pichni go choponwa e yo machal nade mondo mi wayudgi achiel kachiel mano ka wantiere kar kanyo. Josephat bende nitiere kar kanyo achiel kachiel mano ka gintiere kaunti ma Kisumu mondo mi girangnwa ni gin pichni mage ma wabire kata madhi bedo ka wakeloni odiochieng'ni ma kawuono. Mago ng'anyo mag kwedo sirkal nyakora Ramogi Jwang' e kaunti ma Homa Bay bende wabokone ni gichal nade ka e kaunti ma Siaya George Amolo leronwa gino bende timore kar kanyo. Ng'anyo bende nyakora Ramogi Jwang' e kaunti ma Mombasa George Aoko leronwa ni weche ma kamago dhi bedo kacha kachakore achiel kachiel odiochieng'ni ma kawuono. Ka gichake nyakora Ramogi Jwang' wadhi bedo kacha ka watwak kodu kendo kwa konou achiel kachiel ni gin to gichal nade e gwenge ma opogore opogore. Bende kamachielo nyakora Ramogi Jwang' ka warango mang'anyo gi ang'wa koni mathoth mantiere kar kae ma en kar chal chiro ma Kibuye. Chiro ma Kibuye nyakora Ramogi Jwang' odiochieng' manyoro ne nitiere lweny kata koko mane okelo lal mano mar mwandu mag jogo mane uso kar kacha kata oganda ma bende noyudo lal mag apiko magi mane owang' kaluwore kod monj mane otimre kar kanyo odiochieng'no manyoro. Mano oweyo ka ng'ato achiel owito ngimane ma bende nyaka sani kaunti ma Kisumu bende osegolo milome magi ka gikwedo ahinya wechegi mago mag lweny matimore e chiro ma Kibuye. Mano e gimomiyo kawuono nyaka Ramogi Jwang' wamedo mana luwonegi achiel kachiel kama wantiere kodi ka wabed ane kod ng'eyo matut ni ng'anyo to nyaka sani osechopo kama chal nade mag jogo ma bende wachre ni gin jo mahundu mano omonjo chirono odiochieng'no manyoro. Sani koro giwacho kanyo ni nitiere yore minyalo luw mondo mi kwe odog e chiro ma Kibuye ma odiochieng' ma kawuono. Millicent Adhiambo bende onego bed ni rango ni ng'anyo odiochieng' achiel tok koko ma kamano wuok e chiro mano ka ilaro iwacho ni mano en kar losruok kata cho ma Kibuye ma bende okelo hinyruok mar jakom mar chirono mano Nyaramba kaachiel koda ka ji mamoko mane nitiere e rakruok ma kamago. Nyakor Ramogi Jwang' e milome ma ogol kod city manager mano manager e boma ma Kisumu Abala Wanga owacho ni sani oganda onego bed ni rango ni gin gik mage monego bed ni iluwo e yo makare to ahinya county ka otelnegi kod okinde mag temo rango ni ere kaka inyalo rangi wechegi mantiere e doho mondo mi okony duoko kwe ahinya e alworano ma Kisumu ahinya e chiro ma Kibuye kaachiel koda ka rido arita kwe e alwora mano mar chiro mondo mi one adier gitiyo e yo makare mano kaachiel koda ka keto obila mantiere kod uniform e chirono mondo mi ogeng'ane jonjore manyalo bedo kar kanyo kaachiel koda ka jogo mabiwacho ni gin hired goons ma bende ne ochul. Mago wacho ni jok ma inya kodesa dhano mondo mi odhi okel tulo. Mago wach ni duto odiochieng' ma kawuono dhi bedo kacha ka itemo rang kendo inono gi ni gin to gin jok mage ta gibiro kanyo elo ng'awa gini. Mano Millicent Adhiambo dhi bedo kacha ka rango ni kawuono to chiro ochiewo e yo machal nade. Johala odok e chiro koso gidhi bedo kacha ka gitimo weche mage odiochieng'ni ma kawuono. Mago weche moko ma bende warito ka mondo wane ni gibiro ni e yo machal nade. Mano weche moko mantiere odiochieng'ni ma kawuono mamedo luwoni bende achiel kachiel nyakwar Ramogi Jwang'. Ng'anyo ma Kisumu osechakore, Millicent Adhiambo konowa kar kanyo, owacho ni osechakore en mana kidam kidam, nitiere mach mago mach ma osebed kanyo ka oyaw kata mosemoki mago mantiere e alwora mano mar bus park Kisumu Boys roundabout kod gwenge mamoko e kaunti ma Kisumu. Millicent Adhiambo koyudo thuolo mar yawonwa pichnigo wadhi nenogi achiel kachiel mondo mi wang'egi achiel kachiel sani. Aya, iwacho ni ka en e apayano kochomo ofis kacho ka giwuok kamera koseyaw kanyo achiel kachiel wabedo gi thuolo mar koni nyakwar Ramogi Jwang' ni kanyo to gichal nade odiochieng'ni ma kawuono. E mbaka oromo kawuono nyakwar Ramogi Jwang' waiko ni twak adhi bedo kaka loso kod jolony jalony e weche mag somo kaachiel koda ka jal makedo ne ratiro mag ojende wawinj ane nyaka sani chal mag somo to gin mage e kuonde mopogore opogore pacho kae. Warang ane weche mag somo kod ng'anyo. Somo yudo ng'ikruok kaluwore kod ng'anyo. Ng'anyo ong'uko somo koso chal nade nyakwar Ramogi Jwang'? Wan ka mondo mi wang' wapenjre matut ka wantiere kod welo mano chakre sani dakika osekalo 17 tok sa 3 mar okinyi ma kawuono wabed ane kod ng'eyo ni chal mar piny Kenya e weche mag somo kod ng'anyo to gin mage. To winj ane sani nyithindo kapok odhi sikul kalenda ni onyalo yudo rochruok machal nade e kinde ma ng'anyo makwedo sirkal dhi nyime. Wacho kanyo chieng' tich ariyo kod chieng' tich ang'wen. Kata moko bende kwadhi ka timore juma ka juma, odiochieng' ka odiochieng', weche mag somo dhi bedo kama chal nade. Ikete kar ka, ka ang' aduogo, aduogo kod weche mathoth ahinya e twak ka wamenyo counties wa duto, ikete mana kar kae. Chenro mar Mbaka Oromo e Ramogi TV. Kik idhi mabor. Somebody remarked that they'd rather be suffering from any other condition other than what she had seen on my face. We are loud, proud, and uncovered. And we are united by our skin colors. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Nyikwa Ramogi Ajwang', ma en Uncle Eddie kaka ung'eya. Mondo iyud thuma mar nyathi Nyakach kaka skiza tune mari, idiyo star 860 star 416 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. In niwacho ni chieng' mabobedo maduong' ni an abiro tiyo ofis mar baba, kare en ang'o momiyo iyie ni ng'ama ofuoni obed kae? Mera. Kawuono bende owuondi. Kaka owuondi ga pile. An antiere kae nikech wach achiel. Konyo Seher mondo ochang mapiyo piyo. To an aparo ni nitiere weche ma an nyaka wachni kae sani. To an adwa mondo ichikna iti maber ahinya. Paro ni an ema mor dak gi nyako ma wan wakia kuma aye e odni. To kare mondo ipar weche moko machielo, tem ane paro wach Seher. Okinyi kokinyi ka piny oru, oganda wuok oko mar timo ohala. Ohala ber. Ohala chakre ewi. Johala matindo koda madongo giduto giwuok to gintiere e yor manyo. Nyaka ibed gi excellent customer service. Tim kinda moloyo gimoro amora. Wabiro menyo ni ohala mopogore opogore. Atimo ohala mar branding. Watimo ohala mar hotel. Atimo ohala mar agrovet. Ka wamenyo ni lony madwarore mondo mi chakgi kendo kaka inyalo tayogi e yo makare. Technology ose present very good opportunities. Bende wabiro loso e wi keto mwandu. Ng'ama timo ohala to onge mwandu to mano ng'ama ok jo ohala. Mano ng'ama orawo arawa e ohala. Tudri gi Cleophas Oluoch tich ang'wen ka tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa 8 odiochieng' ka wamiyi gik motimore paw tuke. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum? Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny koda sigendni mayudore e wendego. Okay. En gi rabi. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Tugo koro eka iye ochacho. E party is a party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Ai, onge kama waluoro bwana, ochiel chunye ni wakete pilo wacham. Ng'i ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit tijiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. An ok ahero joma ohero walo. An ok ahero ng'at ma nyisa gik moko. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa achiel gi dakika 55 otieno mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi Jwang' oyawre kendo machiegni okinyi ma kawuono chenro mar mbaka oromo chakore ayanga sani koro ka wan e twak wadarango weche mag somo kon mago mag ng'anyo gichal nade nyakwar Ramogi Jwang' ka wantiere kodi kae achiel kachiel mondo mi wabed ane kod ng'eyo ni to ochal nade mano ka wabedo kae gi thuolo mag rango ni welo mantiere godo e studio kinyi ma kawuono mano achiel kachiel ka wan kodi e studio nyakwar Ramogi Jwang' ka wantiere kod oganda mathoth ahinya mano ka warango gi sani chal mar somo e kinde ma ng'anyo nitiere sirkal bende osewacho ni ero ka koro paro mar chik mar omenda osekaw kendo osewit oko somo dhi bedo e yo machal nade omenda michwalo e sikunde wadhi neno ka jopuonje indiko koso omenda no bende dhi lwar kata achiel kachiel kama wantiere kar kae nyakwar Ramogi Jwang' Nat nogolo duondgi e wechegi nyakwar Ramogi Jwang' kaeto bang'e ang' aduogo e studio kachiel kachiel mondo mi wakoni welo mantie godo ka dhi bedo kata nyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakwar mokiewo nyaka Sango to mokwongo wawinj ane duond jopuonje ahinya ka giwuok e county ma Kisumu kaeto bang'e ang' wadhi nyime kod twak. Most of these learners rely on public transport. When public transport will be disrupted, is disrupted, it means that they can't access their schools. A school in this city of Kisumu was tear gassed, and the learners scampered for safety. Teachers were running left and right, and that interrupted the learning in those schools, and most of the children suffered. All we want to pray that the government would really move fast and listen to their grievances being put by this by the Gen Zs. The government did promise that they will be releasing funds to build classrooms and facilities in readiness for Grade 9, which is due in few months to come. But as we speak today, we are not yet sure which schools have received these funds. Ochal nade counties mopogore opogore nyakwar Ramogi Jwang' nitiere sikunde miko gi tear gas nyithindo nie skul nyithindo ni oko moko sani ni half term moko pok odok skul moko osedok gidhi chalo nade moko madhi bedo kaachiel kachiel nyakwar Ramogi Jwang' wantiere kae kod Maureen Okal jalony e weche mag somo. Maureen Okal oyawore kendo machiegni kuom yudo erokamano kuom biro e Ramogi TV okinyi ma kawuono. Mano an bende amoso nyikwa Ramogi and wan e twak wabiro mana wuoyo ma wawinjore gi jopiny. Erokamano ahinya. Kamachielo nyakwar Ramogi Jwang' wantiere kae kod Alvance Odhiambo ma bende en jakedo ne ratiro mar rowere. Kawuono ang' okonwa osebedo ka e pap kacha oseneno kaka sikunde mathoth bende bedo kae ka olor kendo giduogo pacho mosebed kibayo kod iro kata pigno ma bende lungo wang' kod del kaka osebedo kacha. Alvance Odhiambo oyawre kendo machiegni okinyi ma kawuono e chenro mar rupe mar mbaka oromo. Erokamano Cleophas, Nyasaye ber waneno okinyi ma kawuono. Chopo ka ne ok yot, osechakore achaka. Joluo wacho ga ni osemoke. To ang'e ni wadhi twak maber mondo wayud nafas wariwre gi jowa e ng'anyo ma kawuono iluonge ni struggle. Ng'anyo osechakre, nyithindo nitiere pacho, moko osedok e sikul. Chal mar ng'anyo kod weche mag somo kinyalo pime korka gin rowere manie sikunde mopogore opogore nyaka mbalariany. Odhi rochore e yo machal nade? An dakaw ni sirikal ok okawo ng'anyo ni e yo motegno kod gi mijing'o madwa ni gikawego. Ok en gima ber nyiso nyithindo mondo odog skul chakre nyoro gi kawuono to ging'eyo maber ni gima dhi mbele pok orumo. Kawuotho sani kapok nabiro ka mokwongo Nairobi ka, Skunde mang'eny mag sirkal nyithindo onge. Jopuonj be madine dwar mondo ochop e skul ok ochopo nikech luoro ma gin go. To kendo weg geche be okano geche gi sani. To ng'ama dine her tiyo gi mare bo luor nikech ng'anyo biro gi gik mang'eny e iye kacha manyalo ketho mwandu mar ng'ato. Koro miyo lando yawo half term e wigni en mana keto nyithindo e chandruok kendo keto ngima nyithindo e kinde kuruga sumbi. Ke gima nyalo timore ok wang'eyo. E ng'anyo mane okalo wik mokalo nuneno parochial Catholic kacha All Saints Cathedral ka nyithindo koro ne ywak moket mana e ot kamoro achiel mondo eka gibed kama ginyalo yude resruok. Mano ne Holy Family Basilica. Yes, mano Holy Family Basilica. Mano e corridor mar ng'anyo, mano e wang'e, yo mochomo bunge. Kawuono ka nabiro ka, nok anyal biro ka gi mtoka, ochuna nawe mtoka maidho apiko. Nikech gima timore ni nitie yore ma sirkal koro okawo. Mana kaka nawacho station mokalo on Friday ni en apartheid. Nikech nitie joma inyalo yienegi mondo orun ndara machielo, jomoko ok oyienegi. Ji be ok oyienegi chung' e town sani ka un ji 2 ji 3 to semago wi tear gas. Kabiro sani, kona moro e University of Nairobi ma koro ochung' e hostels, kanyo te nene police midhi to police kawuono biro somo. Manyiso ni chenro mar police kanyo en ni nyithindo mane skul kik wuog oko. Ting'e maber ni nyithindo nyaka kal hostel kacha ka gibiro Graduation Square koka giluw tunnel ka gidhi e kuma classes nitie e main campus kocha. Koro mano nyiso ni chenro mar somo mar university kaka mar Nairobi maneno gi wang'a be koro ochochni e sama wawuoyeni. To en ero mar sirkal. Ok en ero mar nyithindo, ok en ero mar ng'ato ang'ata. Nikech ka nye president wuoyo nowacho maber ni en onge shida gi ng'anyo. En gi shida gi jomaundu mariwre gi jong'anyo. To ang'o omiyo ka ng'anyo dwa chakore, da giyie ng'anyo chakre, to gikow joma dhi e ng'anyo, to jomaundu gigore gi jomaundu. Nikech wan joma ng'anyo, ok wadich gi joma waundu, ok wadich joma waundu. Nikech ok en ng'anyo mar jomaundu, en ng'anyo mar ratiro mar rowere matindo. Koro miyo ok en wach maber, en wach mabuoga nikech kata karu ka mondo iluw Dennis Print no kidhi kocha, ok diluwre. To ka sirkal wacho ni ji nyaka koro dhi e tich ma everything normalize, to gin owuon ma koro giloko gini chalo police state, ok en gima ber, en gima mako dhok kabisa. Erokamano ahinya Alvance. Maureen Okal, somo nyithindo onego bed ni moko dok skul kawuono, moko nodok nyoro chieng' wuok tich, mago mane boarding moko, sikunde moko nitiere day. Ang' wach counties wa kuonde mwawuoke, e wach kanyo county ma Homa Bay waseno kata ka nitie koko kendo jogo moseyudo hinyruok kaluwore koda lisasi. Wach ni ka nitiere sikul kuom ranyisi Got Rateng' mantiere Kabondo, iwach ni kama gintie kata ka ng'anyo nitie. Ya kama chielo iwach ni skul machalo kaka Goro Sare. Mana juma ma wantiere ni, kochopo tarik 9 nitie tuke madhi bedo mago mag sikunde mag sekondar, mago mag adhula. Nyithindo onego bed ni e sikul, somo onego bed ni dhi nyime. Kalenda mar KCSE kata KCP mar KCSE gi penj mamoko mag sikunde mag primar bende pok okunano oloki. Migawo mar somo bende pod oling' kaluwore kod weche mag ng'anyo gi magi bende madhi nyime. Kaka janyuol kendo jalony e weche mag somo, inya keto sirkal e rapim mane kata e ratil machal nade kotenore kod kaka gisebedo ka gitwak kendo gikonowa e weche mag ng'anyo kaka jonyuol, jopuonj gi jopuonjre ka onego bed ni gidok e skul kendo gitayo chenro go. Cleo, nitiere gimiwacho ni pride. Pride en achaya kata sunga moro ma samoro ing'e ni onyalo donjo e chuny ng'ato ma kata gik matimore e alwora mare ok neni. Wantiere gi gima iluongo ni Kenya as a nation, ng'anyo nitie, to at the same time wan gi gima iluongo ni the presidency. Koro presidency ni aneno ka ok otim ne janyuol maber nikech under the presidency nitiere functions mang'eny monego bed ni dhi mbele kaka koro sani nyithindwa nonego bed ni dhi e skul nyocha oroch ratiro margi kane giwuok e skul nikech ing'e ni ng'anyo ni noyudogi ka bende ne gi break for half term ma jonyuol nochandore. An achiel kuom gi ma in Nairobi nyithindo ni piny moro nono iwanda ni to nyathina ni adwa konye nadi. Moko nitiere ma sechego nosewuok mane biro ng'anyo odhi orado kodgi e, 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 e yo ka e ineno kata ka inyiso nyaka ni nyithindo ma as young as 12 years 16 years moko nie early years in their campus ma kaka ng'anyo biro to ochocho ratiro margi kae koro iyudo ka the presidency ok timnwa maber wan kaka jonyuol to ma timore nikech gima atemo nyisi cha achaye nikech adiera ok inyal bedo ni itelo ne piny Cleo ma ing'eyo maber ni pinyni oting'o jonyuol to jonyuol nigi nyithindo to functions bende onego bed ni dhi mbele kata activities mag school kacha cha ting'e maber ni ei piny kae nitiere skunde ma gin day to nitiere skunde ma gin boarding to onge nyathi ma safe either kata ka en e boarding kata ka en e day school kae ok en safe e iye kanyo winjo kipenja about activities mag nyithindo ma timore kaka games monego bed ni take place go eko tiyudo ka safety mar piny is really compromised to ma timore just because of one thing that the president ok nyal chung' mondo onyis jopiny niya an kaka jatelo mar piny akawo akawo authority ing'e nitie seche ma koro ikawo authority iwacho ni nikech ne usemiya tijni mondo ati koro kata bed mana ni weche nitie maka gi kacha tachiwo chik ni gima kama gi gima kama gi gima kama nyaka timre kaka koro sani nyithindwa ni dhi school nonego bed ni ochung' to wacho ni ung'eyo maber kaka jopiny ni kiny nyithindwa dok e school gin ema life gi is really at risk at this point koro fine as much as ng'anyo en right maru to da kwayo nikech ing'e ni kunyenyekea ok en gima tek nyocha kanobedo interview towacho niya ng'anyo en right mar jopiny joami ok bi bet kacha cha polise ema biro betie I found that to be a bit careless nikech nonego bed nong'iyo ni to ng'anyo ni odhi affect gik mage achiel kuomgi ne en e seche mane nyithindo dok e school koro wacho ni akwayou nikech kunyenyekea no ok ne dhi hinye so much ang'e ni personalities mag ji to pogore but onyalo mana wacho ni maybe kaka un gi right mar ng'anyo an kaka jatelo mar piny anyalo kwayou ni postpone uru ng'anyo ni you get sometimes Cleophas kisebedo jatelo chuno ni koro nyaka seche moko i make decisions ma may not be very good for the people mi lead To migawo mar somo bende oling' ka Maureen. Wantie ka migawo mar somo, wan gi riwruoge mag jopuonj, wan gi riwruok mag jonyuol, sani en Parents Association e sikunde mopogore opogore. Duondgi ni kure e wechegi duto nikech sikunde to oseyaw, nyithindo moko osedok skul, samoro sikunde ma gintiere an kuom ranyisi ka Kisumu Day kama nasome, wan mana e chuny boma. Yes. Kisumu Boys ni mana e chuny boma sani. Sani picha ioronwa kama Kisumu Boys roundabout osemok mach kanyo, jopuonjre nitie e skul kacha. Kisumu Girls bende ni kacha e chuny boma. Magi sikunde mantiere e bombe kendo gintiere e town kendo kama onego bed ni oganda bede kod ng'anyo. Mana sama walose sani ni kama gintiere. Migawo mar Cleophas. somo kod migepe moko gin kanye? Cleophas adiera makende en ni e state ma wantiere sani the only person mane nyalo bedo gi duol ka ne en president kata mana minister mar education cannot do anything but president ema dino bedo a bit careful to wacho ni jo Kenya wan gi gik monego bed ni ran to en kwayo mara ni kata bed mana ni wantiere gi chandruok machalo kama gigi e wanyalo winjore there was a time Cleo mana puonjora gimoro nachwanyora gi osiepna moro to noloya gi bura onyisa ni wanyalo mana winjore tiende ni it does not matter the kind of tension ma in godo gi nyawadu the thing is are you willing to put down your pride so that uyud kuwuoyo muwinjru muyud ka gima ne dwa mondo koro oteau apart cha uloyo gicha then you come to one common agreement therefore ok anyal blame ministry of education CS mare nikech oonge gi that authority given the tension manitie mae ne en gima responsibility ma ka ginenda president ema do take to wacho ni I understand shida nitie but weuru wamiuru gigwa gi nafas komondi then ne en gi other means again mag kata mana making sure ni ng'anyono nokotimre as much as ne en right mar japiny but ni ing'eyo seche moko inyalo bedo ma piny iyudo ka uwezi jitetea sana to mbola donge joluo luongo ni mbola humility humility kata muma wachonwa ni duoko mamuol kweyo mirima Doduoko mirima ni piny mondo mi chenro ma wantiere godo especially mar somo mar nyithindwa ni doyudo ayuda nafas mar mondo mi odhi mbele. Erokamano ahinya Maureen. Alvans, duond sirkal gin kanye e wechegi duto? Nyithindo ogo tear gas ka. Mokwongo waneno ni wantiere e piny ma jatelo maduong' kata jatend piny Kenya ok odok chien kata mowacho ni ero nyithindo nogo gi tear gas. Moko noyudo nikech ing'e ni moko owito ngimagi. Nitie nyathi mane ohiny mane odhi kawo mana buk mano mar timogo homework. Kennedy Onyango mane owito ngimane Rongai. Nyathi ma jahigni 12 mane ochiel gi magina maromo risasi 8 nyaka sani jatend piny Kenya chiwo twak mare kendo kata migawo mar somo bende pok ochiwo chal moro amora malong'o. Kama en mana japuonjre mane nitiere oko e kindego manya bedo oko odiochieng' ka ng'anyo dhi mbele ka ogolgi e skul mondo gidog pacho odiochieng' ma kono kaka chieng' tich ariyo. Duond sirkal lal kanye e gigi duto? Erokamano Cleophas. Kadwa chako, awinjo kiwacho ni sama wawuoye ni aduoki chien koka aduok penjo ni ni mach osechako liel e roundabout ma Kisumu Boys. Adwa nakaw nafas makende ni be kendo nya ndalo matin mondo owuo gi jowa. Ng'anyo masani opogore gi ng'anyo mane oaye cha. Ng'anyo mar ojende matindo masani ma an achiel kuomgi opogore gi ng'anyo mane oaye cha. En ng'anyo ma jatende onge, ma kabila onge, ma political party onge. En ochalo aora. Wasewacho ni ubiro yudo wang'e mbele kacha. To kane ng'anyo chako, nowacho ni reject the finance bill. Kaka ng'anyo medo dhi mbele, koro ng'anyo wacho ni Ruto must fall. E ng'anyo kanyo kendo ichako iwacho ni Ruto must go. E ng'anyo kanyo kendo nitie ultimatums ma rowere matindo osemiyo jatend piny. Moko kuomgi en kaka ng'iyo yore ma sirkal osebedo ka kethogo pesa. Wasepenjo sirkal ni to kerwa en olemo e kanisa mane? Jumapil wanene Roho, Ngeso wanene AIC, wanene kanyo, wanene. Wadwa ng'e ni olemo e kanisa mane? Nikech kanisa ma ji chokoregi, sama jogi oromo, imiyo bishop bahasha. Joma onego bed ni biro e kanisa no be nyaka mi transport. Yudhe be biro mobilize kanisa ni ka giwuoyo to timore nade? To pamo. Wawacho ni kanisa miluoro ma Jumapil ni en yor achiel, ok wagore gi kanisa. To wawacho ni odonje kaka ne Moi lemo, nwang'e ni Moi ne lemo AIC Kabarak, nwang'e pend. Wang'e maber ni Raila Odinga lemo ga ACK, mwang'e pend. To mana koluonge kanisa moro on a special sermon, eko orwako bishop moro kata timo kamano. Mago yore achiel mag ketho pesa. Wachako wacho kendo ni monde president chiege achiel mwang'eyo en Rachel. Deputy president ma idendo gi dho ngere ni first ladies. Pesa momigi ni mar ofisgi ma ok wang'e ni gitimo ang'o. Koro wawuoyo yore mag ketho pesa. Kato sungruok gi pesa, siasa mar sungruok gi pesa manyo waneno go jomoko Eldoret. Marambe ng'ato nyalo ting'o milion 20. Jalwet president nyalo ting'o milion 20 machiw to ji to thagore. Mano ema nowacho. To ka president nyo owuoyo, nyo ok oduoko gigi te. Pok noduoko gigi te. Noduoko mamoko to ok oduoko te. Nya wacho Citizen tich abich ni ng'anyo ma jatend kweth mar sirkal mochung' ne wabunge mar sirkal Ichung'wa wuoye ni rowere matindo biro town gi Uber dakika achiel to giseol gichiemo KFC. Nwanyisogi ni kata joma biro go gin mana joma jiwo ng'anyo. Weg ng'anyo nitie chakre saa 5, ang' nineno wanyalo bet kodi. Gin gidonjo ga saa 5 gi saa 6. Nikech weg ng'anyo en ng'ama kama oninde onge, ginindo in shift. Gin utegi nyosemuk Mathare. Gin utegi omuk Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Ruben, Korogosho, Dandora, Kibera. Gin joma nosemuk ute. Gin joma ok odak ni sani gin gidonjo e ot saa 2 okinyi kata saa 12 sama min gi wuok ne dhi tiyo luoko ne ji lewni cha. Gin koka gidonjo mondo ginindi koka ang' gichiew. Tang'o miyo jogi biro? Jogi biro nikech ojende gi Cleophas, magi ojende mane tiye kazi kwa vijana. Ma koro kata kirito kazi kwa vijana 10,000 e dwe, tinyalo kawo gimoro e duka gowi wuod ma. Ikoni wawe akaw Ang' watigo tijwa mar kazi kwa vijana ni, wabiro timo nade? Wabiro duokoni. Ma be nomagi. Koro ang'e ni jowa ok en gimoro mwanyalo wacho kata ni Gen Z ni kia kende. En gima oriwo ojende mang'eny emomiyo Arifaga use the term youth moloyo te. To koro koriwo gigi mang'eny, ok wadwa ni jowa gin koro kwadhi e ng'anyo to koro gidwa ketho ber mar ng'anyo ni. Nikech ng'anyo ni ok en ng'anyo manyalo rumo kata kawuono kaka nene kata kiny. En gima ok ong'e ndalo monyalo kawo. To jowa ma Kisumo kaka nyalimo Kisumo matin, ayudo ka jowa owang'o ndara. Ng'ama dhi losonwa ndara mwasewang'o onge. Kisumo nosewinjore maber ni ok wang' ndara. Kidwa mok mach tiketo pavement. Wadhi kacha jowa koro lokore kendo wan wagore Nairobi ku wachandore. Gin koro gigeng'o ndara, ng'ama kalo ni nyaka ichul siling 50 koka itimo nade koka ikalo. Ng'ama igeng'o ne en Ruto. Ng'ama igeng'o no be en sirikal. Cleophas ma koro igeng'o madhi e Citizen be ma en mana ng'ama menyo. Nikech gima wadwaro sani, wadwaro ni sirikal ochiw yo gi space gi nafas ma ji te romo ma kata nyathi nyathi jachan nyalo dhi malo. Nachiwo example mar Trevor Mbija. Alvas. Mane en ena ma namba Cleophas. Alvas, chak iwuo awuoya kendo mana kirango mana kamera no. Yes. Iwuo gi jogo manie kaunti ma Migori bende Yes. mawang'o ndara. Koro jowa Kata ma mi- sani ng'anyo mosechako. jowa ma Migori adwa ni wawuo kodu. An awuoyo kaka achiel kuom ng'ama nie ndara. Ok awuo kodi ka ng'ama obet e ot. Ok awuo kodi kaka iro ma aolo pi kuome. Anyalo we kata video ga ka kata sani ka Cleophas dwa nolawa gi jogi tidhi nena ka an e ndara. To ok an e ndara chien. Atek ka ji dhiyo, ok ka ji dhi duogo. To gima koro watimo ma koro wawang'o lam, nikech lam kidhi iwang'o to kuot. Ng'ani ok bi losonwa lam. Nikech budget ma sani useneno gima osetimore. Kwawang'o lam, ema dhi tucho tie pikipiki wacha, tie mtokni wa ka. Ng'ama dhi dhi e osiptal dhi bedo gi shida. Koro kik wawang' lam. Kik wageng' yo ni ka ng'ato kalo to nyaka chulwa. Ng'ano ok go ng'ama wagoyo. Ng'ama wagoyo ni Nairobi ka. Koro ka iye owang' molo te, to bi Nairobi ka. Nowacho ni occupy everywhere. Mano e gima nowacho. Koro inyalo occupy gino gi odi. Ka sani, polis okonyowa e ng'anyo, ng'ama biro town onge. Koro ng'anyo, polis okawo ng'anyo, be tiyonwa maber. Gitamo ji wuoth, gitamo ji chung', gitamo ji dhi e tich. Ng'anyo osechakore achaka. Ok ng'anyo, ok nochuno ni ka ng'anyo nitie ni nyaka mach liel. Aa, mana kaka polis koro tamo ji no, en shutdown, iluongo ni kizungu. Shutdown osetimore. Koro yawa ma Migori, yawa ma Kisumo, wan e gini kanyakla. Kwatime to mana kaka watime Nairobi cha. Kaw pi, kaw Colgate kapo ni gichako tear gas, kaw mask mageng'o umi, kaw bendera. To wadhi ka gigo tear gas to wabedo piny. Kik iringa marach, kibedo piny ok ginyal nyoni. That will be a massacre, gima ginyalo to kamera be in go, simbi be imako. Ng'ama maki ni be igo picha wang'e. Kaka imaki gima itimore nikech noseyieno yienwa ng'anyo. Koro ng'ama geng'owa ni, ogeng'owa e chik margi. Gima itimo ni e Article 37. Dhi som, en ratiro mari. Alvance, erokamano. Maureen Okala, ang'e ni in gi mida medo podi motenore kod weche gi duto mag ng'anyo kama gintiere. To kama igo tear gas to Alvance gini nindo town ka, nitie skunde man machiegni. Ka gitemo chopo machiegni gi kar jot mar jatend piny ka, jatend piny, jatend piny Kenya ka nitiere St. George's. Ka gintiere University Way, nitie mbalariany ma Nairobi man kacha. Ka untiere Moi Avenue, nitie Moi Avenue Primary kanyo kama oganda some. Mano e chuny boma ma Nairobi ka. Kinde ma gigi duto otimore, wabed gi paro machal nade mar kelo jong'anyo kata ka time, obila bende obede kod ng'eyo ni nitie nyithindo ma bende dhi nyime kod weche mag somo. Koso ka ng'anyo koro dhi mbele somo koro mak break. Chuno ni somo mako break automatically, Cleophas. Nikech ineno ka wantiere gimoro ma kizungu luongo ni quagmire. Nikech seche moko ibo yudo kata ka mana jopuonje monego bed ni puonjo nyithiwagi ok gidak e skul kacha cha. Odwa chopo kacha cha mondo opuonj nyathi gi rieko mane. Mano tiende ni somo ochung'. Nyathi ni e skul kacha cha, stress nikech ok ong'eyo ni to polis mokwongo dwa donjo kae sa adi. Ing'e ni polise gi bende seche moko gikosonwa ga ahinya. Iyudo ka polis dhi as far as kata mana donjo e udi ma ji odake. Dong' kamano e kaka Baby Pendo notho. Koro iyudo ka possibilities kata mana mondo polise gi eki bende odonjre gi nyithindo ei skul kacha cha. In the name of anything, they can say anything. Mano prompt gi kata mondo mi ne gidonj kacha cha. Koro iyudo ka janyuol bende is not even sure about safety mar nyathine e skul kacha, as much as ni nyathino ne nie boarding school. But how safe is the child? kama entiere no ero. Bedo ni nyathi nitiere but State House Girls kama obedo protected. I mean nyathi somo e State House Girls kama obedo protected gi State House. Yani oyudo advantage mar bedo ni kacha cha oluor gi polise does not guarantee the safety mar nyathi cha kacha. Nikech anything can happen. Ka parliament nobedo invaded, iwinjo ka Gen Zs owacho ni occupy everywhere. Meaning ni kata kapo ni target ne en State House, to definitely the people mantiere around State House, including schools mantie kacha, St. George's, mbalariany mar Nairobi University, mago duto te, they are all vulnerable to anything. And what does that do to the parent? We are not at peace. Janyuol mane nyathine notho Mary University cha. En ing'e ni otimo part ne kaka janyuol. Okawo nyathi mo release mondo nyathi odhi osom. Kidogo kidogo tinyise ni nyathini ni koro ok en nyathini anymore, nyathini en maiti. Ipenjo ni to status kata mana mar min nyathino ochalo nade? Ineno ka naneno moro kane obedo shown ma janyuol wacho ni nyathina ni tho bende otho, gima an godo bende onge. Cleo, it is a very sad thing ni janyuol ywak kawacho ni sirikal mo okelo tho mar nyathine no ema pod ochako ywak kendo kohombore ni konyauru kata mana pesa manyalo nyiewo godo sanduku aonge go. Nikech ang'o? Janyuol ni noko prepare mar e tho mar nyathine ni mondo mi kata noket pesa ne moko mag sanduku mag what and what not, burial preparations mag nyathi. But koro usebiro ma uclaim ngima nyathine cha. So Cleophas, wantiere in a very very difficult situation, and I still insist in my observation ni the best thing mane nyalo tim at this hour, nikech the country is in a crisis, ne en president himself to just wawacho ji wacho ni ose dok chien, ose go bade piny, which is fine, but it should not just be go bad piny mana ma e area no kende ni Gen Z adwaro winjou. Ogo bade piny to bed in a point makoro wach ni adwa fix these things. To the first way madwa fix godo these things en ni mondo akwau mondo uterru mos komondi, mondo umiya nafas, mondo the immediate things manobed affected kaka weche mag somo, ji wuok dhi tich, bed king'e ni an imiyo ma mama mboga cha ma nyathina ni nie ot. At the same time onego bed nawuok adhi manyo mboga no e chiro, adhi godo e chiro kendo mondo adhi ause mondo nyathini ochiem and all these things mondo otimre. Koro the best thing manyalo timre at this hour ma wanie crisis ni, Cleo, is the president mondo odog adoga chien to take charge of the situation by nyiso oganda mar jo Kenya ni ayie mondo wawuoth together, but for now the immediate action en ni goluru ng'anyo. Ok en golo ng'anyo gi police, en golo ng'anyo gi dialogue. Olos goganda. Owuog omiwa press, otim press conference, olos goganda, Cleophas. Yes. Erokamano ahinya. Ng'ino waduogo mondo ma warang ka press conference moseluongi duto bende gisekonyo koso gisebedo mana keto sirkal kama chal nade. Aya, Nyakwar Ramogi Jwang', e thuolo matuda kod Chris Owino ka entiere oko mar od bura kanyo. Okonwa ni chal mar wach en mane okinyi makano kotene kod ng'anyo Nyakwar Ramogi Jwang' mano mar kwedo sirkal kama entie nyaka sani. Gik mosenenore okinyi ka gidonjo e boma gin mag nyaka sani. Chris Owino machiegni okinyi makone mbaka oromo konwa ni chal mar wach e boma ma Nairobi sani. Erokamano Cleophas. Odiochieng' ma kawuono wagoyo tach e oko mar od bura kama wane wang' apaya ma City Hall kaachiel kod mano mochomo od bura mamalo kama ne lweny kata ne tulo kaachiel kod amen omoko motegno e kind jopiny kod obila chieng' tich ariyo mokalo e kinde mane jopiny obago ng'anyo mar kwedo chik mar omenda mar 2024 kaachiel kod tend jatend piny William Ruto. Koro odiochieng' ma kawuono jopiny kaluwore kod chenro margi onego bed ni bago ng'anyo machielo. Kata kamano magi gin achiel kuom kuonde ma sirikal okete mahino mar neno ni kendo jopiny ok omonjo od bura kaka ne otimore chieng' tich ariyo e juma mokalo. Ka inyalo neno e toka koni obila osebedo moikore ahinya, obila oikore seche mane wabiro e wang' apaya ma Uhuru Highway, obila ka An waneno kar rombgi. Alwora mar od bura bende obila okete ikruok malong'o. Kae japicha mara nyalo nyisi macha en tanka mar apisas mag obila mag ATPU, achiel kuom tanka mar neno ni kopo ni jopiny obago obila ma kawaida to ginyalo tiyo kod tanka ma kamano e gayo jopiny kuom donjo kendo Nyakoromo gi jwang' mano Chris Owino wawito duonde watemo luwe kaachiel kachiel. Kata kamano magi gik matimore kamano Nyakoromo gi jwang' e boma ma Nairobi mano e roundabout no mano ma ochomo od bura. Ang'eyo ochung' kanyo kama ne Alvance wacho ni kanyo e kona mar ng'anyo. Mano kona mano mar mano mar Basilica mano mantiere Holy Family Basilica e boma ma Nairobi. Kanyo ka ineno picha achiel kachiel gigo matimore e alwora mano kama gintiere achiel kachiel kama onego bed ni warango gi. Nyaka sano kaka boma chalo Alvance, mano kona mantiere kar kanyo. Wang'eyo maber ni kinde moro amora ka nitie sani ka en ng'anyo mar bet piny odhi chalo nade e kinde mantie sani kapok wadok ir Chris ka wayude ang' wadog adoga ire nyaka sani kama nitie. To picha mineno kanyo mano e chal mar wach kama ne gintiere e boma. Erokamano Cleophas. Gima daher wacho mapod anuoyo kaka ng'ama osebedo e ng'anyo kaka nene kaka piny koro dhi. Onge gima nyalo stop, onge gima nyalo geng'o gima sani oromo. Mana kaka ka sani oromo mar tho, gima nyalo geng'o onge. Ka sani oromo Cleophas mondo ibed kama inyalo bet, gima nyalo geng'i onge. Aneno e TV kacha ka nitie tanks ma jo Kenya ochulo oshuru mondo tigo goyo jomahundu, Baragoi, Baringo, koro kel e dho bunge mondo gogo nyithindo. Aneno ka jolweny nyocha owuok chieng' cha gi kifaru mwachulo oshuru mondo wagorego gi Al-Shabaab, water migingo, kik mawa migingo mondo wagorego kwarito pinywa, koro idwa tigo goyo nyithindo mathindo. Cleophas, history pok noriambo. Apani nosenyuoli kanigolo Hosni Mubarak ma Egypt. Nogolo gig lweny te. Kwakawo statistics mar lweny, Egypt gi Kenya nigi gig lweny malo Kenya. Actually, I think they are the leading, kok en Egypt and South Africa, either of the two. To nineno ka tangi manogolgo, ema ni yudhe ma Egypt noliere ka jolweny noriwre kodgi, ka giwacho ni koro oromowa. Koro miyo golo tangi, tanks, golo armored vehicles, golo ang'o mar buogo jopiny, kata mar goyo jopiny, ok nyal chungo aorani. Nikech wan kaka wan youth, nitie kata gima sirikal pok owacho. Kwang'iyo history kata mancha wacho ni on Friday, tarik 16 dwe mar 6 1976 South Africa. Soweto uprising, ka nyithindo nochako march kochamo chomo Orlando Stadium. Sirikal notemo gi method aina motiyogo sani ni nok otiyo. Kwadhi October 2015 higa 2015, fees must fall. Mano chagi University of Witwatersrand in South Africa, mano riwo University 17 te. Sirikal notiyo mana gi mbinu mitiyogo sani, ne ok ginyalo. Nyalo en wuoyo. Nyalo en wuoyo tiwuoyo gadiera. Nikech gima koro waseneno ka, wasefwenyo ni Ker Ruto gima owacho gotieno en adier. Gima owacho godiochieng' gima owacho kanisa en miriambo. Kidwa ng'eyo gima Ruto wacho adier, en gima owacho ni gotieno. Koro miyo wan youth, gima nowachonwa gotieno ni wan criminal. Mano ema wang'eyo. Mano ema wang'eyo ni adier ni sani en kodil to odil gi criminal. Emomiyo otamowa chung' ji ariyo e town. Kichung' e town tigoyi gi bunde. Otamowa rwako lewni marochere. Kirwako law ming'iewo gi pesa ni be sirikal tami rwako. Mano ok onego bed ni timore nade? Ok onego bed ni irwako. To gima wagore ne mine nowacho ni en gima kata inyalo konye e manage the county. Sama awuoyo ni Cleophas, nitie jonyuol ma maskini moseuso lowo sani. Apani nyoro gi nyocha jopuonj TSC nyo advertise nafas mar ndiko jopuonj. Nitie joma oseuso lowo ma maskini mok nyal. Nitie joma ouso rwedhi Cleophas. Ka giiko pesa ma gidwa chiwgo hongo asoya ni mondo ka nyathina ni ondiki, chieng' moro nokawo loan nong'iewo lowo machielo. Nikech ing'e ni ok dindiki. Nyo ineno kindiko jopuonj, Ineno ka waziri mar education ema pogo form mag ndiko jopuonj direct e liel. Nyi ineno ka MP ma wiya wil gi nyinge ka, but that was Pokot, be pogo mage e liel. Ipogo form mag employment. Chon jopuonj kane indiko gi ratiro, kata ndalo mane ne nitie weche asoya manolote ndalo Moi, ne ji kaka ne jopuonj nong'eyo ni kaka ni graduate kaka ikuongo ndiki be ne ok ichandi ji. Ning'e maber ni ka ni graduate 207 nyaka irit ja 204, 205, 206 matimo nade marum kok itimo nade kok indiki. Mago tinde onge. To mana machiegni kaka kapod in e wechegi mag Yes. jopuonj kapok Yes. iwuok kata kanyo. E gigi duto nikech in bende japuonj e chenro gi duto. Sirkal yango ni onge ndiko jopuonj kaluwore ni paro mar chik mar omenda nowite oko. Omenda mane onego bed ni ichoko mondo mi ondikgi godo ero koro dhi bedo maonge. Nitiere budget, nitie gik ma nyaka koro ng'adi e kinde ma gintiere kar kae. Ndiko mag jopuonj ka en singo mar sirkal e kinde mantiere ni. Cleophas, mago gik iluongo ni job blackmail. Koso akia ni anyalo luonge nang'o gi dholuo. En tiyo gi tol ni ibuogo ni thuol. Ibuogo gi thuol motho. Jopuonj osebedo kindiko ndalo adi? Ndiko jopuonj nochako gi Ruto. Jopuonj ok indiko pile. Ka Uhuru nyo nitie, nyo ndiko jopuonj gang'o? To gero SGR gang'o? Ka Kibaki nyo nitie, nyo ndiko jopuonj gang'o? To gero Thika Spyway gang'o? Akia ni biwinja. To jopuonj be mowachonwa nondiko JSS gi. Nyicho gisemiyo barua e ng'anyo mokalo cha, Cleophas, termination letters. Ma gimiyo barua machungo gi ang'owa? Chungo gi e tich mosegologi. Koro jopuonj mowuondwa nodwa ndiko ni. To iye ka be jopuonj nosetimo ang'owa? Osemiyo barua. Koro en ng'ama miyi gi lwedo mar korachich to okawo gi lwedo mar koracham. Dine ayie ni sirikal dine winjwa. Ng'ama dwa yware gi sirikal onge. Ng'ama nochano loko sirikal timo nade? Onge. Ji ywago mana ywak mar adier. To ywak mar adier no be wawuoye gi adiera. Kiluongo kata yudhe ni mondo owuo. To osiepegi ema dhi yiero yudhe mabiro wuoyo. Kata ikawo yudhe moko achiel machamo mkate pile, ma ka gin gi birthday to kong'o ema giluokore go kong'o mag siling 15,000 katimo nade kadhi mbele. Ka gidwa chiemo to giluokore gi kong'o, giluoko lwetgi gi kong'o mar 20,000. Ni koro magi e joma oluori manyalo ng'isi paro gi chandruok mar youth man Mathare, paro gi chandruok mar youth man Kibera. Akia ni isewinjo giluongo ni Mambogi, be isewinjogi? Mago chuo ma chieng' osechamo ka thagore ma chunygi ol gi pinyni ma gin tho gi ma girito. Koro miyo ng'ama oluoro kata polis mitang'o cha, kata ng'ama oluoro kia tanks mogol kata jalweny mogol no, kama koro wagike ni jomodong' ne go mbaka. Erokamano Alvance Odhiambo Nyakoro Jwang' gi sani saa 4 oseromo. Wadani mondo mi ka wayudo thuolo wakaw yweyowa mokwongo e chenro mar mbaka oromo. Ka waduogo ote isebedo kioronwa ka ang' wakawgi, kik idhi mabor, kete mana ka. Escape to the beach and enjoy amazing discounts at the luxurious Ocean Beach Resort and Spa Malindi, courtesy of View Travel. Book with View Travel and enjoy 3 days at Ocean Beach Resort and Spa for only 43,000 Kenya shillings when you take the scenic SGR route or opt for the flight option for only 52,000 Kenya shillings. Whichever you choose, prepare to be pampered. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 to book your dream beach vacation at Ocean Beach Resort now. View Travel. Dream, explore, discover. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kit chiemo mopogore. Koro kwaketo pi, dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo, itime nyaka obed makare, gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo. Gi Jaelieta, tich adek, saa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. They never had a pretty girl from Ikri ne thumbe manyien, jothumbe muhero manigi talanta. Cause I'm the new age Machiavelli. Winj thumbegi timakri gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo moro amora ma ogo mamit bai. See my love, it is speaking foreign languages. Pado manyien. Money, but I need a Wuok little. tich nyaka tich abich chakre saa abich onyango. Mana e Ramogi TV. My bell, I'm your man. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni idwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo pur ok en ana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to chie ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa ariyo kende kitiye e yo moriere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa achiel gi dakika 45 otieno, kik bayi. Nyakora mag jwang' machiegni. En moro mar ripod ikete kar ka chenro en mar mbaka oromo wamedo nono kendo wakolni ane ni chal mar wach to en mane okinyi ma kawuono ne wakoni kacha ni ornwa ote ka SMS line wayawo en 2 3 6 0 0 Facebook wantiere live mar Ramogi TV yudo kacha Ramogi TV Facebook Ramogi TV Kenya e mbui mano mar YouTube ka Ramogi TV KE e mbui mar X kanyo kama iyudo achiel kachiel tibedo kod ng'eyo ni chenro to dhi kata biro ni e yo machal nade. Wayudo ne otego ka achiel kachiel nyaka Ramogi Jwang' kaka wasebedo kae ka wamanyo kendo koro sani wayudogi. Seth Omolo wacho kama, ok wadagi ni ng'anyo ng'uko somo, to nyithiwa madhi sikul go idhi chulnegi fee, school fee gi ang'o ka ngima ema tek kama? Aya, Alvance, ang' penjo gi ang' urango gi achiel kachiel, ang' ang' uduokgi, Maureen Okal ni ka. Ayudo Junior Vincent wacho ni Ruto ber ndi, shida en mana ni otamore resign, owe tich ne jal manyalo tayo jo Kenya e yo mowinjore. Sirkande opong' gi jokuoge kod awacho ni jonek tupu. Eunice Owiti, jatend piny dwaro ni dwaro ni olok wiwa gi miriambo ka nyithindo. Wan be waol. Ma nyar Owiti Joseph Oweyi, erokamano ahinya. Godfred Oyo wacho ni an Oyode ja Sun King. Nyinge to un go Facebook kacha. Akwayo mana ni piny akwayo ni piny obed mana gi kwe, walemuru ne piny. Erokamano ahinya. Leonard Opila, jatend piny otamore wacho weche motegno ma jopiny nyalo yiego. Kamachielo, Immaculate nya Sudan, wacho ni Cleo oyawre, oyawre ahinya. Mos na welo, welo mos. Awuoro ka wan gi president ma chunye ng'ich, gik moko ok ochune. Okia kata ni nyathi mane ma ogo gi bunde gi Dhuraicha notho. En kar mano to ywago mwandu josiasa mane okethore. Owacho ni okia kata ni ji adi mohinyore, to adi motho, to adi manobedo kidnapped. Ageno ni nyathi Ruto kata jogo mantiere e sirkal onge ndara. To Cleo wapenjo ni polise ema nokwongo e barabara ka gitimo ang'o? Alvance oromo kodgi. En obiro koni kosechamo tear gas chuth. Owacho ni Ruto ochayo jogo mane oyiere. Owacho ni kawuono bende odwa ni oneg ji. Penjo maduong' ahinya ma Immaculate nya Sudan penjo kar kanyo. Ka Peter Obunga wacho ni Kisumu residents gin mana opportunist. Wacho ni gikawo advantage mar looting big shops and robbing their fellows. This will scare investors. Jo Kisumu, Peter wuoyo kodu. Ruth Nyathi Ochieng', jatend piny to jopiny oseng'iyo gi miriamboge. Wan to wakwayo jong'anyo ni otim ng'anyo gi kwe. Tim mane jong'anyo, owacho ni tim mane aneno Migori cha ok wadwa neno kendo. Rowere obed joma beyo, to polise bende ochiw achiwa arita makare mondo jomaundu ma take advantage mar kwelo ng'anyo ng'anyo ni to dhi kelo lal maduong' ahinya ne jopuonjre. Academic calendar nosebedo interfered with e ndalo mag floods ka wamedo kendo gi wechegi gi wechegi mag ng'anyo to dhi kelo dok chien e somb nyithindwa. Nyithindo ok gin safe e sikunde nikech ka bunde nyalo donje to kata sikunde jotelogo bende jong'anyo nyalo donje. Mogik, joma dwa punish Ruto kik keth gige jopiny. Gichik achika State House tir. Aluwo twak an umoja. Morino kalang' koni ni dhi e State House to ok oyiego. Machielo, Shem Otho wacho ni greetings Cleophas. Owacho ni aluwo twak kendo amor. Chandruok maduong' Kenya gin jopiny. Thuolo imiyowa pile mar goyo jotendwa kogno kendo yiero joma jotendwa mag siasa ma wadwaro. Chandruok maduong' en ni japiny winjo wach gi iye. Elections pok obedo thuolo nikech jopiny bedo bribed gi josiasa eka giyiergi. Mar ariyo, Nyasaye nyalo miyo piny jatelo marach mondo okumgi godo. Kata sani, magi ywak kata sani magi ywak gitieko dhogi ni pod gibiro mana yiero the same leaders come 2027. Wacho to kawinjo kata an jafwambo awinjo kolitna kabisa. Nyakoro Ramogi Jwang' kama intiere kanyo. Wacho ni wabed abeda ka twak paro to wabo chiwo. Kawuono we mi wenda thuolo mondo mi ogol paro. Pacha to abogolo ka 2027 podi. Kapod wantiere kodi kaachiel kacha. Wabokonu kaka ugo ombulu. Sani chwag ntiere. Shem Otho wacho ni jotelo gi mapod obo yiero kochopo 2027. Adieri mar wach ntiere kar kanyo. Murino Kal. Na wakawo yueyo ka wantiere kar ka. Jo Kenya mathoth ooro ote sama nwasomo ote mag joneno mamoko. To kuom ote ma waorogi minyalo mulo sani oteno kod weche mag somo inyalo rango gi achiel kachiel wach ni sirkal bende obed abeda gi wich moyawore nyithindo ni dala nyithindo ni sikul arita ochwal ngima machal nade paro koteno kod otegi. Cleo, wadwa comment mokwongo e wach Shemtho. Iluonge ni Shemotho. Shemotho. Chandruok ma wantiere godo kawuono adiera en nikech telo ma wasebedo ka wayiero. To an gima dawachi e sechegi en ni makosa nosebetie to makosa betega pile nikech jopiny adiera Shem ok oriambo winjoga mana wach gi bunde igi to koro kosechopo sama kama to koro ji ywak and you cannot undo whatever you had put in place. To gokinyi bende nawinjo ka niluonge ni ng'a Kennedy Obura Obuya. Obuya nowacho ni openjo ni to ng'ano kata owacho mana ni Ruto must fall, Ruto must go. En ng'ano ma useketo in place ma should replace Ruto? You get? Koro chieng' moro bende nyathi moro nowacho ni when we lose our fear, they lose their power. But again, anyalo wacho ni e ng'anyo ma wasebedo godo sani ni, sometimes it is also good to be careful. Being careful does not mean that you are being care, I mean, does not mean that you are fearless. You are afraid. You are only being careful. In all this, what am I trying to say? Atemo wacho ni, whatever we are doing sani, an eye for an eye will only make this nation blind. So, ker ok onego bed ni en very rigid. Ma ok onyal legeza kamba, Kiswahili wachoga kamano. To jopiny bende onego bed ni chopo to a point ma ok onego bed ni warido ngima ahinya. Nikech ka koni oride to koni oride, Cleophas, Kenya dhi bedo mana bedo muofu. In fact, as I'm talking, Kenya is in a crisis. Kenya is blind. And we are not seeing it. Nikech already we are blind. To kapo nono ni both sides can decide ni watere uru gini, wambeke uru tension ma wantiere godo ni. Tibo yudo ka konyruok biro yudore Cleophas. Wasebedo gi history moko ma iyudo ka ji nodhi kata mana elections to things did not go well. Baba pile pile iyudo ga ka en ema obiro ga to ombeko tol kata mana diere mane tension ne nitiere kind Baba gi Kibaki ka the opposition felt ni their opportunity was swindled. Lweny nobeti to bang'e what happened? Jogi noduogo mobet piny mowinjore mowacho ni for the sake of Kenya. Inyisowaga pile pile jotendwa manosebedo chon winjoga ka nyisowa ni Kenya is greater than any other person. So for us not to make Kenya blind, onego bed ni ji duogo to winjore as a nation to wacho ni this is the way forward. Gen Zs osewacho wechegi which we really appreciate. To that does not mean ni wan kaka jonyuol we are not supposed to guide nyithindwa gi. Nikech ing'eyo Cleophas, duong' samoro nyalo miga experience moro manyalo mi iwach ne nyathi ni gima aseneno in pok ineno. Therefore, kata bed mana ni Gen Zs nitiere gi their issues which are very true. To guidance in this point is very, very key. And that's why I'm saying ni if the president can just come out and say ni fine, my kwayo mara, these are my mistakes. I want to look at them within this given period of time. To jonyuol bende o guide Gen Zs nikech onge ga Gen Z mowuok awuoka kende kien. These are our children, Cleophas. We have the responsibility to tell our children that this is what we also desire as your parents, so that we make sure ni tich obedo mayot, so that gik ma watimoga pile pile in our daily lives kaka koro key among them sani en mar ni ng'ato ka ng'ato owuog odhi oyud yuto mare, nyithindwa gi mondo o chenro mag somo mondo odhi mbele, nikech ing'e ni we are wasting a lot of time back and forth. These things can be worked out, Cleophas. En mana ni do we agree? Ting'e ni the moment ma ok wa agree, kanye ma koro ibiro yudo ka jok opportunist bende are coming in. Gin kuonde ma chaos nitiere go, kanye ma mor gi nitiere. Kamano. But who is suffering in the process? En an janyuol gi nyathina e school, en an janyuol gi tija, samoro ok ane tich mondika me abo wacho ni ichula. I must go out and look for these fees. I must go out and look for this food. I must go out and look for all the things that I'm supposed to do. Koro waketo Kenya at a standstill, Cleophas. Nothing is happening, which is very unfortunate. Mondo mi ang' ikona ni wasud koro e yo machal nade kama wantiere kar kae gi penjo mamoko ma be nitiere godo mang' iduoki bano kaluwore kod ote ma joneno oseoro kar kae. Pachi kaluwore kod ote mayudo kawuok kuom joneno, jogo mamedo seyo to ahinya kethruok mag mwandu e kinde mag gidhi nyime, keto nyithindo e sikul kinde ma ng'anyo dhi nyime, kuonde ma risasi nyalo donjo kata e sikul. Waneno ka gituro kata risasi no koba kumoro ero owuok ewi tado, ochopo nie ot, olwar e mesa kama ibete, kokalo kanyo modonjo e klas kama ng'ato obete. Kata Odhi an chalo. aluor, awe nyithindo e ot. We are just near here. Akia ni police dhi timo na nyathi. Ang' koro odhi chalo nade mbele ka? Albert Sang. Mano Cleophas. Cleophas, an ok dase sirikal completely. Nitie achiel ariyo adek mane awachonu kata Friday ma sirikal osetimo e manifesto mar margi mar UDA. Kaluwore gi kaka area wa mar education charter mane wacho ni ndiko jopuonj mosetim manokwongo kod koro mwarito mondo obed confirmed. Tatizo maduong' ma sirikal ni nigo en timo gik moko te dichiel. They are overambitious. Human being, change to human being, e ng'ama dhano, en change mabiro gradually, mabiro mos. To nakwa jowa mana kaka ng'ato wacho Kisumo maber ni gima wagore neni ok wagore wan wawegi. Mokwongo wan kaka joluo wasegore ni ji e ndalo mang'eny. Masani wane wawuotho awuotha gi bendera marachar gi bendera mar Kenya, wadhi adhiya round, wadhi adhiya round, kokawo odhiambo to wadhi ot. Kwaloke ne ng'anyo koro en gima koka nya yudo kokwal ng'ato gas mar ng'ato ka nyan Kisumo nye ywak mo collapse en omaye gas. Gas mar ng'ato koso ni ang'o? Ng'ama manyo mana gas ma en be ushuru be otimo nade? Bende oole. Kanyo wan ka kanyo wan ne ng'anyo manyo gik manyo Thursday, I think it was on Thursday. Street I think it's Biashara Street, street man City Market. Iyudo ka ojende temo duong'o dho duka mar Naivas mane bathe kacha cha. Gin giduong'o kiful. Mano koro in gi agenda machielo, ok in gi agenda ma wan go. Nikech agenda ma wan go wagore kata sani mondo sirikal obi o declare 24th of June as Youth Day. Mwadwa paro go Rex manolwar mokwongo kod Evans. Joma wuoye gi gin joma Evans owuon aneno kitimo ne postmortem Kenyatta National Hospital gi wang'a. I'm traumatized up to date. En tear gas nogo duong'ne to Rex ne ginego gotieno. Koro in memory of Rex and Evans manotho mokwongo e struggle ni, ok inyal miyogi memory kuom biro mar turo duka ng'ato. Kata yany ok wadwa. Wan wadwa message nikech kidhi mix ayany kacha, koro ibedo personal tibedo petty. Iwacho in owuon iwuok e odi kiwacho ni gini onge onge ng'ama otelone. Iwuok e odi kiwacho ni ang'o ma sirikal osediyigo. Ka gimbe gineno gigi. Koro sama ji wuoyo ka gik mane iwacho ka, kata gik mane awacho Friday, ne ok achiel, ariyo, adek moko kuomgi ker nowuoye. Mano koro eka wawuok ka, kwatimo nade? Kwachomo kacha. Mano ema nyalo konyowa. To koro kwabukore ni saa ng'anyo ni en saa kuo, gima dhi timore en ma. Sirkal biro tiyo gi emergency kod yore gi moko mondo okaw jomoko ma okikre e ng'anyo. Nikech ka ang' isemaye duka, to ang'e ni idhi duogo. En ang'o madhi timo Cleophas? Adhi we ng'anyo ma Nairobi, adhi dok Kisumo gi rungu kariti e dhoth. Koro wadhi gore wan kiwa, wan ki wan. Nikech gima wadwaro e gini, ok wadwa anarchy. I'm not, we are not advancing anarchism. Maandamano osetimore kuonde mang'eny kata Botswana, do ne ji odhi nyaka e bunge mochopo. Onge luoro mibedgo kadhi asomo katiba mar Kenya maber. Anyalo some ka mondo ng'ama owinji Article 37. Chik iti maber. Every person, ng'ato ka ng'ato nigi ratiro, right for peaceful and unarmed ng'anyo mok iting'o gimoro amora mar lweny. Obed kidi, obed rungu. Ka en gir lweny to obed dhogi miwacho go gima cha, gima chandi. Peaceful and unarmed. To assemble mondo uchokru. To demonstrate mondo uandamana, ung'any. Kaeto ukaw gima ung'anyo, gima ung'anyo, gima udwa ng'anyo ne petition no. Utere public authority. Public authority no bet kanye? Onyalo mana bet kanye? Office president, Harambee Avenue. Onyalo bedo e bu, e bunge. Kuom Kisumo koro ka president onge kucho, ng'ama ochung' ni ratiro yor line mar president no, unyalo ng'iyo gi kono titere. Ka en gima no uhusiano gi county assembly, inyalo tere e county assembly. Mano teko mar Article 7 mar katiba to nade? Ma katiba omiyi. To ok omiyi mondo ikethe, nikech koro ka wawuoyo sani, ka nya wuotho maandamano mano gik, kiluwo Luthuli Avenue te, johala ma kanyo koro noting'o arunge. Koro gima ber manyo gi support wa giweyo, nikech ging'e ni joma biro ka koro gin ng'owa jokuogi. Mano ema koro miyo kata ker koro bukore luongo jorowere matindo ni johaundu. Nikech gima itimo, ng'ama nodhi e bunge moko ma ng'ato, kata modhi e bunge modhi ochiemo, ochamo ushuru ne. Bora no kikwalo kikombe kanyo. Iyudo ka chiemo nene kanyo to kech ohewa. Mano ng'ama chamo ushuru ne. To ng'ama odhi e bunge mokwalo kombe mokwalo ang'o, koro nyingi lokore. Iwuok kuom jang'anyo, koro in jamecho. Alvance, erokamano ahinya. Nitiere Koro nitie wach mogik ma Ayodo nowacho Junior. Ma adwa na post ka. Kamano, kato Ayodo nowacho ni ker koneno ka wach tek. Dongo nyalo weyo. To nyaminwa ni bowacho ni koweyo tiwene ng'a. Adwa wacho ni Kenya nigi chik mar katiba ma higa 2010. Mwang'eyo ni ka ker oweyo tiwene ng'a. Tiwene ng'a kuom ndalo adi. King'eyo kata sama watimo ng'anyo sani, nitie jomoko ma pod chunygi oyie gi ker. To nitie joma chunygi odagi gi ker. To ker owuon wacho ni en ja Nyasaye mowar moluwo gi pi maler. Kar mondo nyithindo tho, nyathi mathis ma nyo otho risasi 8 cha. Ok ichung' to ji dok e yiero. To wang'iyo ni be nitie pod joma ochung' kodi? Koso ji ok dwari? Tiyiero ng'ama nyien. Mano system mantie. Koro onge vacuum. To be ojende ma andamana sani, ok waandamana mar loko loch gi yor agoko. Wan gi already existing system mong'e kaka Kenya itayo ka gimoro amora otimore. Erokamano. Nyakoro mag jwang' nitiere ote mamoko mapod nitiere kar ka dwa wakawgi ka wamanyo jofwambo wa ma oke e boma ma Nairobi ka gi moke e counties ma oko bende gintiere kanyo. Ang' wapenj Chris Owino kama entie kata Kisumu. Ang' konwa kanyo gi Millicent Adhiambo ni gichal nade. Oyugi Sila wacho ma Oyugi mar Lianda. Malianda wacho ni Ruth wacho ni piny oseng'eyo Ruto piny oseng'iyo gi miriamboge. Wanto wakwayo jolianda ni otim ng'anyo gi kwe maber ma oyugi ma Lianda. Erokamano Sila. Mano Evangelist Isaiah Jakayuda Aizo wacho ni Clema Isaiah Jakayuda mano mar Kadem Kituka wacho ni walemo ne Kenya sirkal nyaka winj jopiny sikul dhi mbele nade to jopuonj be dhano ng'ama oyie dhi e sikul mondo bunde make. Erokamano ahinya Isaiah. Gordon Onyango wacho ni Cleo oyawre wacho ni jalcha riembo matinde nyaka de mane ok winj kisungu tinde winjo kisungu mar jamano kende. Aya, Ongwen Elias wacho ni Cleophas tend Ruto ni to dwaro mana ng'anyo motegno nikech opong' kod miriambo kod mibadhi kotit. Omiyo ng'anyo mar Gen Z onego dhi mbele, Gen Z onego dhi mbele gi ng'anyo. Aya, mano ote mantiere kar kanyo. SMS chako kod ni en 2 3 6 0. Wacho ni Cleo ma Benta mano ka Magoto wacho ni kaka youth aol gi miriambo mar ker marwa. Koro we wadhi adhiya nyime gi ng'anyo mamuol Migori kae. Erokamano koro aneno ng'anyo mamuol Migori. Cleophas Mosna Morin ne wasomo kode Raliew Secondary ma Arnold Okach. Owacho aya yoro namba mar simu ma wabo miyo Morin kata kamano ka wasome erokamano ote mari ochopo kaachiel kachiel. An Collins kaya Kisaku aneno makare ka ntiere kar kae e chenro achiel kachiel erokamano. Mosna jalony mag somo e studio nyingi ok ikonowa ka e Ramogi TV amor gi chenro to bende jopuonjre ma Kenya oseparo wach Gen Z ni matut ma jopuonje ma Kenya nikech rowere gi ni e sikul owacho ni either gin high school kata college emomiyo ni nyaka koro jopuonj gi boards nyaka koro nonre matut kaka gin bende gitayo institutions magi nyaka gibed thuolo kod kaka itayo manyonge e sikundegi. Weche kaka motivation mago mag chuogo ma ichuogo ewi fees bende koro nyaka koro gole paro moro maler. Buses ma inyiewo owacho ni higni 10 to gowi ok rum. Rims ma ikelo tam ka tam to sirkal bende wacho ni chung' e stationaries bende nyaka rang etc etc. Sani apis mar sirkal nyaka bed thuolo maonge corruption moro amora. Weche gi thoth ne gipogore. Finance bill cha ne en achiel kuomgi. Nitie weche mamoko ma pod nitiere kar ka. Mibadhi nyaka rum. Kaunti ma Kisumu chal nade? Millicent Adhiambo ang' aduogo ir wenda mane studio ka bang'e to sani winjo ane chal mar wach e kaunti ma Kisumu. Millicent, miwa ane chal mar wach e kaunti ma Kisumu nyaka sani. Erokamano ahinya Cleophas, achiel kachiel kwawuok Kisumu. Mana kaka inyalo neno, ng'anyo ma Kisumu osechakore ka bende oganda biro kidam kidam. To kapok ateri mondo mi ginyiswa gimomiyo giwuok oko kawuono, anyalo mana siemo ni kata obedo ni ng'anyo ma Kisumu odiochieng' ma kawuono osechako, to nitiere tije ma bende pod dhi nyime pile pile. Ka koro kaendi apaya ma Kisumu Nairobi nyalo neno ka pod nitiere geche mating'o jowuoth, tuktuk kaachiel kod apiko, ka bende johala matindo tindo bende pod dhi nyime kod weche mag ohala matindo tindo. Ng'anyo no endo kawuono pok ochako kaka ne ochane, to oganda osechako biro kidam kidam, ka bende chenro mane gin go kawuono ne en chako ng'anyo no endi kochakore kod alap ma Jomo Jaramogi Oginga Odinga Sports Complex, kuma bende gidwa ni gichokre kanyo koka gichak wuoth mochomo kar jot matin mar jatelo. Abiro teri achiel kachiel ir jogi mondo mi ginyiswa ni tang'o miyo giwuok kawuono mondo mi ging'any. Kabochako ni kod jama mobet piny ni mondo lerwa ni to en mochopo kani obet piny kaendi, ang'o mogole ot mondo mi ochop e apaya kaendi mar wuotho mar ng'anyo kotingo kod wach thulo oko e apis jatend piny kaachiel kod tende duto. Machiegni abochako kodi, ng'ina kamera kacha mondo ichak gi nyingi nyisa ni to ang'o mogoli e ot momiyo ibiro ng'anyo odiochieng' ma kawuono? Iluonga ni John Otieno. Gimomiyo awuok oko na mar mondo mi abi ang'any, ngima moridrenwa matek. Wan kijende masani watemo nwa gine watemo tich lakini jo nitie jotelo otelonwa koro gin gidwa mana ni gitiyo kodwa to wan wahinyore. Gin gitiyo kodwa to wan wahinyore. Ka ng'ato osetiyo kodi to neno ni koro bol mar mondo otim ang'o? Oriembi to ndik joma chielo. Koro kanyo ema waneno go pek sana sana ahinya. Dwaro maduong' odiochieng' ma kawuono en? Dwaro maduong' onego ngima ma mondo odoknwa piny. I think we've had Ruto's lies. My name is Kimberly Anindo. I'm out here protesting today because I think we've had enough of Ruto's lies. The church is taking their side and we're done with it. We're tired. Tunasema Ruto atoke. That's all we're saying. He can't keep lying to us. He's hurting us. We can't keep doing this with him anymore. My name is Victoria. We are peacefully demonstrating, letting the president know that our demand as Gen Zs has been made clear on social media. There is no need for the committee. I think that the president needs to listen to our demands. These are the demands coming from the people he wants to sit down and talk to. Yes, we understand that he wants accountability, and we want accountability too, and we believe that he should listen to us. The president should listen to Gen Zs because we have made our demands clear. We are peacefully protesting today to make those demands known so that he knows that we are still on the same business, that he must listen to Gen Zs. We are tired of committees and organizations that do not represent us. We are here expressing our demands peacefully. Thank you. An iluonga Ronald Okoth Julius, ajadak ma Kisumo kae. Iluonga ni Ronald Okoth Julius, ajadak ma Kisumo kae. Ruto osehinyowa moromo, osekwalowa moromo. Koro sani wan kaka Gen Zs ma Kisumo kae, tafadhali wan wariwre kanyakla. Demonstration marwa en mamos maonge koko moro amora. Kikane waseyango ni en kawuono nyaka chieng' Sunday be kama kawaida waduogo kae. Koro Ruto obed machiegni, obed kong'eyo kawuono owang' jowi kawuono. Tafadhali Ruto, kik iorni goons magwa moko mijaoronwaga manegowa kande. Tafadhali Ruto, kamoro amora ma intiere, wan watimo demonstration marwa mamos maonge koko kata matin. Ruto, lakini nyaka idhi. Nyaka odhi kose kodhi? Ruto odhi kose kodhi? Ruto no wuo kose kik wawuo kode? Jopiny, Jokisumo, wan kaka Gen Zs, ling'uru. Jokisumo, wan kaka Gen Zs. Ugombo ni mondo wawuo gi Ruto kose kik wawuo kode? Ugombo ni wawuo kode kose kik wawuo kode? Wadwa ni Ruto odhi. Odhi donge? Dongo odhi? Odhi. Hello, awuo. Nyamazeni haya, one order. Okay, mimi kwa majina naitwa Victor Mondi. An ajaluo kendo gi tiende, to gima anyalo kono Ruto ni Ruto owe walo kodwa. Gima odwa bedo piny kodwa pimonwa no onge kata dichiel. To second thing makono Ruto niya, ni Ruto ok ibi rulwa kaka ine ni rulwa no. Wane kusema, wane jomomiyo nibede kom mar ker no endo. Akoni kaka president. An ok anyal luongi ni president, aluongi ni President Ruto. Koro gima koni niya, Ruto, ber king'e ni ok wadwari e kom ker. Waol gi tendi, waol, waseol. Budget misekemedono kiny mar gokinyi gi, waol godo. Omiyo wan dwachwa maduong' niya, wadwa ni iwuog e president with your team. Thank you. Kisumu. Yes. An iluonga ni Jeff Oyuko. An iluonga ni Jeff Oyuko, an an ja Kisumu. Gima nyiso Ruto en gimoro achiel ni wan ok waluor. The worst you can do is to kill us. To we will die anyway. Kata ok inegowa sani to pod wabro tho. Koro ok waluor mondo inegwa. Kawuono wabiro State House kanyo to wadawuoyo kodi one on one mondo wang'e ni idwa timonwa ang'owa kaka wan jopiny. Wan waseol kodi, nyaka iwuogi, nyaka odhi. Erokamano. Erokamano iluonga ni Sami Kogalo. Awacho kama, ochopo sama koro wariwre gi Gen Zs. King'iyo wan joma tigi oseyugno. Wariwre gi Gen Z nikech gimoro adi? Gimoro achiel. Ni Ruto nyaka tim ang'o? We are telling Mr. Ruto, why are you killing our brothers? Why are you killing our sisters? Why are you killing our children? We are tired of you. It is time for you to go. You can kill us, but you will not kill all of us. Viva Kenya! Viva Africa! Mr. President Ruto, nawinjo kiwacho ni dwaro ma youth mondo iwuo kode. Tafadhali Ruto, ok wanyal biro ji ariyo e State House ni wuoyo kodwa kaka Gen Zs. Gen Zs wan wang'eny. Wang'eny ma kidwa wuoyo kodwa, bi Uhuru Park. Wabiro miyi odiechieng' mibiro Uhuru Park mondo iwuo kodwa wate mar mondo imiwa pachi mondo wabe wamiyi pachwa kaka Gen Zs mondo wane kaka watero Kenya mbele. Asante. Erokamano ahinya Cleophas, pod an gi rowere ma gin Gen Z kendo giriwore kod millennial bende kaachiel kata gi jogo ma bende iluongo ni baby boomers. Gin kaendi gigombo golo pachgi, kata kamano ang' nang'ade gi kanyo nikech kang'iyo batha kaendi obila osechak ol mar neno ni giketo arita koting'o kod ng'anyo ma bende owinjo bed ni timore e odiochieng' ma kawuono kaka osechakore kaendi inya neno anena ka ni ojende osechako biro kata rowere osechako biro kendo gichokore mos mos mondo mi gidhi nyime kod ng'anyo mane opangi odiochieng' ma kawuono. Wan kaendi kwanyonore warito neno ni to odiochieng' ma kawuono ng'anyo ma bende notis ni 2 million march to the State House kata 7 days of Sabasaba ni odhi rumo nade odiochieng' ma kawuono e kaunti ni ma Kisumu. Iwinjo ka rowere owacho ni ging'anyo mamuol, onge koko moro amora ma gitimo kata gir ng'ato ma giketho, ma kata ka obila ochopo kaendi to gitemo nyisogi ni gin ging'anyo mamuol, kik gogi kendo kik hinygi. Ka ok kamano kionge penjo taduoko ni e studio mondo idhi nyime mondo wan bende wamed bedo kaendi kwanono kendo waluwo mos ng'anyo ma kawuono e kaunti ni ma Kisumu. Cleophas, kionge wach moro amora taduoko ni. Millicent Adhiambo, agoni erokamano ahinya. Ibago twak e yo makare. Penjo maduong' makata mantiere kar kanyo gin jopiny mantiere kanyo ni bende en ng'anyo machal nade ma iwang'o, iwacho ni iwang'o lam. Mano ka wantiere kodi kanyo achiel kachiel. Millicent Adhiambo, ang' waduog iri bang'e mondo mi ang' wakoni ane mathoth mantiere kar kae. Chris Owino ang' wamanyane kama entiere e county ma Nairobi ka ang' wayudone thuolo mar mondo mi okonwa ane achiel kachiel. Mano ka wantiere kode ka achiel kachiel sani kuom jogo kod dakika 34 wakawo yweyo masani ka waduogo Murino Okal nigi paro mondo amedo ewi ng'anyo mantiere kar ka kaachiel koda ka Alvance Odhiambo. Chris Owino, Crispin Otieno bende nitie Kisii ma ang' wayudo ka mokwongo kaunti ma Nairobi ang' wakone ni mane mantie mondo mi wakelni chal mar wach hie kaka ng'anyo dipo ni osechako e kaunti ma Nairobi kosoyo kik idhi mabor. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi mgani huyo anarada medali pesa? Leta tenje ni kushow vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Minchabikina na deku bless tena. Nilieka kichwa yangu ikabaitenda. Unazama deep state pena. Nikaingia kwa mkahawa. Yes. Mimi kichwa yangu akili zangu zote ilikuwa kwa nyama choma. Yes. So sikuona bado ina run. Vile nilienda tu kukaa chini na nikaona, nikarudi kwa simu. Yes. Nikapata bado ina run. Nilistuka sana na nika cash out immediately. Vile niliona hivyo hata nyama nilikuwa nimependa, nilijaribu kutafuna, iko ngumu sana. Sikukula tena hiyo nyama. Mimi ni mkulima na niko na projects. So ni kuendeleza tu ukulima yangu na projects zangu. Ukichukulia ikuwe ni rahisi, na ujue vile mtakaa na captain mcheze mzuri, utaielewa. Lakini with the time, the more unacheza, the more unapata experience na unajua jinsi ya kuicheza. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yaani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com inakupatia 5% refund ya stake yako kila siku. Usikubali kulose. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Oya sister. Ni aje? Kama nikuchapie, kama nikupe ujanja. Nipeleke na rada bro. Unaona ukitaka kudate mwanaume. Uko single wewe? Niko single Umeteseka mbaya. sana. Nipeleke na rada. Angalia timu mtu ana support. Why? For example, mtu wa Manchester United. Usidate huo chali. Huo ni mtu wa past glory. Huo sasa ni kukutishia Wewe zamani vile wacha. kulikuwaga. Mimi town ilikuwa inanijua. Unapenda kutuingia brother. Kwenda toka hapa. Hadi tulipiga. Toka hapa. Dial star 811 star 344 hash to get mtu wa past glory. Machiegni kendo nyakoro moge jwang' ka wantiere kar ka wadhi ane kaunti ma Nairobi Chris Owino okono ne chal mar wach nyaka sani weche osechopo kanye entiere oko mar od bura kanyo e apayano mano Parliament Road nyaka sani ochal nade nyakwara moge jwang' ka wantiere kodi ka. Chris Owino mondo mi olernwa ne nyakwara moge jwang' ni nyaka sani chal mar wach en mane od bura oko mar od bura kanyo wach ni obila osechopo kocho mage mantiere oko obila koso jong'anyo mage mosechopo kanyo kinyi ma kawuono. Chris Owino oyawre kendo timo mos ne wawito duondi no ok onyal winji e kinde mokadho mano sama ne miyowa ler kaka chal mar wach en e boma Nairobi. Dhi adhiya nyime kama nichope ikono nyaka sani jomage mosekuongo e boma obila koso jong'anyo. Cleophas, nyaka sani obila ema opong' e alwora mar od bura kaachiel kod apaya mochomo od bura mamalo kata Supreme Court kaachiel kod apisi mar gavana ma Nairobi Johnson Sakaja. Nyaka sani pok waneno jong'anyo moro amora kata grup moro mar rowere ma osechopo e chuny boma to e alwora mar od bura. Gima wanyalo wacho en ni obila oseket karomgi kendo gibet akicha mar neno ni girakore kod grube kata jong'anyo mabiro chopo e alwora mar od bura. Kata kamano, chenro mag wuoth dhi nyime kaka pile e alwora mar od bura. Wang' apaya mar Cityway ma ochomo apisi mar gavana, od bura mar kaunti ma Nairobi kaachiel kod od bura mamalo kata Supreme Court, chenro mag wuoth dhi nyime e yo makare maonge ng'ikruok moro amora. Kata wang' apaya mar od bura mano Parliament Road, chenro mag wuoth dhi nyime maonge ng'ikruok moro amora. Jopiny dhi kuonde ma gidwaro, chenro duto dhi e yo mokwe maonge ng'ikruok moro amora. Kata kamano, ka japicha mara nyalo nyisi chal mar arita kwe oket e ong'ala mamalo, ka inyalo neno mano tanka mar obila mag ATPU ma oketo tanka margi e oko mar od bura mar neno ni odiochieng' ma kawuono po ni ng'anyo otimore jopiny kendo kik monj od bura kane otimore chieng' tich ariyo juma mokalo, kama jong'anyo ne omonjo od bura kendo muko fence kata fence mar od bura kaachiel kod tiayo mach apisi mar jatend kweth manoke e od bura Opiyo Wandayi kaachiel kod ketho mwandu e od bura, kama jo od bura chame migago margi kaachiel kod donjo nyaka e od bura mamalo. Kata kamano, odiochieng' ma kawuono obila oket karomgi. Mano achiel kuom ATPU tanka minyalo neno ka idhi e wang' apaya ma Harambee Avenue ma ochomo apisi ma jatend piny William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua, apisi ma jatend migawo mar weche maoko kata Foreign Affairs. Kanyo be nitiere tanka machielo mar obila mar ATPU kaachiel kod lori ma oting'o obila karomgi. Kendo ka inyalo neno E batha kokoni e wang' apaya e roundabout mar Parliament Road kod City Hall ineno lori mar obila. Mano lori ma oting'o obila, to kendo odiochieng' ma kawuono obila ka obila oting'o bag mare manyiso ni gimanore gikgi mag chiemo, giting'o kila kitu. Obila ka obila nikod bag mare kaachiel kod magina mar neno ni odiochieng' ma kawuono kik giyudore kama tek kata kama diny kaka ne giyudore chieng' tich ariyo e kinde mane jong'anyo ne ohewogi e kinde mane gichopo e alwora mar od bura. Odiochieng' ma kawuono gima waseneno mana ka naselero, chenro mag wuoth dhi nyime e yo makare, onge wang' apaya ma olor. Kata kamano, kwan mag jopiny kaachiel kod kwan mag geche matiyo gi wang' apaya ma City Hall, wang' apaya ma Parliament Road, kwan gi ni piny kipimo kod odiochieng' ma pile kata pile ka pile ma wang' apaya ma kama seche e kindegi iyudo ka nitiere dhugruok mag geche. Kata kawuono geche mathoth onge e wang' apaya mayudore e alwora mar od bura, wang' apaya mayudore e apisi mar gavana, wang' apaya mayudore e apisi mar kata od bura mar kaunti ma Nairobi kaachiel kod doho mamalo mogik Supreme Court. Chenro mag wuoth dhi nyime e yo makare, kata kamano chenro dhi nyime e yo ma kidam kidam. Jopiny dhi nyime kod chenro maggi, onge ng'anyo moro amora mwaseneno. Kata kamano obila ochung' kar kendgi mantiere kod loche, kata kamano moko be nitiere onindo piny ka gibedo atua kicha mar neno ni kawuono chenro odhi yo makare kendo jopiny ok dhi yudo thuolo mar monjo od bura, monjo apisi mar gavana kaachiel kod monjo doho mamalo mogik Supreme Court. Magi gin moko kuom migepe mag sirikal mane jopiny omonjo e nyiso ich wang' margi e ng'anyo mar chieng' tich ariyo juma mokalo. Gino mane omiyo apisi mar gavana ne oyudo ne oketh mwandu mane nie apisi makamano. Apisi mar jang'ad buche maduong' Martha Koome ne omonj, ne owang' kendo oketh gik moko e alwora mar apise, kaachiel kod monjo doho ma, kaachiel kod monjo od bura mamalo kendo ketho fence kaachiel kod gigo mayudore e od bura. Koro odiochieng' ma kawuono ler mwaseyudo en ni obila ne ochopo kaka e kar sa 10 mar neno ni gitimo ikruok malong'o mar neno ni gik moko ok odhi marach. Cleophas, gima anyalo lero gi chir en ni ataro kod maybe geno mag jopiny ni jolweny dhi bedo e alwora mar od bura. Pok waneno gi kod wang'wa, pok waneno jolweny kata gach jolweny moro amora mosechopo kar kae. Geche mwaseneno gin geche mag obila ma kawaida kaachiel kod obila mochung' ne kedo kod jong'anyo. Magi geche mwaseneno kod apisas mag arita kwe. Kata kamano pok waneno jalweny moro amora kata geche mag jolweny e alwora mar od bura odiochieng' ma kawuono. Kata odoko ni od bura kaachiel kod jatend piny ne oseketo koke e chik mar tero obila e apise madito mag sirikal mar neno ni jopiny katimo ng'anyo ok gidhi monjo apise makamago, kaachiel kuom gwenge kata kuonde mane jatend piny William Ruto oketo koke e chik mar keto obila ne en od bura mamalo, kama ne jatend piny William Ruto wacho ni magi gin apise man kod oting'o historia mar Kenya kendo oting'o piny Kenya ma ok onego bed ni jopiny monjo. Kata kamano pok waneno jolweny moro amora e alwora mar od bura. Gima wanyalo neno en ni waseneno geche mag obila, waseneno tankers mag obila kaachiel kod obila ma okwor kar rombgi. Jopiny bende dhi nyime kod tijegi e alwora mar od bura, alwora mar City Hall, alwora mar kar od lamo mar Holy Family Basilica. Cleophas. Agoni erokamano ahinya Chris Oweno kuom ler e yo makare. Wawuok e kaunti ma Nairobi endo warang ane matimore e kaunti ma Mombasa mondo mi wabed ane kod ng'eyo ni George Aoko to oikonwa mage. Okinyi ma kawuono ka ng'anyo osechako koso chal mar wach e kaunti ma Mombasa to en mane nyaka sani nyaka romo jwang' picha maneno kanyo achiel kachiel sani wada tudre kod George Aoko mondo mi okonwa ne ni chal mar wach to en mane. Mano ka entiere boma no ma Mombasa ka sani. George Aoko oyawre kendo machiegni e mbako romo kawuono ochal nade e kaunti ma Mombasa nyaka sani kama wanene pichni go mabironwa bende achiel kachiel. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch, mana kaka ineno e wang' jowi mari en ni wantiere e apaya madigo mano e chuny boma ma Mombasa kaendi kuma rowere owuok oko ka gikone nyaka gichop singo margi mar neno ni giwuok oko mar ng'anyo mar fundo piny owacho mondo mi owinj dwachgi. Ne gichako ng'anyo ni okinyi ma kawuono e kar tunge liech mano mantiere Moi Avenue e chuny boma ma Mombasa kaendi, kendo gisetemo ka giwuotho kane gichopo e roundabout mar Digo kae. To obila ochopo kaendi mar garogi mondo mi kik ng'any kikoni gionge kod ratiro mar ng'anyo, gionge oboke moyiedhi manomiyogi thuolo mar ng'anyo. To kata kamano gitamore ma gikone gidhi nyime kod ng'anyo margi, emomiyo gie sani ineno ka pod gichung' kaendi ka obila bende okwarore e alworani ka dwa ng'eyo ni to ang'o dwa timore. Gitemo nyiso obila ni ng'anyo margi en mano mar kwe, omiyo gidwa ni omigi thuolo mar dhi nyime kod ng'anyo ma kamae. Waneno ka obila sani owuok kendo okikore gi chien ka ng'iyo mondo gidwa dhi nyime kod ng'anyo margi. Ka gin bende waneno ka pod gichokore kaendi, giwuok e kuonde mopogore opogore. Ne waneno kinyi ka nitiere thoth rowere mane owuok e alwora ma Likoni, ne waneno ka nitiere mane owuok e gwenge mag Kisauni, kata mane owuok e gwenge mag Changamwe bende ne obiro, giduto ne gibiro gichokore e chikko ma kae. Koro gie sani maendi e kama ne onego bed ni girome giduto mondo mi gichak ng'anyo margi mamuol. Koro waluwo aluwa wachni mondo wang'e ni to gikone odhi chalo nade. Waneno ka obila otamore, lakini gikone ng'anyo margi en mano mamuol, omiyo gidwa ni ka ber to omigi amiya thuolo mar dhi nyime kod ng'anyo ma kama. Inyaparo juma mokalo cha nwaneno ka ne ng'anyo mamuol nobagi, to kata kamano nowachore ni nitiere kweth jomoko manikoni gin jok ma ok beyo kata kod jonjore nikoni nodonjo e iye kendo nochako rocho chenro mar ng'anyo ma kamae kuma moko kuom dukni notur ka jomoko ma bende ne giromo godo bende ne ikwalo. En gino mane omiyo obila otemo rakore kodgi ma ema nokelo tho mag jong'anyo 3. Koro kawuono ni apani obila oketo achija mar neno ni mwandu jopiny ok okethi, emomiyo gikonogi ni nyaka obed abeda ng'anyo mamuol. Koro kaendi kama ne gichokore, kendo koro waneno ka koro giwuok ka gichomo e apaya Madigo. Ok wang'e ni gidwa luorore nyaka kanye, to wan mana kae mar nyiso janeno marwa mar Ramogi TV kaka weche medo tut e kaunti ni ma Mombasa. Agoni erokamano ahinya Georgia Aoko. Ang' wamed biro iri mondo mi konwa kinde ka kinde ni odhi bedo ka odhacho e yo machal nade ma ong'anyo matimore kanyo achiel kachiel. Waneno kit ng'anyo mopogore wenda man gi studio kinyi ma kawuono. Maureen Okal, ang'e ne walose weche mag sikul, koro sani waduok ane weche mag ng'anyo gi ka waluwogi achiel kachiel. Gigi miseneno ka nitiere kar ka gi wach ma enda medo kar kacha. Waseneno matimore e kaunti ma Kisumu, gima timore e kaunti ma Mombasa bende. Ilerona kar ka ni e kaunti ma Makueni ng'anyo osechako e gwenge ma Wote kata e boma ma Wote, alwora ma Kasarani. Mano gigeng'o apayano mano ma Mombasa Road ka gintiere e Mali. Chenro mag wuoth bende ochung' kendo gimoko tail e dier ndara. Oganda ochung' oketo kite kendo gin gik mopogore opogore matimore kar kacha. E kaunti ma Kisii bende gik ma kamagi timore kendo ang'e ni wayudo ng'anyo pichni achiel kachiel kama gintiere nyaka sani. Nyaka sama walose ni saa 4 odo saa 5 orumo dakika 11. Ochal nade? Ma geno mane in godo odiochieng' ma kawuono koso pok omako mach kaka ne entiere? Situation moro amora mosebetie, obed Mombasa, obed Makueni, wherever. An mana gi penjo achiel especially ni jothurwa nikech koro sani to gin ema wuoyo kodgi directly. Ne wapenjo kacha cha ni to seche ma koro Gen Zs osekelo wechegi osenyiso piny kata osenyiso ker dwaro margi. Ang'o mamonowa dhi mos e wechegi nikech kama koro warie ni an gi nenda to gini koro en gima very political. To koro penjo mara en ni seche ma wasewacho ni Ruto must go, Ruto must fall, pod aduogo aduogo kacha cha, who is this that is supposed to take over? Gisepangonwa gin kaka Gen Zs. Then mana mapiyo piyo adwa kwayo jothurwa ni mondo wabeduru joma riek. An gi chunya gi kora taneno ni better the devil that you know than the angel that you do not know. Tadwa dok back to history, Cleo, and I'm saying this with the gi chunya duto te. Kwadok back to history, waseneno kata telo mosegabedie mbele kanyo. Ok gisegabedo telo moko manyalo favor joluo. To ok adwar ni mondo jothurwa mondo oti godo mondo mi oter olos dwaro mar jok mamoko. Niwinjo ka nwawuoyo kacha cha about opportunists. Kik wabed jok mariek. Nitiere gik moko mok anyal wacho e yamo, lakini akwayo joluo ni mondo wabeduru jok moko mariek, kik wadhi gi lweny ni matek ahinya mabro mayowa opportunity koni gi kocha, nikech wasegatemo kocha to ber ma waseganeno to bende onge. Koro afadhali Satandwa ma wanyalo wacho ni wang'eyo ni to wamed mana rido iye mondo mi gik mok ni kare gi mondo olosre mondo obed kare. Lakini chung' kendo wan bende ni wadwa wacho ni Ruto must go, Ruto must fall. Anto I'm not for it. Yes, aparo mana ni wanyalo mana dhiro mondo mi gik maricho richo ma osebetie gi mondo olosre mondo oduog obed gik mani kare. To be very fair, Cleo. Nikech mokwongo nawacho bende ni Kenya is bigger than any of us. Koro wabeduru jok mariek, waweuru muomre amuoma e lweny. To kwasemuomore e lweny to bende at the end of the day wan bende ma pod wachako wadoga ka waywak. Ok en gima ni kare kata matin. Koro jaluo man gi ite mowinja, tapani mondo onego bed ni koro osomo to ong'e ni to awuoyo awach ang'o. Yes, let us know our enemy. Yes, Ruto is not our enemy. Kowinjo kar kanyo, Alvans, ti picha mineno mbele ni kanyo, mano picha matimore e kaunti ma Mombasa achiel kachiel, kendo ka wantiere kar kanyo, mano e ng'anyo mamolo mane gintiere godo. Kit lony ma jo Mombasa nyiso e ng'anyo machalo kama. Waneno obila ka nitiere kama ne gintiere kanyo kata apisas ma kaunti, to ok wane ka nitiere tulo ma osewuok nyaka sani e kaunti ma Mombasa. Chal mar wach, chal mar ng'anyo ni e kaunti ma Mombasa mopogore gi mineno kacha e kaunti ma Kisumu, dhi bed mano. Gima mora kabisa ma adwa ni jowa ma Kisumu one e gine gima timore Mombasa. Gima timore Mombasa ni e gima ambe dagombi, kendo gima ambe datim, kendo gima ambe dadonje. Ok dadonje kama waturo duka ng'ato ni wakaw gas. Ok dwadonje kama wandiko ayanye cards ma ng'ama ng'ongo ok nyal somo. Ma koro e ng'anyo. En pi, en bendera, en wer, to en message. Mano en. Nikech nafas mwayudo kama, nyaminwa ni maybe wiye owil. En gima nogoruok ne. Mane ji nogole jasho. Jomoko be nogolo remo. Mano emomiyo sani sirikal yie ni in be inyalo wacho ni ok igomb ng'anyo, to an be anyalo wacho ni nyaka watimre nade? Nyaka wang'any ang'anya. Nikech kwang'iyo Cleophas nyaka koro sama wasegigeni, president osetemo timo ariyo gi dek to time gi dhoge. Pok wayudo official communication kata gimoro amora mondiki kata mobedo ratified ni gik mane owacho ka koro rumo. Those offices have been scrapped. Ni CAS ka tinde ok tim nade, tinde ok chul, because we are aware ni kata ndalo mane pok gibedo sworn in, they were going for some stipends during that time. Ni joka be pod onge, to warito mondo wane ni cabinet ma owacho no downsize cha. Be so far isinjo ka oselando ni oseriemb ng'ane, oseriemb ng'ane, koro cabinet at this number, pok wawinjo. Pok wawinjo ka IEBC obedo reconstituted, koro kuom MP mo democratic space marwa cha omedre ni MPs manyo ma jopiny nye neno kuom neno margi. Nikech en democracy. Democracy is the government of the people, by the people, for the people. It is not autocracy, which has been advanced, ma koro ichoro mbele gi kleptocratic kind of thievery kind of government. Mano ok en. Koro pok waneno lokruok. Gimomiyo pod ineno ka ji dhi e ng'anyo. Nikech gike nowach gi awacha Cleophas. En mach mar gazet. Maliel to dhi sim. Ncha wacho ni Cleophas Chinja ni otanda mayom yom ok otwe maber. Pako ga dichuo mayom yom. Ipani ng'acha tiyo to gimotiyo onge. Apani winjo gima wacho maber. To koro wacho ni yudhe manyocha. Manyo ne ka kanyo ochaki to ne waluongo ni jo KFC. Nyi iluongo gi ni joma biro gi Uber. Ne oluongi ni criminals. Koro sani kar president neno adier kare tawel kama noywe sende ni kare nyalo ywe wang'i. Koro tek. Koro tek ne ni ema koro miyo nyamin obedo gi wasiwasi ni to onyalo end up nang'o? An kaka youth ok adwa ni end up as Sudan. Ok adwa ni end up as any other place. Adwa mani police yiene ji ratiro margi. Nikech Article 37 owacho ni nyaka wachiw this petition to public office. Public office ni kanye? Donge en parliament? Donge en Harambee Avenue? Ere kama to kotamwa dhi kuondegi, ang' nitim nang'o? Koro emomiyo ng'anyo mwagombo kendo maber ni jo Kisumo, jo Homa Bay aseneno ka oloko odino ndara. Gidino ndara ng'ato kakalo ni koro ichulo gimoro. Mano ok ng'anyo. Mano koro ikethonwa. Nikech koro kata minewa madongo, millennials madongo gi joma moko ok bi biro. Nyithindo ma Gen Z, most of them be gitindo. Giluoro kama ging'eyo ni gibiro bedo, to nade, gibiro bedo harassed. Koro mano dhi ketho mit ng'anyo kod agenda ma ng'anyo ni nigo. Ok en agenda mar ma wadwa ma japiny. En agenda mar wuoyo gi sirikal kazi kwa vijana cha oduogi. En agenda mar linda mama manie mawacha oduogi. Nyi ineno ka ichungo nyo ndiko barua kendo koro kotimo maber o scrap wach mar leasehold and freehold. Lakini be jowa nong'eyo ni leasehold Freehold land, land ma dala mar puothi cha, ni koro ni idwa ni ichule oshuru. Ng'ato kaka an wuonwa gi minwa ne osetho. Wan gi kamoro Kisumo town. At the moment pok watimo succession. Mang'e ni ng'ama nyalo chulo gino maber onge ne gima nikech en gima onya gima wanyalo wacho ni nyalo bedo gi ywaruok moro matin kaka family. Mano nyiso ni ji kaka wan, puothewa go gi lopewa go ne timo nade? Ne dhi dhi. Wan gi jopur manyoro manyo ni Muhoroni ma pesa nyo otamo, fertilizer onge, ka nyo okelnwa fertilizer, nyo okelnwa fertilizer mar kidi. Koro sirkal dwa ni youth otim ang'o? Kibiro town kikwa tich e KRA tiwacho ni kabila ni ok in share ok in shareholder. Manyiso ni jaluo manyalo apply tich kata kabila moro e KRA onge. Joma nie e sirkal, the oligarchs, the few, man kaka gin ma ginyalo yudo. Koro ka tich bo otami tisomo misetieko, ikoni wuod jokama, wan gi puodho dala dhi e pur dala. Dala ni be kidhiye, kichulo sirkal gi be ok omiyi fertilizer no nono, oduokoni bei piny. Ichulo sirkal mondo omiyi fertilizer, sirkal miyi kidi. Koro ka sirkal omiyi kidi, ok kidi no mibayego. Kidi mane omiyi mar fertilizer. Koro gimibago sirkal sani ok en kidi, en fertilizer manyo gimiyowa mar kite cha. Alvance erokamano. Yes. Maureen Okal, nitie gima ida duoko kar kanyo iwacho kaka ng'ama miyo kendo ileronwa chenro kata ikonwa ikruok ne dok e sikul odiochieng' ma kawuono. Mondo ichop e paro mar wacho ni ooyo kawuono kik idhi skul gidong' ot. Ng'anyo ma kamae dhi terowa kama chal nade mana kama warange kar kae. Nitie mana gima ida counter godo Alvance kato bang'e ileronwa kaka chal mar wach. Mana mapiyo piyo ni iwacho ni whatever is happening now magi gik manogoruok negi so that we can enjoy them today. I really appreciate the war mag jok manosebedo mbele wa our forefathers did so that we are able to communicate. And ok nakwer ni Gen Zs kik dhi e ng'anyo. I'm only saying ni jothurwa ma Gen Zs kata mana anybody ma ose decide ni mondo odhi ni this thing ka Gen Zs ose present their case to ineno ka kwang'iyo sides nitiere opportunists moko. Koro ema atemo nyiso jothurwa ni beduru careful kik udonj e lweny ma ok maru. Mabro miyo uketho kata gik mabeyo madine un bende ubedo opportunists ma uyudo. Ung'e nade ni jogi odonjo kar ka? Nikech mano e penjo maduong' mantiere. Alvance gini nitiere kar ka, iwinjo Gen Zs nitiere ka. En ng'anyo manochako kaka mag Gen Zs e mbui kacha. Sani koro oganda mathoth osedonjo kar ka. Ing'e nade ni ng'ani jakorwa koni, ng'ani janjore. Pogruok ma kamagi jok manie ndara ka sani mwaneno ka matimore e kaunti ma Mombasa. Ing'e nade ka nitie janjore modonjo ka mada kelo tulo kata mada hinyo ng'ato ka sani? Cleophas, mine is not to differentiate ni mae is criminal kaka ne president owacho to mae en Gen Z. What I'm trying to say manyiso jothurwa is more than that. Anyiso gi ni beduru jok mariek, know your enemy. Nitiere ing'e ni wan e ground Cleophas, wantiere Nairobi ka. Nitiere politicians moko ma sani ye all that they want mowinjo ka narrative mar ni Ruto must go, Ruto must fall is coming in. Gen Zs nobiro adiera manowacho ni these are our issues. Not political. We are seeing ni Kenya ok dhi maber giwacho wechegi kacha cha. Tiyudo ka wan wantiere ground, nitiere gik moko ma waseneno, ma wase experience kuonde ma wabete gi jogi eki. Iyudo ka mane iyudo ka narrative mar Ruto must go, Ruto must fall ni is now being sneaked in. Ting'e ni Kenya en ga ena Kenya. Mae can be the narrative ma koro everybody is running around with. To as kaka ng'at mamiyo, I'm just concerned about safety mar Kenya. You get? Sometimes, I mean, ninjo kana wacho wach moro mani, being careful does not mean that we are fearful. We have spoken. The Gen Zs have spoken. Kenya has spoken. Therefore, we also need the president to just tone down and receive these things. Ma, iyudo ka inyise ma gigi ni wacho ni nyoro implement gi sani. That cannot happen. Nikech niwinjo ka nowacho e interview kacha cha ni yande, I'm going to do a soul searching. Surely Cleophas kata mana in e odi, sometimes jogi nyalo present ni an issue. But as the head of the house, chuni ni nyaka kori retreat, idhi penjri in iwuon kata be mana ni in gi advisors. Ni in kaka the head of this house, what is the responsibility monego bed ni i take? You get? Koro kik waket pressure ma too much, ma take advantage of the situation. I don't know if we are communicating. To all in all, I'm trying to nyiso jothurwa ni kik udonjru e lweny ma ok maru. Lweny mane general ne en wach finance bill. Then Gen Zs ochako medo moko kendo magidwa ni mondo zirekebishwe. Let us be patient and give room for the president mondo mi gigi eki o address gi. Kik waket pressure ma too much ma koro at the end of the day is just going to collapse this nation. Cleophas ne litna ka pile pile abiro ga kata wuotho ga wuotha ka I'm just okay. Kawuono ni winjo ka wadwa wacho, ok inyal riembo mtoka, ok inyal timo ang'o ang'o, ibiro gi pikipiki tiidho idonjo gi Koro kichoro. mano shutdown mowacho cha. Yes. Ma police be konyowa timo that shutdown. Watimo shutdown no mondo sirikal to nade owinjwa. Gima adwa nyisi nyaminwa ni economic crisis always raise political awareness. Sani Gen Zs mochako maandamano wik 2 mokalo obedo inform kata nitie moko moko odich gi politics gin gidich gi wer gi TikTok. But sani ji odhi nyaka e Google, ji timo research, ji timo ang'o, ji koro ong'eyo gik mang'eny mane ok gitimo nade, mane ok ging'eyo. Koro iwinja, to nitie gik mane awacho ni pok waneno, president osewacho gi awacha. To pok waneno kosetimo nade, osetimore. To ing'e ni finance ma wuoye ni, en e bedrock, en e lwanda mar weche te. Koro e iye kanyo weche ng'eny. Donge iwinjo ka ng'isi ni iwinjo kiwacho ni uwacho ni nitie jonjore madonjo e joma ng'anyo. Ang'o miyo ng'ani janjore? Mano e penjo mipenjori mokwongo. Kik iidh yien gi malo, chak yien gi piny. Ang'o miyo ng'ani janjore Cleophas? Ng'ani janjore nikech kaka onyalo chiemo, en waandamana ka 1 to 2 be dang' ayud gimoro matimo nade madog ot. Ere kaka wadhi prevent ng'ani mondo kik obed jang'anyo ma janjore? En duoko ne kazi kwa vijana mano mawacha. Biwinjo maber. Mondo ng'ani otimo nade? Mondo obed busy. En manyo ne tich equality and fairness. Ma kindiko ji, to ndik ji mo oland tich, tutimo interview, tiyieri ni yombo, ok iyieri ni ng'eri. Iwinjo maber Cleophas. Ok ni ng'ama ing'eyo, nikech Kenya masani en ng'ama ing'eyo. Amiyi example ni sani koro ji rito oland budget mondo ndik police. Nitie joma sani koro oseiko mana pesa. Nikech ong'e ni ka onge pesa ni, ng'ama nyalo ndiko nyathino otimo nade? Onge. Nitie joma ouso gik moko te. Ma gin gionge gimoro amora. CDF ne mopuonjogi. Kata sama wuoye kata mana gweng'a, wan gi WhatsApp group mar nyithindo madhi kanye, dhi e university mondo wakony nyithindogi. To ni koro kwasechandore gi nyithindogi, mosegik e university, ni koro ng'ama ndiki onge. To king'iyo joweteu, sirikal wacho ni ne gidonjo ko Uhuru nomagi pesa te. But king'iyo kaka sirikal tiyo gi pesa, ok ochal ng'ama onge pesa. Iwinjo maber Cleophas. Tawacho maber ni the mind mong'ere, a mind which knows itself, understand itself, and value itself cannot be enslaved. To nyaminwa, you are not the first one. Ineno struggle gi te. Gin gi gimiluongo ni koro mane ng'anyo marach mok ber. Ineno kaka ng'anyo ma marwa ma koro imoko ndara, itimo ruok nade. Ka polis ok oprovokwa, tiweri gi polis. Polise gi moko be beyo malich. Ok giricho gi te. An adhi DCI, norwako gi DCI e yo maber momiwa chai nyaka pi. Ma ginyisowa ni wan ok walaw. Joma lawo gin joma chielo mok adwa wacho e mbele kamera ka. Koro gin joma beyo, ok giricho gi te. Polisi wuoyo ga, wan Nairobi kata wuoyo kodgi. Kata ka seche moko ka pi tear gas e polisi mamiyi pi. Gin be ka gi bo migi amiya pi. Ok waba polis gi kidi. We don't want to provoke the police and we also don't want the police to provoke us. It is a peaceful and armed demonstration. Mane en mondo winji. To wawacho maber nyaminwa ni kapo ni nikech Kenya duong' ne molo ng'ato achiel. Ka Ruto oneno ni en momiyo ji ng'anyo seche te, donge onyalo weyo? Kwani tho? Partno dak iwacho, donge onyalo weyo? To koweyo, kik inyisa ni ng'ama dhi kawo. Ne ok waandamana ni ng'ama dhi kawo telo. Nitie gimoko, nitie confusion ma sirikal dwa kelo. But that is what No. is being sneaked in. Onge ng'ama sneak, in idwa sneak. Nikech in iparo no gima onge pachwa. Where Wan ok the wapar, narrative dino mar waparo Ruto laro must go, telo. Ruto must Dino go awacho ka ne adwa coming chung' from. an owuon. Dino awacho ni an e TV ni, an jatend JSC mondo oyier, to ok awacho mano. Nikech agenda na ok en loko Ruto, to ok en laro telo. Ne ok wadhi e ndara mondo walar telo. Ne ok wadhi e ndara mondo walar telo. To ne ok wadhi e ndara ni ka Ruto oweyo to ng'a kawo. We have existing systems. Koro mano kik miyi wasiwasi ni ang'o madhi timore. Kapo ni kawuono Ruto olando noweyo, Kenya ok rum. Ng'ama chielo biro timo nade? Biro kawo akawa to dhi mbele. Ng'ama chielo be kotimo kama, nikech nitie gimoro miwacho monego bed ni waneno mondo gini kik dhi mabor. Kwawe nyithiwa mobedo radicalized, modhi too much overboard kaka idwa wacho, mamba yiego kodi. Wadhi bedo gi shida kata e skul kaka wan jopuonj. Kendo bi winja. Kata in nyathini dhi bedo gi shida e ot, Cleophas. Ibiro bedo gi nyathi ma kiluongo ting'ise ni akwayi jo na aluongi. Ni bi akwayi ni bi diyie daori. Asayi. Iwinjo? Wadhi lose our culture. To ang'o ma wa lose our this culture? Because the institutional culture mar Kenya ka osedhi koserumo. Mano moyudo ka ji onge hopes. Dine wan gi hopes gi geno e court, ng'ama dine odhi e seat onge. Yudhe gi, apani ni ing'eyo ka gichango pesa maromo. To ineno ka ni ochiw mana 1 million. Mano pesa ok mano ma ofuku ne, mano pesa ma yudhe gi ochango. Dine wachango pesa mwadhi e court. To wang'iyo maber ni court bo omaki. Bo omak iluongo ni mafunda koso mafueta? Mafuanda. Mafuanda. Court bo gimako mafuanda. Koro kuma didhi onge, kidwa dhi e court, court gimako mafuanda. Kidwa dhi e bunge, koro gikelonwa tank e bunge. Koro in didhi kune. Koro en ena bedo kanyo, ma nyaka timne timne winji. Koro Ruto be ok dewach maber, ok dewach kaka wacho cha, nyaminwa, nodwa romo gi ji e X space. Yudhe adi ma Kibera mane X, mane Twitter. X en Twitter machon. Yudhe adi mane Twitter. Kata simu ma Mbogi onge go. Nigi Muleka Muizi. Adi mane Twitter, nodwa wuoyo gi yudhe e Twitter. Ruto ka dwa wuoyo gi yudhe, to luongo luongo e holiday, odhi Kondele e pap. Odhi adhiya kata kawuono Kondele, okaw ka helicopter. Ochung' Kondele kacha. To address yudhe mi microphone mondo owuo kode, to gichikre jo kode. Kotieko, to bi Uhuru Park. Kata ka Mkunji ber, Uhuru Park cha nigi space ne tin. Obi be ka Mkunji, to owuo gi yudhe, to watimo nade? To yudhe owach pachgi, en be onyisgi pachgi, to ji dhi mbele. To gima dine otimo sani, gik mane olieko, mowacho ni reform mag sirikal ka, Aline cabinet, mago gik adi noselandi by sani, mondo olowago gi bura. Otherwise, wan wabiro wacho mane ma Ruto cha. Mana kaka nawacho ni dhiang' nyalo bedo rateng'. To chak pod ogolo mana marachar. Nikech wan kaka joluo to dawach adier, nyaminwa mano to anyalo yie kodi ni sani to gini e wariwre ma gi jomoko. Ok wan mwabedo mbele. Nikech wasegore ni ji. Jowa osetho. An gi lit to an gi mor be matin. Ni kuom joma ne osetho ma data ma Haki Africa nigo, ma motelne gi Khalid, around 23, nyathi moro mane gimoro oyudo matin chapa ne around just 2 or 3 ema ne jowa. Modong' gi ne gin joma osebedo ka bedo piny, ka sama oandamana to giwacho ni joluo ng'ama ohero koko, ng'ama ba kidi. An kata kadhi e ofis ting'isa ni nawinjo ni oba kidi ma kata kigo kona to pod oluwi aluwa. Ni kata kikuto to kidi kuto kodi. Mana kaka inyo giloko nyingo. To sani koro orid ne ji te nikech ohala mokuyu koro nyalo yawo, kata jaluo nyalo yawo, onge Clovers. Kiyawo car wash, olokre kodi. Kiyawo ba, ok dwa baka. Kitero baka, kanyo ok wadware ba. To bani, yani jogi gin gina joma chiewo, gikia kata ni ing'iewo license kawuono mar 50,000 kile opa. Miyawo wines and spirit. Ng'ato biro biro, yani ng'ama nomiyi license, biro biro ni lor gini. Ok wachore ni waduokni pesa, ni bwana pesa manya miyi, manyo itiyogo, Lor gini, kidwa yawe, to kacha minyalo timo nade? Omiyi alternative. Agane bi winja. Ng'ato biro, en gima ler adier, kik wago sirkal gik moko te. Adieri pi nyo obiro, flood akeni luongo nang'o gi dholuo. Oula maduong' nobiro moywero ji, moloyo joma nodak e bath aora. Joka mantie joma noiko jogi e bath aora. Nitie joma koso uwezo no emomiyo odak e bath aora. Kibiro e bath aora, ok igo kwan ni ng'ama ni e bath aora, ng'eni ji opogore. Nitie joma nobiro bira to okawo. To nitie joma nomi permit mogedo. Kidhi kata around Pangani Musho ka, iyudo jo ute mane oger chon, kata kineno odno en ute mane oger in the early 90s. Kata kineno, gin gi plan to gin gi title deed. Tibiro wacho ni to in gi plan, the mistake was ours. In we relocate and compensate you. Iwinjo maber. Kata ing'iyo kwan. Ni kaka ni imiyo ji 10,000 10,000 cha, in nyaka ng'ama nigi gorofa 30, in be imiye 10,000, kaeto imiyi one week ni wuog idhi kuma idhi, wuog idhi kuma idhi. It's not human. Koro mano ema ineno kochiero gik mang'eny. Kaeto koro sirkal be biro gi ambition. Gik moko ma sirkal be dwa timo, moko be ber. Lakini orundgi kamoro achiel, tidwa timo gi dichiel. Kwani piny ondiek chamo. Wan ka Kenya no nitie, Kenya pod biro bedo nitie. Kato kidhi wuoyo gi yudhe, tichako iluongo yudhe ni wahundu. Kato mar ariyo, kar mondo igo mos ne joma ywak, joma nie simiti sani, chak igo mos. Ipako polis kuom nego jo, kuom nego jok. Koro ineno gima timore ka ni wang'e tuo, tuo to wang'eyo. To yath mar tuo ni ema timore nade? Ema koro wakia. We have diagnosed the disease, but prescription en the wrong one. Prescription en mar polis. Koro maandamano mwaluongo saa 4, polis osemondo osekuongo na maandamano saa 10 okinyi. Be en ratiro adier? Be en ratiro ma waratiro no? Wan ok wagwelo polis e maandamano. Maandamano ne en aena mar ting'o ber kaka jo Mombasa time mamuol to ji wer awera. To ji wer awera to wadhi adhiya mbele. To be wacho ni maandamano ma kawuono nyaminwa maybe ok ing'e maber. Onge ng'ama dhi State House. Onge ng'ama ne dhi Parliament. Maandamano ma kawuono ni occupy kama ne intie. Ka en odi bedroom to occupy kanyo. Ruto kik donjo. Haya. Nyakoro moke jwa. Mano e maandamano ma kawuono. Nyaka So sani- don't, let's not misinform our people. Nyaka Ne sani- occupy. Ko kabono oyudi e ndara, kanyo ne occupy. Haya. Nyakoro moke jwa jo Mombasa chal noyudo e ndara. Gintiere e ndara kanyo. Kaka jo Mombasa ap gi raji noyudo gi e ndara. Eh, gichomo Koro pembeni. gin gin e ndara kanyo mose ma gi occupy. To jo Kisumu jo Kisumu chal Koro noyudo ma to gi- ketho ndara. Oyudo gi e roundabout. Ma jo Kisumu. Nyakoro moke nyaka sani kaluwore gi nonro mowuok kuom Kenya National Commission on Human Rights mano KNCHR osegolo kwan mopogore opogore nyaka ochop nyoro tarik 1 dwe mar 7 oganda maromo jo Kenya 39 osewito ngimagi. Kuomgi kaunti ma Nairobi ji 17, Uasin Gishu ji 4, Nakuru ji 3 mosewito ngimagi, Mombasa ji 3, kaunti ma Kajiado ji 3, kaunti ma Kisumu ji 2 osewito ngimagi, ka kaunti ma Laikipia ng'ato achiel, Narok ng'ato achiel, Kakamega ng'ato achiel, Kisii, Siaya, Kiambu kod Nandi ng'ato achiel, kaunti ka kaunti. Jogo ma oseyudo hinyruok romo 361, ka jogo ma osendhi kata abduction, mago jok moselal romo kata 32, moko bende osewe, ka jok ma osemaki romo 627. Odiochieng' manyoro nitie manochwal e doho, moko nowe gi omenda aching', wacho Rambun nowe go oganda moko e kinde mane gintiere kacha e wechegi mag ng'anyo. Nyakoro Mojong nyaka sani paro pod biro mathoth ahinya kotenore kod ng'anyo ni, ma mano bende e gimomiyo wantie gi welo odiochieng' ma kawuono. Oserocho gik mopogore opogore. Odiochieng' ma kiny e chenro mar Mbaka Oromo ang' warang ane kaka orocho wechegi mag ohala. Kawuono warango kaka orocho wechegi mag somo. E kinde mamoko bende mwantiere kar kae. Maureen Okala an kodi, kendo isewinjo kaka Alvance bende osetwak. An wachak nyaka sani ok chal mar wach Kisumu, Mombasa, e kind kuonde mamoko kama gintiere. Debed ni dwaro koro medore, nosewuok e finance bill cha, sani koro en neno kaka inyalo tieki weche mag ng'anyo e kuonde duto. Cleophas, nitiere kaka jo Gen Z nosepango kaka gidwa timo ng'anyo margi. Ma what I know en ni giwacho ni it is today, Thursday, jo Kisumu wacho nyaka ni gimedo nyaka gi chieng' Sabasaba. Can you imagine ni with all the freedom mag ng'anyo, tiyudo ka koro chenro ma wantiere godo Cleophas kaka jopiny girochore all the time. To this is something that should worry us. Nikech ing'eyo, osiepna biro wuoyo kaka ng'at ma wuoro, to an ting'e nawuoyo kaka ng'at ma miyo. Rachna ka nyathina nie ot kacha cha ok dhi school, akia ni to owacho ni Kenya ondiek ok ochamo. It is fine. But do we mind about this time wastage ma wabedo godo all the time? To mano iwinjo ka nawacho kacha cha ni two wrongs do not make a right. Ker mar piny iyudo ka ochung' kar tiende, kata be mana nitiere gik moko manose yie mondo mi odog piny. To jopiny bende oramo ni nyaka wang'any ang'anya. Koro the question is, for how long? Then that is why niwinjo ka natemo nyisi kacha cha ni it should not be to a point makoro wamiyo other things opportunity to come in. Cleophas, we are on the ground, especially Nairobi kae tiyudo ga ka wan gi a lot of advantage mar information ma sometimes nyalo bedo classified as propaganda. But seche moko iyudo ka wantiere in places, Cleophas, ma you can just see and know and even what you are being told gi some of these politicians when they come to where you are. Ineno ka already gin gi projection. This is where we want to go. Koro iyudo ka gik mantiere kae gi eki gibedo stirred, advantages kaka issue mar finance bill nieri, some politicians take advantage. Mano iyudo ka nanyisi ni ok adwa wuoyo about goons moter kacha. Kata jok ma olokore ma koro odhi olokore jok ma gin giketho gige ji. I'm not, I'm looking beyond them now. I'm looking at now the politician gimobiro to biro wachonu kama untiere. Oromo aroma nyisi ni mae is the way ma these people want to go. But they're taking advantage of the fact that Kenya is not happy. You get? So this one can only give me room to think of what about Kenya? What about if this thing happens? Ang'o madhi timore kiny ne an gi in to kata mana gi en gi ng'at machielo? Where are we taking Kenya? Nikech Cleophas, I can tell you the truth ni asebede meetings moko ma iyudo ka this narrative of Ruto must fall, Ruto must go. Entiere gi msingi meke ma ok inyal chung as an individual to say, but ka untiere group kacha tibiro neno ni ah, mae is the direction ma these people want to take with this. Nang'o nikech ka in e group to neno ni en gi thuolo maduong' mar dhi to ka in kendi ok ine reason momiyo onego odhi. Ah ah, what I'm saying is wantiere e romo kata mana e kanisa. Then a politician comes and tells you ni waseneno ka gigi richo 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 ting'e ni king'iye tineno ka entiere gi an advantage mar mondo mi en owuon ema mondo oji present to ok onyal anyala ji present kamacha cha. Ok adwa ni wawuondre. You stir up people to either anger, to action. Ing'e politicians ma Kenya ka giriek ga malich, ging'e ga maber ni they use the people, they use the masses to advance their agenda. That is what I'm trying to say. Yeah, so ka in gi mind ni tineno ni jogie oseneno mabor, jogi dwa ni mondo oyuzwa so that wawit ng'ato oko, you get, so that they can find entry into that space. And that is why I'm asking ni, who is this that you are fighting for? Do you even know ng'at ma fight for when you are telling us ni Cleophas, yie ne nyaminwa koro loko agenda mar maandamano ma ok abi yie nikech kwanza an alewo. Pok onego bed ni- aloko agenda. Onego bed ni- I'm nikech saying openjo ni advantage. openjo ni who are we fighting for? Aya, Alvans ang' oduogi. Yes. Wawe otiek kare kae Koro kae gino to mar bang'e loko agenda mar maandamano nikech ok wagore ne ng'ato. Baba dongo ling. In eminene kamano. Aya. In ing'e ni Bang'e in ot, danene. iwacho maber ni in ot, wan e pap. Ing'e ni When I'm wan e here, it jikon, means in ni I'm iwinjo a chiemo e pap. mesa. No, when I'm here, it means ni Ah, I'm but also in gimi the advance to field. kabi yie ni niwacho ni ji gore Aya. mondo ng'ato okaw telo. Aya. An Wamake- ok abi yieni wamake kanyo mondi. mondo Nikech, iwach ni Aya. jogi adhi Ng'ama daher maandamano, okaw telo. which is Alvans just kod Maureen, Alvans kod Maureen, Alvans ang' otiek mare kaeto bang'e ang' wadonj mondo mi ang' wadhi nyime kod twak e yo makare kapod waneno pichni achiel kachiel mapod donjo mawuok Mombasa kogo ma Mombasa kod Kisumu mana kaka gintiere kar kanyo. Maureen, mana kama ne dhi mbele mana lero kanyo. Iwacho ni ber ute fwambo wamiyo thuolo mondo uchiw achiwa paro kaka gintiere kaeto bang'e wayiere to wapogore paro to mano bende mitne mana kama wantiere kar kae. Maureen, kitieko kae to bang'e awinj pach Alvans. I was saying ni maandamano Gen Zs kata jopiny osewacho wechegi, but I am saying ni iyudo ka opportunist, especially politicians, wasebet kodgi, waseneno gisewuoyo kodwa. Kaka ng'a? Kaka ng'a? No, you are not going to force me to mention names nikech kata in iwuon you are not willing to do the same. You get? Nikech one obro bedo classified kaka propaganda, but I'm saying ni wan gi a very good opportunity in Nairobi here to know the intents kata intentions ma a few of us magin politicians nitiere ga godo. Tiyudo kaka Kenya pile pile, politicians will always go back to the people and tell them, "You see, you see, you see, you see that." So in the process gi interfere gi mentality kata mindset mag ji. Koro ji chako neno gik ma are not supposed to be there. Issues mane wantiere godo kaka jopiny were very valid, you get? But what I'm saying is we should be careful so that it does not take the direction ma some people are trying to sneak in. I've not said me you are the one sneaking them in. I am saying ni from the ground, from the places ma wan bende, we have an opportunity to meet these people. Cleophas, a lot is happening, you get, that can just escalate the issue ma koro iyud ka waweyo the main agenda, then we get into other agendas that are not supposed Koro to be. Kaka sani main agenda ne en mane kama noloso? Main Nikech ne wan gi agenda- finance bill ma bende jatend piny Kenya nosewito oko. Yes. Wawinjo ka sani nitie paro mabiro wagol jotelo, isundo sirikal mondo mi oriemb e apis jotelo man gi mibadhi mondo apise sirikal obed maonge mibadhi. E kind gik mamoko mantiere kar kae, ratiro mag iwinjo kanyo kata mag arambe iwacho ni kik ikwal pesa e sirikal tidhi golo kaka mich michiwo e arambe. Magi weche moko ma ponono iwacho ni donjre e weche ma main agenda koro oganda owere godo bang'e ka jatend piny Kenya nosewito gini oko. The Gen Zs nowacho niya, okwongo ne gidwaro ni mondo unconstitutional offices mondo obed removed. Jatend piny nowacho maber ni he is going to do Odhi bedo piny kende to consider all this. Cleophas ka ng'ato ochung' owacho ni awinjo, yes kata en ga jamiriambo. Ting'e ni chopo kama koro pressure ma ji miyi miyo you cannot lie. You get? Miyo koro you just have to do what they are saying. The only question that I'm asking, another one was about employment, another one was about funding model ma university students are not happy with, another one was about reduction of taxes ma majorly was lying on the Finance. on the finance bill. They are also talking about weche mag IEBC nikech as it is, offices mag IEBC are not yet fully put together. So they want such things to also be addressed. Another one was about cow holding courts at ransom. Gifeel ni sirikal ok oluoro court makata migi mana court orders kaka wach ni polise manodhi Haiti ka iwacho ni duok giuru nini nini sirikal no, court nowacho ni kik tergi, but you ended up doing all that. So gima temo penjora ka en niya, after all this has been said and done, gisechopo kacha cha, what is this pressure makoro is bringing us to a point of keto issues mag ni Ruto must fall, Ruto must go? Bende iparo ni ok en all said and done, en mana all said done part ni podi? Done part podi, but we are not giving that opportunity for the done part. Nikech sirikal ma When wantie was sani- done part put? Nikech ka wan e sirikal masani momiyo ng'anyo nitiere oko morin to wabo bedo abeda adier to wawacho acha adieri makende en singo adi ma sirikal osechiwo to pok ochopo kare? There are many. Makata an awuon, I'm saying ni I'm part and parcel of these things. To bende mano to be nyalo done. miyo kono Gen Zs masani mowuok e ndara mondo mi one ni ng'anyo ni wadhiye nikech singo mapok ochopi, miriambo mosewach e kinde mokalo, singo mosechiw oye ni singo to bende en gowi singo ma kochiw to ok chop kare. Dipo ni Cleophas, mae let me gimoro ask you. machak donjo medo ich wang' ka jotelo medo wuoyo to medo singo ewi singo ema thoth mapok ochop kare. An bende apenji niya, e penjo mipenjano, wasechiwo ywakwa kaka jopiny. Ing'eyo, there are things ma ok ibi chiewo achiewa tiwacho niya, nitiere mano onyalo timo, nosetimo. Kaka nowacho ni office of the vice of the first lady, second lady, pesa mimiyogi allocations ka are scrapped out. Right? Nitiere moko, Cleophas, ma you cannot just stand and say e yamo ni I have done this, I've done this, I've done this. And that is why he was very, very, very categorical to wacho ni give me time. Kata ka nok wacho ni give me time, but the fact that he said ni I am taking time to go and soul search. You get? And look at these details and bring out a what? A result towards them. Dong nowacho maber ni nodhi nyaka manyo jok mane gibet godo mane gidhi loso godo. So why are we not giving him this opportunity? This man was just interviewed last, when was it? On Monday? Sunday. On Sunday, yeah, he was interviewed on Sunday. Surely, this is Kenya. You are not working in a small office. Kaka wacho ni koro ibedo kata mana CS to pio pio to say kata mana CS, sometimes some decisions they don't just make as individuals. They need people to come on board so that they can discuss, because we are discussing matters concerning Kenya. It is not about you and your house. We just give a few more days. You get? So that wanyise ni wasekelo chok weche wagi, wadwaro kata ni within 1 month isetimogi. You get? To nyiso ni fine, within this 1 month asetimo ma gima gima, I need more time to also address it, because some of these things, Cleophas, they are even constitutional. For you to do them, you must also get back to what the law says. Erokamano. So you can't just Kapoka- jump and say ni Kapok adhi ir Alvans mana kama nitiere kar ka iwacho ni jatend piny onego bed ni loso gi jok moko osewache e yo mathoth osewache kanyo oganda onego bed ni wuoyo owuo gi ng'a owuo gi ng'a ka. Rowere mane ndara mang'anyo gi jogi wacho ni gin leaderless, gionge jotelo, jogi gin partyless, tribeless, jogi ida romo gi ng'awa iye ka osewach ni oyiergi jogi ok oyie kata golo ng'ato kanyo ni ero mage jowa mantie ka mondo owinj roweregi. Sirikal obi gi paro mane ero kiwacho ni miyogi ndalo ang'wen, ndalo ang'wen gitimo ang'o gi rowere gida romo gi ng'awa kuom roweregi duto? An dabed William Ruto. Iwinjo kata mana ka brother na osewacho ka maber niya, just come to Kondele, bring yourself down to their level. Ing'e na adiera, Cleophas, kata kisomo Muma, nitiere kuonde moko ma iyudo ka Muma wacho kata Ephesians 6 talks about children respect your parents, and then parents we are also told to do what? To not to provoke our children. So our children were provoked. We understand, we are in agreement. But ochiwo way forward. Just come to Kondele nikech jo Kenya we are en owuon chieng' moro nowacho ga ni Kenyans are very funny people, we are peculiar. Just coming out nikech ero there is no formation agencies. Then assume mana kaka idhi ga e rally kata diere mi campaign cha. Just assume the same thing. No, they will, they may not all come, but then you may just be surprised that they all come. Tell them ni asewinjo wecheu. These are the ones that you lined out. Eh? Come to Uhuru Park kaka brother nowachono. Go to wherever and wherever and wherever. Make them feel that they are they are accepted, they are embraced. You talk, then go back now and do these things. Nikech ing'e ni machacha odhi time, but it will not be structural, but at least he shall have come out to tell. Erokamano. Then koro dhi olos gi mondo gibed Ruto riambo seche structured te. issues. Seche te But mane you kite. see, ka wa Gol insist jachien. no riambo. Why insist no riambo? We are not giving him room now to be better. Nikech isedhi kachacha gi a formed opinion, Ruto riambo. Then what do you want him to do? Aya. Alvance. Osiepa. Aduok penjo, aduok penjo. Listen. Aduok penjo. What do you Gima- explain? gima dara- erokamano, mama, erokamano. Osiepa, Aha. ka abiro iri tanyisi ni yawa, asewinji. To insist mana ni in iriambo, in do you give me the opportunity to change? You are not giving me the opportunity. Aya. Higni adi madwaro mondo So Makerere? we are not giving him the opportunity. That is where we are also not doing very well. Aya, erokamano Alvance koro. Eh, Gima dawachi Cleophas. Gima ohinyo sirkal ni maduong'. Sirkal ni be nigi joma beyo, kata oluongo nying-gi. Nitie kata jowuotho moko manie sirkal mabeyo malich. Kia kise interact kodgi maber. Ah, to kata kama seche moko mori nigi luoro ni gini nyalo wuok madonj e lwet joma osebedo ka tawa kendo chako dok negi. Ok wapar ni wan be kaka wajoluo dwa yie. Emomiyo namor ka ng'anyo kawuono ichako gi Mombasa. To wakono wan be water ok ni waonge, wan be watere atere to watere mana mos mos. Gini wadwa ni wanene Nairobi, wadwa ni wanene Nyeri, wadwa ni wanene Murang'a, kaka nyo wanene Kericho gi Eldoret cha. Mana kaka wadwa ni wanene kaka otwere gi Narok kamano kodhi mbele, kodhi mbele. Ok wadwa ni wanene ni kagima koro gimoro ni koro ni kendo joluo kendo ema jotimo nade ema koro tele mbele. Lakini joluo be nie iye mana kaka odhi mbele ni. To mana peacefully mok waketho gir ng'ato. Ing'e ni kuom ojana nyaminwa, wan kaka ojende wacho ni there's nothing about us without us. Onge gima inyalo wacho kuom youth ka youth onge. Ideko sa. Onge gima inyalo wacho kuom youth ka youth onge. Mano kwanza iyudo zero. Gima sirkal ni osetimo maduong' mag koro hinyo sirkal. Momiyo sirkal obedo e comfort zone. Gin gibedo abeda giwinjo maber, gipani weche ber. En ni sirkal o invest e propaganda moloyo information. Akia ni maybe gisemuli, gisemosi. Ok dakika kigori nene kata nyathi ma nyo onyuol sani go ni miawo, ong'e ni Ruto riambo. Kata nyathi ma kok onyuol, kata deye moti, sani kidhi e gweng' ni we wuonda ka Ruto. So koro in mikoni in e ground ni, to ok i understand. Miyo anyisi ni sirkal ni o invest e propaganda gi PR maonge. Ndalo moko ne wan kata Eldoret, Cleophas. Mwatieko function mong'isi okel trailer gi yien kopong' chuth. Ni koro kusetieko to ji okawo yien. Kaka function norumo, kaka olor pi e lori, yien odhi gi trailer. Mano ichak idhi ikawo itere function moro machielo. Koro gima nyalo konyo gini en ma kaka wacho. Ok en sani wan e crisis. Ok wan e gano. Ma pod iluongo ng'ane ni bi wamadh chai kia ji odhi Naivasha mondo odhi e function mondo ji owach ma gi ma. Sani wadwaro results ma ji neno. Wadwaro ni president oprove wa wrong ni joka ma kata uriambo, kata uwacho ni ariambo, an ng'owa ja adieri. He walks the talk. Kata kwasomo muma, kane oula biro, Noah to noikore. Noikore gi loso ang'o? Noah noikore gi loso ang'o? Noloso yie. Kwasomo muma, ka Nyasaye nowacho wach mar kech madhi biro, Joseph notimo ang'o? Nokano banks. Kinyalo somo muma maber. Ne en gi riwruok, gima dhi biro no, noseketo ikruok mare. Gima dhi biro ni, noseketo ikruok. Ka ne owach ne Maria ni king Herod, ne en Herod. Ken bidhi e kanisa maber. Dhi biro. Kik nyisa ni lemo kaka shamba, ken mana be lemo moriere. En lemo mag pidho kodhi, panda mbili. Ka ne Herod nong'isi ni idhi negi jawar, nyathiwa ma jawar Yesu Kristo. Herod notimo ang'o? Nowuok modhi kanye? Dwokwa gi nyathi nodhi opando Yesu, nodhi opando kanye? Herod ok nopando Yesu. Awacho ni sorry, kane Herod ne odwa nego Yesu. Maria ma min gi nowuok moringo odhi kanye? Odhi opando Egypt. Nodhi Egypt. Nodhi Misri. Eh, No mana Misri, adier. yeah, Misri. To ka wach tek kaka ineno tek e TV eri nene wang'i tek e kidini. In joma nie ndara gi te, gi joma ywak te, an gi in gi joma moko. Onego wawuo e ratiro mar jogi koso wuo e ratiro mar ng'ato achiel. Ka Ruto owe telo kawuono, Ruto dhi tho. Kibaki dong' nowe telo, otho ni tuo ng'ama onege onge. Moi nyowe telo, otho ni tuo ng'ama onege onge. But Uhuru gini dong' nowe kaka- telo, kaka dong' giweyo ongima. opogore, kaka giweyo Omiyo opogore. seche moko kaka wuoyo ni imiyo kata ji wacho ni kare jakong'o ber gi japuonj moloyo joma lemo. Kaka noweyo to Jakong'o ma nyo Uhuru nyo owewa gi kwe kendo nyo winjo wach. Japuonj mane Moi be ne rach moloyo te ne winjo wach. Omomiyo noyie kane piny tek 1992 moyie multi-party democracy. Ang'isi nyathiwa ni jomoko owe bedo machalo kaka Raila Odinga the second liberation and liberators. Ditong'o kasebedo kata kodi e TV ka. Asebiro ka several times tawuok kata dok e ot. Ditong' kata sani dini wasebedo invited ka. But nafas momiwa mar goruok gini nyaka ing'e ni en gima nokochiw gi lwedo nokoluong ng'ato ni kaw. An gi To penjo. nitie joma ne chalo kodi be kane Raila gi ne gore ne giwuoyo ka giwuoyo to koro gore ne piny en e piny igori ne piny dong' in gi lowo dalau igori ne piny ne ok gine the vision was not Ema koro an gi no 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 penjo, no osiepa. miya nafas miya Aya, nafas basta penjo. miya nafas ing'e ni ok wan e DCI kasi nase mipenja penjo Mhm. sani koro aikora mondo adhi agore ne ratiro mara kod mar pinywa wa reclaim our gini don't narrow the narrative this narrative should not be narrowed that way in fact ing'e ni en mane koro kia luori muoch ka kaka inaro gini ikia wagore ne ng'ato mondo okaw lweny you are really shifting the goal kuma gino nikech afwenyo kar kia kuma gino nochomo to sani adwa kawi matin adwa ka kogo achiel to ringa ringa iweya adwa kawi matin wadhi adhi e town matin ine kaka polis nie town to pod ng'ato nyalo risk Donge akalo kura mondo ne? owuo mano pok chuo koka dhi donjo sani sa dhi pok itede sani osenyisi ni Mombasa Road oselor osenyisi ni Thika Road oselor gitamo ji ji donjo e town that is illegal right to assemble right to movement mano is illegal mano e gima wadagi mokwongo ni president nyaka luor katiba katiba no en ngawo en e syllabus anyalo luonge ni muma matayo piny To Alvans, Yes. ka romo onego bed ni ibago ka e kind jatend piny Kenya kod rowere, Yes. nitie civil society groups mopogore opogore, wachni kata ka giwuoyo kendo gitwak mondo mi Kenya yud ane ndara ma gida luwo mano mar duoko kwe mondo mi jatend piny Kenya bende obed ane kod yo modwa bedo go kar ka. Rowere man e ndara gi, nikech koro sani ging'eny, Gen Zs ni ka to giriwore gi ji mamoko bende kama gintiere ni. Jatend piny Kenya dibed ni wich bar ma intiere godo en ni mosruok ni kata winjruok ni natime gi jok mage to natime e yo machal nade nimar ojende gi kama gionge jotendgi gi kama gintie ni koro waneno kanyo ka ojende moko osechako mienjo nyoro nwa jomoko kaka e mbui maluongore ni Nyanza Gen Z leaders mowuok oko wuoyo to gik ma giwacho gin mana pro sirkal moko oromo Nairobi ka juma mokalo chieng' tich abich oluongo twak e magawa moro ka to kono oganda ni wan ema koro wachiwore ne jatend piny Kenya mondo mi owuo kodwa dibed ni ka bende jogo mane ochako weche mag ng'anyo Gen Z ne githoth ahinya iye kacha kendo osepuogi ahinya kuom chir margi kendo wuok oko mondo mi gitim ng'anyo mamuol e kinde ma gintie ni telo ma gin godo podi moko kuomgi mosewacho ni giwuok mondo gilos chama osekoni ni gidok adoka kama ni yaye ok wadwa chama ka waonge party wan mana ka kaka ojende ma jo Kenya madwaro lokruok ka en romo madwaro ji 100 ka jatend piny Kenya ne wacho to oyier mana oyier oganda moko bende iye ka mondo mi owuogi mag joma tindo otim e yo machal nade manyalo wacho ni wakaw ojende Cleophas wadhi e philosophy nitie ng'ato miluongo ni Gramsci Gramsci no describe society into two no divide the superstructure of the society mano opoge ni nitie migawo mar siasa political society mondo iran piny nitie migawo ma ok otudore gi sirikal miluongo ni civil society kwa wuoyo e political society migawo mar siasa mano koro jomotelo mano riw polis to riw court mondo koro joka omaneju kaka gimanage cha to kwa uduogo e migawo mar civil society ne wan gi kanisa the church to kanisa ka ne wan gi trade unions koro aina kotu gi nigi aina TUC Kenya aina NAT aina KUPPET kod madhi mbele kato kendo e iye kanyo ne wan gi Non-governmental organization, gik monyawacho ni private. But ng'ene makosa mane sirikal otimo Cleophas, oduogo negi, it has come to haunt them. Gima ne gimuonyo cha, sani koro ema barore e igi. Nikech sirikal gima notimo mokwongo, ne odhi okawo church moketo matek. Kanisa ok nyal wuoyo. Akia ni be iwinja mokwongo. Kanisa koro ok nyal wuoyo. Sirikal nokwongo nokawo unions te, odhi onyoso nyoso fundo union ma union koro sa asaya sirikal ok nyal timo nade? Ok nyal wuoyo. Kendo inyalo winjo. Sirikal kendo noduogo NGOs, inyalo paro kata mbele sirikal mokalo cha. Notemo nego NGOs, inyalo paro ndalo mane kata Matiang'i nitie, ok wanyal wacho ni en sirikal ma sani kende. Nomagi pesa molor motimo ang'o. Koro gima timore ka Cleophas matut ni kama ji nyalo wuoye kata golo hasira gi kata structure ma ng'ato nyalo wuoyo through mondo ochop ne sirikal. Koro timo nade? Onge. Because the institutional culture and the system is almost collapsing. Koro mano e challenge man ka. Nikech gima timore Cleophas, idwa nyisa ni kowach ni every organization ogol ji ariyo ariyo, kato miu limit mar 100. Nairobi kende nigi youth group adi? Wach acha kamano. Migori kende nigi youth group adi? Mana wuoyi to kon. Kakamega nigi youth group adi? Mombasa gi Kilifi nigi youth group. Be jogo gi 100? Koro gima president timo ka Cleophas, ong'iewo sa, is buying time. To gima okia ni ko buy time, anyalo nyisi Cleophas ni ginyalo tiyo gi old method ma andamano ni gi ti gi propaganda, giti gi ng'iewo ji, ma maandamano ni tho. Anyalo nyisi adier, maandamano nyalo tho. To kata kotho, gima nyisi wuod ma, they have postponed the problem. Chieng' moro kwa gik kodi Generation X, idhi neno ka Generation Alpha ma sani dhi andamano. And it's very, very terrible. It is a problem postponed. It's not a problem solved. Akene be o postpone problem ni ugo yani gima gitimo sani gitemo postpone gisudo chandruok man go kasa mbele to gitieke nikech ka gikawo jomoko nitie group moro mokwongo timo press conference ka kiywa pichagi maber achiel tiyo ofis Mudavadi iyudo mano koro gikawo jogi man kacha ema gikelo mondo owuo gi ji gima president nyalo timo maber en barazas en town hall meetings en luongo luonga Gen Zs te ka inene Gen Zs te biuru kata sano nyalo luongo wayiedhe onge ng'ama osedagi be nitie ng'ama osedagi romo gi president odhi e social media space mar X space no oluongo ji e pap mondo owuo gi ji ji onyise gima dwaro to kata kapok oluongo ji oteme ne gik ma ji dwarogi otimogi at least ne you know kama ne at least otemo wacho ni kama nyo wantie nyoro ok kama wantie kawuono wasudo mbele ni waneno ni cabinet obedo dissolve ma new appointment otimore and this new appointment in the face of Kenya Onyango ni kacha Njuguna ni kacha Kwamboka ni kacha iwinjo maber to sirikal masani en sirikal modiyo youth nikech kata ma, nikech kaka sirikal timore e kaka civil society be timore sani kidhi nitie ng'ato achiel man kata gi tije adek wami example mar union kaka mar Kuppet women rep mar Kuppet e women rep kendo ma Bungoma ng'ato achiel okawo tije adi ochiemo e union to ochiemo ang'o to ochiemo Bungoma chairman mar Kuppet e MP Mwaya Omboko Milemba apani ng'eyo these are fact ok en propaganda the same kato koro joka dhi loko katiba ni mondo ibi piem kodwa nyaka ibed gi milion adi ariyo mokwongo kato mar ariyo nyaka iwe cheo ma in go sani koka ibiro ipiem kode mano koro osechamo youth koro youth onge they don't have the exit point kata e civil society they don't have the exit point kata e government wadhi e government sani jomotelo ne government madongo dongo iyudo ka ng'ato med contract mar 5 years ng'ato chako med contract mar 10 years ere kaka jogo biro exit mondo yang king'iyo the civil service sani gin jomoti lilo onge youth to ka youth odonjo civil service en ma nyathi ng'ane gi nyathi ng'ane to nyithindo go be gi intimidate kaka irwakori be wach kaka irwakori kama Cleo kaka irwakori maler ni koro isungori kilil be wach koro youth okia gima otim kiler be isungori kilil be kirach ko civil servant ni be otamore is another quagmire mjine go kwaduogo the system collapse ng'i gimoro kaka NHIF mowuoyi ministers achiel kuom minister ma ji dwa ni owuogi ing'e ni private sector kama ji hinyore ka ema nyithiwa nitie ma somo to tich otamo gin watchman ka ema nyithiwa mosomo to tich otamo ni e supermarket iluongo ni Carrefour koso ang'o gini Okwala and the rest ka ema jowa mosomo nitie tije matindo to minyalo timo at least Cleo kapod irito tich moro mondo ondiki koro ka ema koseng'adi mshahara be kendo onego bed ni ichulo kaka inyalo thiedhi onego bed ni ichulo NSSF sama wuoyo sani inspector mag NSSF ok dhi e private sector mondo gi confirm ni be pesa ming'ado jogi be itere NHIF in return NHIF onge pesa Kidhi ni gituone to gibadhore abadha ok githiedhi. Sama wawuoyeni, NHF no collapse by 1st of July. Koro watiyo gang'o sama wawuoyeni? My sister, these are grave issues. NHF pod dhi bedo katiyo nyaka chieng' ma shift cha koro No, chak no, tiyo. who has communicated Aya, that? mano kama Ing'e ni, intie. anyisi ni, lenga lenga gima nyisi, ni jogi invest e propaganda more than information. Ruto wacho ni sani ogolo ji dhi German, ogolo ji dhi Saudi Arabia. Ng'ama ong'eyo e gweng'i kacha, ng'ama ong'eyo. Ka dieri ni gadier ni gimitimo ne en adier, dong wa open arms. Wanyalo open up inyiso ji ni jokama kapo ni idwaro tich mar dhi Saudi Arabia, nyithiwa ma nurses te chief lando, dhiuru Sega Market, nitie recruitment bureau mar sirikal, idhi nyisi requirements te. To gima timore ka ni Ruto wuoyo kende, en owuoyo ewi gari kacha, owuoyo e TV, gima owacho en mong'eyo, to en modhi time. Ji okia gima owacho ni gima owacho ni to en ang'o, to odhi timore nang'o, to gigi gin kanye, gin gike ji okia, completely ji okia. Ka wadhi e recruitment mar Kenya Wildlife, kuonde moko ne ji ok oringe kata. Ji ne ok oringe kata recruitment mar Kenya Wildlife. Kidhi ni ne osekawo ng'ato achiel midwaro, to nikia ne osekawo. Ere ng'ama nyisowa ni koro recruitment osetim, Nyanza ma e jou, Rift Valley ma e jou, ka e jou, because gima timore e Kenya ka sani koro wan gi shida mar trust issue. Trust akia ni iluongo nang'o gi dholuo. En geno koso kuamini ng'ato. Trust mondo giyie ni gima sirikal wacho ni en adier koso en ang'o, en miriambo. There's a lot of PR, there's a lot of everything is cosmetic, There's a lot of drama. To know when the government is serious and not serious is so difficult. There's a lot of communication breakdown. Then the gap is way too high. Kisetama ni giketo petition e government, imedo mana the gap cha. Kama ang' naromo e kodi ni kanyo. Ka president odagi biro ira, odwa ni oluong ji ariyo. En ondich gi ji ariyo. To chieng' mane sirikal, you know the problem we have now is a class struggle. And the poor versus the rich. Wawe nyisi. In the nation, king'iye deeply. Ok en kata Gen Z versus what? And joblessness. And poverty which is political. Mano e gima timore ka. Ni jodhier mang'eny ni e lwet joma nigi ng'ama nigi pesa iluongo nang'o? Jomoko matin. Jomoko tin to ni koro giketo wa e lwetgi. Mano e nyororo mwadwa goloni. Ni nonyuolwa Kenya wate. To kiyudo mari e yo maler, mano mari. To ok ni nyoro nyo waneni Cleophas wuod ng'ani nyoro ka nyaa e gweng' ka dakika achiel. Kiduogo tiduogo na gi geche marotenge. Iduogo na gi chuo mago gi ng'eny apar oluwo toki. Iduogo na ka wan e liel tipogo ji siling 500 500 mwakia kuma iaye. Wan koro wakweyo kwani kwapamo ni koka imiwa. Mano ema wadwaro. Kik ipamnwa, kik imiwa rech. Puonjwa kaka itego rechni mondo rechni wateg kendwa. Katego rech kenda, kadhi dala kacha, adhi ndiko ji ariyo adek. To kendo abedo example ni nyithindo madhi skul ni kitiyo matek, tich matek ema kelo mwa, ema kelo mwandu. Ok shortcut. To bende nyakoro moke jwang' mano Alvans Odhiambo. Ma bende kendo ratiro mag ojende pacho ka wantie kaachiel koda ka Maureen Okal ma wan go kae ma jalony e weche mag somo. Mano picha mawuok achiel kachiel kawuok e kaunti ma Mombasa. Giting'o kanyo oboke ma gindiko kanyo nying aneno kanyo mar Kennedy Onyango. Kennedy Onyango en rawera mane owito ngimane juma mokalo, mane kinde mane ochiele kod magina risasi 8 mano kane nitie kacha Ongata Rongai. Jonyuol mage oseloso, oganda mathoth osegolo paro. Mane en nyathi sikul ma jahiga 12 mane owito ngimane juma mokalo. Jokene ratiro mag oganda dwaro mondo ratiro omi anyuola mare. To sani wanyaka ne thuolo winjane duol kata kit wer madhi nyime e kaunti ma Mombasa, kaeto ang' warang'ane ma Kisumu e kinde mabiro, kaeto bang'e ang'e ni ang' aduogo ka, ang'e ni Maureen Okal nigi paro mathoth pod mane chunye ka, ang' okonwa achiel kachiel. Mano picha ma Kisumu, wawinjgi ane kanyo kaka gin bende giwer. Giwer koso gitime e yo machal nade. Wamadho mana pi matin. Ka waduogo, waduogo kae chal mar ng'anyo podi achiel kachiel. Kik idhi. Imefikia Gen Z. Haya, mwisho, nipeleke mwisho. Twende, twende. Ruto must go. Ruto must go. Zakayo! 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 Ruto must go. Pole pole. Hapo sawa. Enda mbele baba. Enda hata pita, hata pita. Wewe, wewe. Machiegni kendo nyako romo gi joma nitiere kar ka picha mineno kanyo en mabiro achiel kachiel kawuok e kaunti ma Kisumu. Dakika odong' 11 kendo to romo sa 6 mar odiochieng'. Mae ema kelowa e giko mar twak mwasebedo go ka mosedhi alandare sa 3 nyaka sani mwachomo sa 6. Adwa yudo wach mogik kowuok kuom wenda man gi e studio ka osechalo nade. An wachak nyaka sani to ote ne jonyuol mantiere oko kacha, nyithindo manoko, rowere e kindegi mantiere nyaka sani ochal nade? Wach mari mogik Maureen Okal ka watieko. Wang'e nitie gik mathoth ahinya kar ka, nitiere riwruoge mopogore opogore madonjo kar ka mondo mi okony oganda mantie e sikul kod kuonde mamoko gi chenro makoro nitiere godo sani e wechegi mag ng'anyo kama jopuonjre onego bed ni yudo sir madwarore kawuok kuom jonyuol, jopuonj magi kod sikul kod sirkal. Wach mari mogik mana ka waa koro. An gi weche 3. Mokwongo akwayo jonyuol ni beduru akicha gi nyithindo, kik uwe nyithindo mondo odonjre ei jong'anyo, masto bang'e to koro ang' waywagogi nikech tho yudogi kata masira. Mar ariyo, adwa kwayo jopuonjrewa mantiere e skul, jo mbalariany, at least mantiere e higher levels of higher level higher okay higher levels of education, jo mbalariany go. Kod tiegruok mamalo. Yes, beduru very careful sama kata u join e ng'anyo, beduru very careful kik uketh gig ng'ato, to moloyo rituru ngimau, just make sure ni you are safe so that at the end of the day kik waywagu, wan jok ma mine ywagni choponwaga kendo wawinjoga malit ahinya. To mogik, joluo wetena, akwayou ni beduru jok mariek, kata bed mana ni wantiere lweny moriwowa waduto, to tiuru gi rieko. Better the devil that you know than the angel that you do not know. Please joluo, know your enemy. Ng'e ni jawasiki en ng'a. Atieko gi kanyo. Erokamano ahinya Maureen Okal. Mago picha ma Kisumu. Achiel kachiel Alvans, wach mari mogik kaeto bang'e walor ka wawe koro pichni achiel kachiel ka wanono matimore e counties mamoko. An gima dawach ni dakwa polis mondo oyie nyithindo manochano dhi skul odhi skul. Sama wuoye ni ka kalo e bathu ka St. George's ng'ama nyalo kalo onge. Nairobi Primary kiluwo Serena ng'ama nyalo kalo onge. State House Girls, State House Primary School ng'ama nyalo kalo onge. Skundewa mang'eny sani obedo barricaded by the police blockade. Adwa nyiso rowere ma ng'anyo ni en ratiro mari ma katiba omiyi mar ng'anyo e wach moro amora. But ng'anyo ok en ting'o silaha, ok en kwelo, ok en hinyo jowetewa, ok en ni koro walokre militia, ni koro wan sirkal, wakawo sirkal e lwet ni ng'ama kalo gi boda boda ni nyaka chiw siling 50, ng'ama kalo kacha ni nyaka chiw siling 100 koka kalo. Agenda wa mar ng'anyo en mar bedo gi piny maber. Piny ma nafas odong' e ng'ato ang'ata. Piny ma nyathi moro amora nyalo tieko skul makwa tich, timiye tich nikech en gi lony moloyo nyawadgi. Ok miye tich nikech ong'e ng'ane, ok miye tich nikech en wuod ng'ane, ok miye tich nikech ong'ere ng'ato e sirkal kata kabila mare nie sirkal. Wadwa ni piny ma kindiko jolweny tindiko marom, kindiko polis tindiko marom, kindiko jopuonj tindiko marom. To gima ding'is rowere ni kik gipar ni they are dead agent of change, kik gipar ni ok ginyal kelo lokruok. Ginyalo lokore gin owuon to kendo ginyalo loko piny. Ginyalo loko piny e yo maber manyalo konyo. Sani koro wamor ni sani koro kanisa ok en kar siasa. Mano lokruok achiel mwasetimo mokelo ber. Ni sani koro idhi yalonwa injili to pastor dhi yudo ma mare mar fungu la kumi cha kod sadaka cha. Ok norito jasiasa moro ni koro ni jasiasa moko biro ni kata lendo mar kanisa koro ok landi ni jasiasa ma nyaka wuo. Ng'ato ng'ato dhi chamo mana gima no opidho. Mano ema idhi chamo. To wan wakwa ojende ni onge luoro, gimiluoro onge, chik oyieni. Chandruok man go sani maluongo ni struggle en nyororo motwewa. Do not fear anything. We have nothing to lose but our chains. Gima kik watim en gima iluongo ni self unconsciousness. Kik wabukre ni ojende wagore wan gi wan. Kik wabukre ni wakwelo. Nikech kwakwelo to joma nyie support wa gi gini biro weyo. Kisani wan gi millennials, wan gi joma moko madongo ma be ungana kodwa in solidarity, iluongo ni cross border solidarity, mondo support wachni e yo maler. But kwa yie wachni ni siasa moro nyalo donjo, ni wayie wachni ni ng'ato koro dwa tiyo kodwa e yo marach, mano ok wabi yie. Gima wakwayo mana ni kaka ne wasewacho ni reject finance bill round 1 osedhi mbele. Wachak wachiw ni cabinet bloated cabinet ok wadwa mondo loki. Wasecheko wacho ni wach mar harambee ma ji dhiye gi pesa mang'eny to ji nindo kech, giwuotho gi geche madongo dongo, mano be wadagi. Wasedagi ni mond first lady, second lady, kia third lady, kia fourth lady, kia first daughter, kia office, kia ng'o gini go, mago be wadagi. Wawacho ni Ruto dhi e kanisa moleme. Ka en JAC to chome AIC, ka oja Catholic to chome Catholic. Unless mano oluonge ni bishop mar kanisa moro. But the round ni ka kia kawuono kia olemo kuno, olemo kuno, kia governor obiro, kia yudho oluongo mi pesa, kia transport ma joma dhi makawo pesa wa, kendo chako duoko koni, wadagi. Gima wawacho ni sirikal nyaka chier system mag sirikal mati, NHIF nyaka koro ti. Inspector mag NHIF nyaka koro ti. Wawacho ni pogo ji otas mag ndiko ji tich kaka ipuonjo mag jopuonj mamiyo yudhe koro onge hopes. Ni kar mondo youth odhi e interview kama nye indiko gi maber Kisumu West wi nam kacha. Ni sani koro jasiasa nigi form mar ndiko ji. Ni to jasiasa ni be wacho ni ka ok ne gona kura ni to in ok timna nade ok ndiki. Koro youth biro dhi kanye? Youth oma gik moko te. Gima nyaka youth makata kaka sani yudhe matino nyuomo mine madongo. Ginyuomo nang'o Cleophas? Nikech nyithindo mathiso ma youth dibed go mar kaka kendo gichak gima youth. Gimiyo pesa. Nyathi ma nyako koni an ok daninde kor youth ma ka dundo ni gwecho to gwecho mani goyi goyi goyi. Youth nigi fuliza, youth nigi kia nigi tala, to youth nigi ang'o. And many youths are now committed suicide. Koro akwa mana yudhowa ni mana kwe. Wadwa time mana gi kwe. Gini onge jatende, gini en aora. Ubiro yudo wang'e. Kik wadog chien. Erokamano. Nyakoro Mogejwang' iwinjo kanyo mano ote makende mawuok kanyo kuom Alvance Odhiambo mabende wagone erokamano ahinya kuom bedo kodwa achiel kachiel kaachiel koda Kamorino Kal en mor marwa wacho ni kinde ka wantiere ka pogruok e parono bende mit twak mabedo go pile ka pile wapuonjo ogandawa wagolo dok e itgi kendo mosruok bang' chenro en gimoro makare en mana ranyisi ni gigi duto matimo Nyakoro Mogejwang' mar golo dok e iti ibed kod ng'eyo kendo ibed kod odiochieng' makare. Aweyi kod pichni kanyo ma Nairobi, ikona kanyo ni mano japicha wa magoro wuotho kod obila kaachiel koda ka jong'anyo mantiere e kaunti ma Nairobi. Ka wayudo pichni mamoko ang'o koni, kaunti ma Mombasa bende ng'anyo nitie kanyo, kaunti ma Kisumu bende wadhi koni kanyo achiel kachiel. Kaunti ma Migori bende waneno kacha iro marateng' ka dhuolore e kinde mokalo, to sani bende waneno thuolo mar nene kanyo. Mano Migori ka gin e daraja kacha, pod gin mana e chuny ndara. Nyakoro Mogejwang' ang'o wakoni kanyo owach ni occupy, ok owach ni wang' occupy. Donjuru adonjo e ndara. Kik wakethuru apeyni wa Nyakoro Mogejwang' kama intiere. Apayano ka okethre kanyo dhi kelo ni in iwuon masira kata ng'at machiegni kodi. Warituru mwanduwa, warituru gigwa manie kaunti, kik wakethuru mwandu, wachiw achiwa ng'ur magwa, ka nitie kama inyalo terogie to tergi e yo makare. Mano e gimomiyo wantiere sani. Jok mawang'o ndara, waweuru ketho apeynigo. Wan ema wadhi bedo ka watiyo kodgi kanyo. Ka ok en in, owadu dhi bedo kanyo kariembo apiko kanyo. Owadu dhi kalo kanyo gi nyamburko machielo. Udhi tiyo kanyo kod ambulance kata nyamburko machielo kiting'o jatuo ka itere od thieth. Warituru apeynigo e yo makare. Ng'anyo to kung'anyo obed mana gi kwe kama wantie kanyo. Wadaweu gi duol mopogore opogore madhi bedo kaka warango e counties mopogore. Migori, Kisumu, Kisii, Nairobi, Nakuru ka wayudo, Mombasa wan go ka. Joma ng'anyo Canada ka ang' wayudo ang'e ni ang' wayudo ane picha gi achiel kachiel bende mondo ang' wawinj ni gidhi nade. Ka sani pod ginindo ka ang' gichaki godhiambo. Ang' wakonu. Pod antiere kodi ka nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumo ka nyakwar mokiewo nyaka Chisango. Wan ka bende kod Joyce Oduor kod Sharon Ong'awo. Pod wadhi mbele. Nyaka ang' orom saa 7 kikelnu weche manyien. Kaka ng'anyo osebedo katimore kuonde mopogore opogore, awe wenda mondo mi odhi oriwre kod jo Kenya mamoko e tayo chenro mopogore opogore mag jo Kenya kodok kod karito nyithindo machielo mar ng'anyo. Mano Alvas kod Morino Kal. Oriti masani wakedi mar Ramogi TV ka waweyi kod pichni mamoko mag ng'anyo e kinde mabiro. Pesa. Pesa dine. Neno ka an gi picha maber to an mabor. Pesa miya betri moro. Pesa. Confirm. Demanding for our rights. Ita bwana. Demanding for our rights. Ne pichano kata ber. We are not fools amongst the fools. Niangalie vizuri wewe. Sniper, niangalie vizuri. Oya. Nisikishe sura wewe. Ni huyo, ni huyo sura. Ni mimi. Ruto, aje bana. Ruto aenda bana. Utaona moto. Utaona moto. Umefanya mpaka tumekonda. Kila siku bili. Ukienda ng'ambo kurudi bili. Tumechoka bwana. Hakuna kiongozi pale. Hakuna kiongozi pale bunge sasa. Hatutaki nyinyi. Sasa hiyo 14 days nyinyi wanasema ifike. Kabisa. Hatuwezi kununua kondoo 100, hiyo nimekataa. Hadi ile sume ametoa. Hata ile sume ametoa. Sasa unabadilika. Yeye hawa jiuzima wanaenda yote. Hata lazima nikuwe na marriage certificate 100, nimepata wapi? Nimepata wapi? Hiyo bibi ikae bwana, mimba pia ikae. Mimi ni Gen Z bwana. Yes, yes. But the only issue I can give you is Kata moja kata mana moja. Just support. Because I think we've had enough. But kata bang late, just come. You sawa. Lwar gin achiel. Kik ikal lamni. Kik ikal lamni to kik ikal polise. Eh. Mic check 1 2. Poa. Poa. Niko ready, mumeniambia nikuwe standby na hata mjanini. James, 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 James. Ah, bwana, wacheni kufinya hiyo kitu. Ba, wacheni kufinya hiyo kitu bana. Nani anafinya frame? Niko ready. Mic check 1 2. Mic check 1 2. Chance, chance. Sasa uko mbele iko maneno. Unajua double tree. Iko kama hapa hivi. Tuko live eh? Sasa huyu ananiongelesha ati aongee. Tuache kuonyesha picha ya waandamanaji aongee. Yeye ni nani? Shenzi kabisa. Shenzi. So, kuja ongea. Abel, kuja uongee hapa. Sasa ukifika pale, najua iko live. Ukifika pale roundabout. Hapo ndio iko maneno. We, Abel, nataka kuacha hivi. Nimpe nani? Mwenye unajua hapa. Alafu ndio kuja, sitaki stand. Hii inanisumbua kwa boda. Wewe sio mundu? Haya, kiongozi, wewe kuja tuende. Umekuwa promoted. Tangulia mbele yao. Sawa. Huko unaona roundabout? Kivumbi ile utaona huko. Sio gari ya GSU ile ya water cannon iko huko. Eh! Huko hakuna mchezo. Twende kabisa mbele. Ramogi Ajwang'a mane chal mar wach e counties mopogore opogore odiochieng' ma kawuono mar rowere owuok oko ka ging'anyo. Odiochieng' ma kawuono iwacho ni gibiro bedo ka ging'anyo e counties mopogore opogore ka gisundo piny owacho mar mondo mi olok kit telo mare. Nyaka sani koro gidwa ni jatend piny Kenya ogwe tao kendo koro ginitiere dwaro mopogore opogore mar rowere mago mag Gen Z osendiko piny ka gidwaro ni jatend piny Kenya otim dwachgi. Eka giwacho ni piny Kenya biro bedo ka dhi mbele e yo makare. Ng'anyo ma kamago wasebedo kwaluwo ni e counties mopogore opogore, counties ma county ma Nairobi kae, county ma Kisumu, county ma Nakuru, county ma Mombasa bende waseneno ka rowere owuok oko kar romre margi ka ging'anyo ka koro gidwaro ni sirikal otim dwaro margi. To bende chieng' Jumapil ne wawinjo ka jatend piny Kenya William Ruto noloso kanyo nyaka sani koro nosesingo ni biro bed ka igolo oko mano budget ma oket tenge ne apisi mano mar mikai mokwongo Mama Rachel Ruto kaachiel kod Dr. Dorcas Rigathi ma en min od jalup jatend piny Kenya. Gi e thuolo ni nyakwar Ramogi Ajwang' mana kaka asenyisi ni wasebedo ka wamenyo ni chal mar ng'anyo e counties mopogore opogore. Adwa ni wadhi achiel kachiel nyaka e county ma Kisumu watudre kod jafwambo marwa Millicent Adhiambo. Millicent Adhiambo, iriyo nade e county ma Kisumu? Gi sani ibiro ko, itudori kodwa ka intiere kanye e Kisumu to nyaka sani chal mar ng'anyo chalo nade e county ma Kisumu kono, Millicent? Erokamano ahinya Joyce, achiel kachiel kawuok e apaya ma Jomo Kenyatta, kuma bende kaka inyalo nene kaendi, wan kod jong'anyo ma bende nochopo kaendi, ma kinyalo ng'iyo toka ka ineno ka arita ojiw, ka obila okete konde duto ma ochomo apaya madonjo kar jot matin mar jatend piny Kenya William Ruto, ka bende jong'anyo ne ochopo kaendi mondo mi gitem ka ginyalo donjo e kar jot matin mar jatend piny William Ruto. Kata kamano, arita ne ojiw ka obila ne oketo negi chuma ma ogeng'o apaya ma bende ok ne ginyal kadho. Ang' nateri achiel kachiel irgi mondo mi ginyiswa ni to gichopo kae, kwayo mane ma gin godo kaendi. Kamano, beda beda uru gi kono mondo mi wawuo ka un kono. Inya chako gi nyingi gi kamera mondo inyisa ni to ang'o muchopo ka kawuono to un gudwaro mano odiochieng' ma kawuono kotenore kod ng'anyo mar golo jatend piny. An iluonga ni Deno. Iluonga ni City Boy. An gima awacho, awacho ni Mr. President, wasemiyi time moromo, isewuondowa nyaka day one, from day one nyaka sani, inyisowa ni umetenga, nyaka kawuono ge gimisetenga. Wan kaka yudhe kama wantiere ni, oya, wan kaka yudhe kama wantiere ni, onge maendeleo wanyalo bet go, ok wanyal chako kata foundation wa, onge kata gimoro amora mwanya chako. Maisha machon, kane Uhuru ne nie telo, nanyalo chako matin, tang'iyo mabati, to sani kata nang'a ma Yosef onge, en tiyo, chiemo gi chulo osuru. Ichiemo, itiyo, tichulo osuru. Mano ok wanyal yiego. Dhi dala, tich otami. Hey, hey, an kawuoyo, an Damaso Dino Chieng', awacho ni Sakaya, wasayi gi Sakaya ming'a nyaka Sakaya lor. Yien ma Sakaya idolo nyaka olor, to an awacho ni Uhuru notiyo maber, to Ruto kibiro gi wich ibiro go no, ok inyal resign chuth kapok otimo nade, kapok nyaka resign. Okay. For the first, ne, ineno gima ne we mondi, gima ohinyo Ruto en gimoro achiel. Nokobiro piny, nokong'iso ji niya, nokoro advisors mage mondo ong'iswa ni finance bill en ang'o. Ine door advisors mage mondo ong'iswa ni finance bill en ang'o. In fact, dwaelewa ni en ang'o. To koro sani ok wang'e ni finance bill en ang'o. Ok wanyal yie gi Ruto nyaka kawuono nikech finance bill ok wang'e ni en ang'o. Mana kamano Joyce, mano moko kuom duol ma bende iwinjo ka joganda kata jong'anyo manochopo kaendi ma bende nochakore kar saa 4:30 mar okinyi, ka bende gie thuoloni endi odiochieng' ma kawuono kwa pimo ng'anyo ma kawuono e kaunti ma Kisumu nodwa pogore matin kaluwore ni kata obedo ni ng'anyo ne nitie e kaunti ni ma Kisumu to weche mag wuoth, weche mag ohala ne timore matin tin. Kata kamano thoth johala to ne oloro duknigi nikech luoro mar ni inyalo monj duknigi, to weche mag wuoth to ne dhi nyime kaka pile. Jong'anyo bende nokowuok oko kar romo kaka gijawuok ka wapimo kod chieng' tich ang'wen mokalo kaachiel kod tich ariyo mokalo, kawuono ne giwuok e kwan mapiny. Ma bende wawuoro ni to ang'o motimore e kaunti ma Kisumu ma bende jong'anyo kawuono owuok matin. Mana kaka nasenyisi, jong'anyo nochopo kaendi kendo ne gidwa temo mondo mi gidonje kar jot mar ker matin ma Kisumu kaendi. Kata kamano, obila oket kuonde gi kuonde ma kaka inya neno ka, ineno ka nitie nitie gach obila kono. Kanyalo teri bathe koni bende wang'ayo mochomo apis mag apise mag piny owacho, ineno ka obila bende oket bathe kanyo. To bende tiende kae be inya neno ka obila geng'o ne jong'anyo mondo mi kik gimuom gidonj e kar jot mar jatend piny William Ruto. Pod wanyonore kaendi mondo mi wadhi wakelnu mago mabiro wuok. Ineno ka jong'anyo pod dwa ni giwuo, kata kamano ang' naduokni mondo mi weche mopogore kod mago ang' ne wakelnu e seche mo ochopo kod ang'ich welo oimore ka bende wabo kelonu kuku gi duto gino mowuok e sound mag Kisumu. Kata kamano ka wiya ok owil, ng'anyo ma Kisumu County kawuono en ng'anyo mobedo mag kwe ma kata iro malung'o wang' achiel modir ne jong'anyo kawuono onge, ka bende jong'anyo ne wuotho awuotha mos ka gigoyo oporo mag kwe, ka giting'o bandera mar piny owacho mar Kenya malo, ka giwero wende mag dwaro thulo oko e telo tend jatend piny William Ruto. Kata kamano osebedo mar kwe are okinyi. Mano e gima bende kawuono waneno e ng'anyo ma kawuono. Ka ok kamano Joyce, kionge penjo moro amora to aduokoni e studio mondo idhi nyime kod weche koteno kod ng'anyo ma kawuono mar kwedo tend jatend piny William Ruto. Joyce, an kuomi, inyalo dhi nyime. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo ka intiere e kaunti ma Kisumu. Iwacho kanyo makare ahinya. Wang'e ni kinde mang'eny e kaunti ma Kisumu waneno ga ka jopiny ema dhi kwinyo obila kama gintiere mar mondo mi gidir negi iro malungo wang'. Nyalo bedo kapok aweyi Millicent, nyalo bedo ni jopiny e kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono ok gidwa tear gas nikech kinde mang'eny giwacho ni kobagi kod tear gas ni mano e mit ng'anyo. Kawuono ang'o momiyo giloko paro mar mondo mi obed ng'anyo mar kwe ma onge tulo moro amora kata rakruok moro amora kod obila. Millicent, akia kiwinja? Ayudo yo makare. Ruto ni nyaka dhi adhiya dala. Nyaka odhi adhiya dala. Nyakwar Ramogi Ajwang', nyalo bedo ni Millicent ok owinja kanyo, kata kamano mago pichni mabiro ni achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumu, kama jopiny e kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono giwuok oko kar romre margi mar mondo mi ging'anyi. Kata kamano kaka iwinjo kaka Millicent onyisowa ni e kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono en ng'anyo mar kwe. Onge iro malungo wang' ma osebane jopiny e kaunti no ma Kisumu. Millicent, bende aneno ka odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Kisumu kono jogo mantiere kod ng'ol bende owuok oko mar mondo mi giriwre kod jowetegi e ng'anyo ma kawuono. E kinde ma giwuok oko bende gintiere kod adiera ni arita margi nitiere e yo makare, ahinya ahinya kaka jogo mantie kod ng'ol. Millicent. Mar kwe. Joyce, mana kaka nasenyisi ni e kaunti ma Kisumu kaendi ariyo okinyi, ng'anyo ne oneno mar kwe ariyo okinyi. Nyaka sani kata obedo ni obila ogeng'o konde duto ei boma ma Kisumu, onge rakruok moro amora ma oseneno e kind obila kod jopiny, kaka kata iro achiel mar alungo wang'e mapok odir. Jo Kisumu wang'ni noyango ni gidwa ni ging'any gi kwe ma rakruok moro amora ok gidwa ni bed e kindgi kod obila, to mondo mi ginego gi kwe ma ginyiso noendi, ne gitemo ko obila nyalo lando ni ging'anyo gi kwe mondo mi ginyal chopo e kar jot matin mar jatend piny. Kata kamano, kata obedo ni ne ging'anyo gi kwe kamano, obila to pod oramo ni ok nyal wenegi thuolo mondo gichopi e kar jot matin mar jatend piny, nikech gikia ni ka ang' gichopo kanyo ginyalo lokore gichak ng'anyo mar tulo kata ng'anyo mar rakruok. Koro emomiyo ging'negi ni gi kaendi ok ginyal chopo kono mondo mi gimed mana ng'anyo gi kwe kaka ne gisebedo ka ging'anyo gi kwe. Kata kamano chien kanyo nwawinjo ka nitiere jogo manokikore e igi ma bende ne bandho obila tear gas ka giwacho ni ng'anyo maonge tear gas en ng'anyo ma ok ng'anyo mok opuodhi. To mano bende noko omiyo obila ochako rakore kodgi. Obila osebedo ka temo geng'ogi kendo kweyogi e yo makare maonge iro malungo wang' moro amora mosedirnegi kendo onge rakruok moro amora. Kamano e kaka osechalo e kaunti ni ma Kisumu. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo ka intiere e kaunti ma Kisumu. Wawinjo kanyo e yo makare kaka ng'anyo e kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono nitiere. Jopiny e kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono wanyalo wacho ni givunjo rekod kaluwore ni giwuok oko e yor kwe maonge tulo moro amora, onge rakruok moro amora e kind jopiny kod obila mwaseneno. Mana kaka ineno e wang' jowi mari kanyo, bende gintiere mana machiegni kod obila kanyo. Obila geng'o negi mar mondo mi kik gichop e kar jot matin mano mar jatend piny Kenya kata State Lodge mayudore e kaunti ma Kisumu. Kata kamano en gino makare ni onge rakruok moro amora mwaseneno e kaunti ma Kisumu. Bende odiochieng' ma kawuono jogo modak kod ng'ol kata jogo manigi ng'ol bende owuok oko ka giriwore kod jowetegi ka ging'anyo. Ng'anyo ma kawuono jopiny owacho ni gibiro bedo ka ging'anyo ka koro gidwaro ni jatend piny Kenya William Ruto ogwe tao, ka bende ne gidwaro ni jatend piny Kenya otim lokruoge mopogore opogore e sirikal mare, mano moriwo chuogo aput mano mar IEBC mar mondo mi ogol oko kata owuo oko apisi mano mar mikai mokwongo kata First Lady, kaachiel kod apisi mano mar min od jalup jatend piny Kenya, kaachiel kod dwaro mopogore opogore mar rowere mago mag Gen Z osebedo ka dwaro. To mana kaka ineno kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono, wanyalo wacho ni jopiny e kaunti ma Kisumu otimo gino maber ahinya kata gino makare mar wuok oko e yor kwe ka giwer ka gintiere mana kod wanyalo wacho ni firimbi kaachiel kod vuvuzela kaachiel kod placards ma giting'o e lwetgi ka ging'anyo odiochieng' ma kawuono. Kata kamano nyaka gi sani pok waneno rakruok moro amora, to wantiere kod geno ni kapodi gidhi mbele kod ng'anyo margi to podi obiro bedo e yor kwe maonge ketho mwandu moro amora kendo onge rakruok moro amora kod obila mwaboneno. Pichni mineno kanyo Ramogi Ajwang' e kaunti ma Nairobi kae bende odiochieng' ma kawuono rowere owuok oko oting'o nyaka pi kod chupa, bende girwako abuog rombe mar mondo mi kobanegi tear gas to nyalo geng'o mondo kik iro mar tear gas kata iro malungo wang' kik thung' gi ahinya. To mana kaka ineno rowere ochung' kanyo standby ka ging'anyo e kaunti ma Nairobi kae. Pichni makamago kata chenro makamano mar ng'anyo waluwonu achiel kachiel kowuok e counties mopogore opogore odiochieng' ma kawuono. Mak mana ni gi sani podi wamedo jiwo jopiny ero obila obayo tear gas kanyo mar mondo mi gike jogo mang'anyo odiochieng' ma kawuono. Pichni makamago wakelo ni achiel kachiel odiochieng' ma kawuono kwaluwonu chal mar ng'anyo e counties mopogore opogore. Kaunti ma Nairobi kae mwanyalo wacho ni waseneno rakruok e kind jopiny kod obila ka koro obila tiyo kod iro malungo wang' mar mondo mi gike jopiny. Adwa ni watudre kendo kod jafwambo marwa mantiere e kaunti ma Nairobi kae, mano Walter Nyambaga. Walter Nyambaga, iriyo nade nyaka gi sani intiere kata itudori kodwa ka intiere kanye e kaunti ma Nairobi kae, to weche chalo nade kama intiere gi sani, Nyambaga? An kod chir mar koni ni antiere motegno, mak mana ni chal mar lwasi e dier boma ma Nairobi kanyakla kod alwora mage, ahinya to apaya maduong' Waiyaki Way matudo boma to kod kuonde mag jot machalo kaka Kangemi ok ni kare ahinya kaluwore kod jogo ma osebedo kopilore apaya kendo ng'anyo e rang'i rakruok e kind obila kod jopiny e chal mar odiochieng' ma kawuono ni endi alwora mago mag Waiyaki. Nyaka chop seche gi endi nitiere oganda moko manodino apaya kod kite monjo matiyo kod apaya no endo mar Waiyaki Way nyaka chop nyal tiyore godo e yorno makare kopogore kod jogo mapilo pisore kod apiko kata mago madonjo e kuonde mag jot ema nyalo temo, mak mana ni chal mar wuodhe to chal ka gima obedo kod ng'ikruok nyaka chop seche gi endi ka thoth mar obila koro okawo thuolo mar mako apaya no endo. Iro ma ka kor kacha idiro mago mar keyo jogo mang'anyo ma nyaka chop seche gi endi donjo ng'wech kendo dhi chopo e olalo moro ma gipondo ne obila, kendo ka bang' thuolo machuok gichak gidonjo kendo giduogo e aorano e wang' apaya kaendi. Nyaka chop seche gi endi nitiere moko kuom jong'anyo mogo pith loka konchiel, moko bende ogo pith loka konchiel, to giketo obila gi e diere. Obila go mane tiyo kod apaya mano ma ji dok godo e gwenge mag Waiyaki kadonjo Kangemi kowuok gwenge mag Westlands kendo kowuok e dier boma. Koro ochunogi mondo mi gipogre kidienje ariyo mar neno ni girakore kod jogo mang'anyo kani kod kocha ma nyaka chop seche gi endi opango kite madongo dongo e apaya, kendo bende nyiso moko mag olele ka gidonjo ng'wech kendo gidonjo e miere kendo gichak githinyore kendo oko mondo mi gichak golo kite kuom jogo ma osebedo ka chwalo weche mag arita kaendi. Jok sir maga mag Red Cross Society of Kenya nochopo kaendi mondo mi gichal chwalo kony kuom jogo ma seche moko ne chal ka gima giro malungo wang' nong'ado negi muya mak mana ni koro gi seche gi endi gichak ging'uono pinde gi kendo gidok e dier boma kama metni mag ng'anyo maket kod Aga ka intiere e wang' apayano mano ma Waiyaki Way odiochieng' ma kawuono kama iluwonwa kaka ng'anyo dhi mbele ng'anyo mobagi kod rowere mag Gen Z mawuok e kor gwenge mopogore opogore ka koro ging'anyo ka gikwedo telo mano mar jatend piny Kenya William Ruto. Nyakora Ramogi Ajwang' mana kaka ineno e wang' jowi mari kanyo mago pichni ma podi wakeloni achiel kachiel ma otudore koda kaka jopiny odiochieng' ma kawuono wuok oko ka ging'anyo. Ng'anyo ma kamano mana kaka asenyisi ni timore e counties mopogore opogore e pacho kae ma wang' jowi mari kanyo mano achiel kachiel e county ma Nairobi mano odiochieng' ma kawuono kama jopiny oseke kata obila tiyo kod iro malungo wang' ka gikeyo jopiny e county ma Nairobi ka odiochieng' ma kawuono. County ma Kisumu e waseneno ni kwe odiochieng' ma kawuono nitiere, pok waneno rakruok moro amora e kind obila gi jopiny. County ma Kisumu kineno kanyo, ineno kanyo jo apiko giriembo mana apiko mag gi chenro mag wuoth mana kaka Millicent osenyisowa ni odiochieng' ma kawuono dhi mbele e yo makare mak mana ni weg ohelni ema ne bet oluor. Moko kuom ohala e county ma Kisumu odiochieng' ma kawuono olori kaluwore kod ng'anyo ma obagi e kor gweng' kata e counties mopogore opogore odiochieng' ma kawuono. To wang'e ni nyaka sani jopiny nyalo bedo ni podi nitiere kod ich wang' ka koro gidwaro ni jatend piny Kenya William Ruto ogwe tao kaachiel kod dwaro mopogore opogore ma koro gichwalo ne sirikal ma pacho kae. Dwaro ma kamago jatend piny Kenya nowacho ni nitiere moko kuomgi mibobed ka ichopo kare to nitiere moko ma koro biro bedo ka chuno mondo ochuog aput moro manyalo nono ka inyalo ketgi e tim kata oyo. Gi e thuolo ni adwa ni wadhi kendo achiel kachiel nyaka e kaunti ma Migori watudre kod jafwambo marwa mano mantiere e kaunti ma Migori George Juma. Kaunti ma Migori en achiel kuom counties ma okinyi ma kawuono ne waneno ka jopiny nowuok oko ne gimoko mach kata ne gitia mach e dier apaya gino ma koro bende okelo rakruok e kind jopiny kaachiel kod obila. Kata kamano George Juma ka intiere e kaunti ma Migori riyo nade nyaka sani to chal mar lwasi e kaunti ma Migori chalo nade gi sani ahinya ahinya to e kinde ma rowere owuok oko mar mondo mi ging'anyi odiochieng' ma kawuono. Juma. Erokamano awinji makare mana kaka ilerono kaunti ma Migori bende waneno ka rawere owuok oko mar bedo kod ng'anyo. Ng'anyo bende koro kwedo piny owacho. En ng'anyo ma bende e kaunti nochak kode sama bende ne ok igeno, ok ne gen kar saa 7 mar otieno. Ka bende kar saa 7 mar otieno nochuno obila bende ne ool mondo ne orakre kod jong'anyo. Ka bende kane oromo okinyi waneno ka koro kwan mag jogo mane ng'anyo koro nodok piny, to ahinya e chuny boma ni ma Migori. Bende nyaka sama wuoyeni pod gintiere e apaya mowuok Migori ka ochomo Isebania kendo gintie e chuny boma. King'iyo chuny boma kanyo nitiere kuonde 3 modin e apaya kendo nyaka sani nitiere mach momoki kanyo. Kar waneno ka ipimo kod juma mokalo mane nitie ng'anyo machal koda mae, ng'anyo ma kawuono ok otedore kaka mano ne juma mokalo. Waneno ka kawuono onge obila e chuny boma ni ma Migori kendo jogo mang'anyo gin agina tie kendgi kata bed ni ok giwuok kuom kwan mathoth. Ka bende waneno ka bedo ni onge mar obila waseneno ka onge rakruok moro amora kata mana hinyruok mosene. Waneno ka kata moko kuom jong'anyo bang' bedo kanyo kuom kinde malach, waneno ka koro gin gi apira moro mar ajwala ma gidolo, koro gigoyo e chuny apaya mowuok Migori ka ochomo Isebania. Kata kamano kwang'iyo kar olalo kata bridge maduong' mar Migori kanyo ema nitiere kama koro pod omoke mach moro ma bende koro pod rawere gi koro goye tach. Ka bende nyaka sani waneno ka onge rakruok mosebedo kaka noneno e kinde mokalo. Ok wang'e ni nikech obila onge kanyo bende koro osebedo ka nyalo rakore kodgi. Gima waneno bende ma koro en ni moko kuom rawere gi aparo ni sama kobila tiyo gi iro magolo pi wang' nitiere moko ma ko odir to ok muoji. Waneno ka sani wantie e chuny boma kanyo, moko kuom jogo mang'anyo ne okawo gi kendo koro gikete mach to muoch to gin giwegi koro giringo gin owuon ka giwacho ni koro gin be gitemo gima obila nonego bed ni koro ne nyalo bedo ni timo sama chal koda mae. Kata kamano gima anyalo wacho en ni en ng'anyo ma nyaka sama wuoyeni pok waneno mwandu moro amora mosekethi, pok waneno ng'ato ang'ata mosehiny e chuny bomani, ka bende chenro mag ohala kaachiel kod wuothe ma nyaka sani koro mbele mar piny. Wawuoyo kod moko kuom joma ng'anyo giwacho ni Odiochieng' ma kawuono ne gineno ni mondo gibed kod ng'anyo mar kwe, ng'anyo ma bende koro ok giketh gir ng'at moro amora. Ka gin lengo margi maduong' en ni gichungo chenrogo mag piny owacho mar yudo osuru. Giwacho ni ma en achiel kuom yo mar nyiso ywak margi kata nyiso gima gidwaro ne piny owacho ka gitimo ng'anyo mar kwe kendo ok gima. Waneno kata nitie kata jomoko bende nyaka sani waneno ka nitiere mine ma bende wuotho gi chiemo, moko kuom koro uso nyaka chiemo ne joma bende koro ng'anyo. Mae opogi kod juma mokalo maneno ka joma ne uso kata mandas moko noma chiemo. Ka bende giwacho ni gidwa ni gitim ng'anyo mar kwe, to gombo margi en ni dwaro ma giseketo ne piny owacho mondo koro otimnegi ochopi. Ka bende gisingo ni ng'anyo margi ni koro pod biro dhi nyime nyaka chieng' winj ywak margi. Koro pod wago tach ka mar ng'iyo ni to saa madhi saa 8 kadhi saa 9 weche dhi chalo nade. Waseneno ka kinde mokalo tok kar saa 8 ema samoro chak ng'anyo tedore. Ok wang'e ni bende ochak odhi bedo kama kendo. Koro pod wago tach ka mar ng'iyo ni to odhi dhi nade, odhi gik nade e sama koro odiochieng' koro dhi nyime wuok e kaunti ma Migori. Erokamano ahinya George Juma ka intiere e kaunti ma Migori. Wageno ni ng'anyo ma kamano pod ibiro medo dhi mbele e yor kwe kaluwore ni ng'anyo en gino ma en ratiro mar jopiny. Mak mana ni jo Migori onego we tim mar wang'o ndara kaluwore ni ndara ma kamano ka gitiaye mach mano ndara ma Migori kochomo Isibania. Ndara ma kamano gin ema gitiyo godo kinde mang'eny kendo ndara kokethore to japiny ema biro bedo kod hinyruok meda kata biro bedo kod lal e kinde ma gitiyo kod apaya ma kamano. Ber mana luonwa chal mar wach mar ng'anyo e kaunti ma Migori odiochieng' ma kawuono kama ng'anyo ibage counties mopogore opogore odiochieng' ma kawuono. Erokamano ahinya George Juma ka intiere e kaunti ma Migori. Nyakwara Mugejo anyisi ni odiochieng' ma kawuono wamenyo ni mana chal mar ng'anyo e counties mopogore opogore. Kaunti ma Nakuru mana kaka inene e wang' jowi mari kanyo bende jopiny owuok oko ka ging'anyo, nitiere moko moting'o bendera mano mar piny Kenya, moko oting'o vuvuzela kaachiel koda firimbi ka koro ging'anyo. Ng'anyo ma kawuono en ng'anyo mar kwe. Mana kaka iwinjo ka George Juma onyisowa kaunti ma Migori bende pok e waneno rakruok mar jopiny kaachiel kod obila mak mana ni jo Migori onego bed ni giweyo tim mano mar tiayo mach e chuny ndara. Ndarano gin ema konyogi. Ndarano kokethre to gin ema gibiro bedo ka giwinjo pek ahinya ahinya to e kinde mag wuoth. Kineno kanyo kaunti ma Migori jopiny owuok oko mago rowere mag Gen Z ma kaunti ma Nakuru giwuok oko moko otwe umgi gi bandana, moko nitiere kod vuvuzela ka bende koro gintiere mana kod simbegi mag ong'we yamo. Kaunti ma Nairobi to kineno kanyo mago obila ma koro timo patrol kata goyo kachere e chuny boma ma Nairobi. Ohelni mathoth odiochieng' ma kawuono olori e kaunti ma Nairobi. Kata obedo ni waseneno rakruok e kind jopiny kod obila ka obila koro tiyo kod iro malungo wang' e keyo jopiny, wantiere kod geno ni odiochieng' ma kawuono ok wabi neno mwandu moro amora miketho e kaunti ma Nairobi kae, ahinya ahinya to e kindegi ma podi rowere nitiere ng'anyo. Ng'anyo ma kawuono mana kaka asenyisi ni en mano mar sundo jatend piny Kenya William Ruto mar mondo mi ogwe tao. King'iyo kaunti ma Nairobi bende chenro mag wuoth ok dhi mbele e yo makare. Nitiere mana achiel achiel apiko kaachiel kod nyamburko matin kende ema ringo e wang' apaya. Jopiny moko chung' kaachiel kod obila ka koro gipimo kor lwasi kaka chenro dhi mbele. Kata kamano, chenro ma kamago podi wamedo luonu achiel kachiel kendo wabobedo kwatudore kod jofwambo magwa mar mondo mi wakelni chal mar wach kuku kaachiel kod tiende. To bende kamedo mana paroni ni rowere mag Gen Z giwuok oko odiochieng' ma kawuono ka ging'anyo. Nitiere moko kuom dwaro ma koro gintiere godo. Ka achiel kuomgi nyaka sani koro gidwaro ni sirikal mano mar jatend piny Kenya William Ruto one ni oluwo chike mag doho kendo orucho oko mago lemo mago mag jolup jotend migepe kata chief administrative secretaries ma nyaka sani koro giwacho ni ne ochuogi e yo ma ok nikare kata dong' ka bang' ka doho nosedagi to podi jatend piny Kenya nodhi mbele boyiero jogo ka bende ne gidwaro ni ochung chenro mar chwalo omenda ne apisi mano mar first second lady kaachiel kod apisi mano mar min oda prime cabinet secretary kaachiel kod chenro mamoko ma bende Gen Z dwaro abobedo kasomoni kata amedo lereni odiochieng' ma kawuono. Bende adwa ni watudre kod jafwambo marwa mano Chris Owino. Chris Owino, iriyo nade gi sani ka intiere e kaunti ma Nairobi? Ka inyalo nyisowa ni intiere kanye e kaunti ma Nairobi odiochieng' ma kawuono to ground chalo nade ahinya ahinya to odiochieng' ma kawuono ma rowere podi owuok oko ka ging'anyo? Chris. Joyce, ne wang' apaya ma Harambee Avenue machiegni kod ka apisi mar jatend piny William Ruto. kod apisi ma jalupne Rigathi Gachagua. To kanyalo ng'iyo mbele na e wang' apaya ma Moi Avenue kaachiel kod Haile Selassie Avenue piny, en ni kweth mar rowere ma kwan gi thoth ne ochopo kaka dakika 5 mokalo kendo obwogo obila. Ne gin kwan ji mathoth otiyo kod roundabout mar Haile Selassie Avenue kendo ne gitemo donjo e chuny boma maduong' ma Nairobi. Kata kamano obila ne oringo mapiyo kendo odiro iro malungo pi wang' ma oseduokogi chien nyaka e wang' apaya ma okalo madhi railways piny kucha nyaka e gwenge nyaka e kar idho geche ma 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 piny kucha kama sani koro en lweny e kind obila koda rowere mag Gen Z ma en ng'wech e wang' apaya ma Tom Mboya Street, wang' apaya ma e gwenge kar kama iluongo ni Odeon Cinema kakanyo nyaka Haile Selassie piny kucha. En lweny kendo obila pod rakore kod jong'anyo matemogi kik gichop e chuny boma nikech ne gibiro ne gin rowere mathoth, ne gibiro dichiel kane giyudo ka obila ne pod ok ong'eyo ni jopiny nyalo donjo e chuny boma. Kata kamano ne obila oloro yore duto madonjo e chuny boma kendo odhirogi chien. Koro sani weche okwe matin kitimo kod thuolo mar dakika 5 dakika 10 mokalo kanyo mane en lweny e kind rowerego kod obila. Gima timore sani en ni gima obila temo neno en ni onge grup mar jong'anyo machopo e chuny boma mana kane otimore chieng' tich ang'wen mokalo kama obila ne oketo chenro duto mar neno ni kopo nitiere ng'anyo idino negi e Tom Mboya Street, idino negi Ronald Ngala Street ma ok gichop e chuny boma nikech thuolo mokalo ne gisechopo nyaka the National Archive kakanyo ema ne ochuno. Kinyalo winjo mano komuoch mar lisasi e wang' apaya ma Haile Selassie manyiso ni pod ok ober ahinya, pod ojende go keto sirikal kata obila tesre e wang' apaya ma Haile Selassie ka gichomo railways ka gidhi nyaka e wang' apaya ma wang' apaya ma ridre mwalo. Joyce oweya akaw cover abed kama nikech mago en muoch mar lisasi, kia ni lisasi nyalo muoch to lwar kanye. Mano nyisi mana ka piny pod en hati hati yo piny ok ober ahinya. Rowere temo mondo odonj e chuny boma to obila bende oramo ni ok ginyal donjo, ok giyienegi mar donjo nikech ka ineno nitiere chenro ma obila otiyogo ma gin kod geche double cabins kata Nissan kata pickups maromo 3. Pickups go oting'o obila ka gineno jong'anyo to en ni giriembo jong'anyo kod pickups 3 go iriembo gigo ma seche miriembogi to ikiro iro malungo wang' kata tear gas mar mondo kik gichop e chuny boma. Mae tactics ma obila kata chenro ma obila oseketo mar neno ni rowere ok omuomogi. Konegi to obila chomogi kod pickups 3 moting'o obila to en ng'wech mar arititi ka gimuocho iro malungo wang' mar golo obila mondo kik chop mar golo jopiny kik chop machiegni e chuny boma. Ka gidwa timo ng'anyo, gitim ng'anyo oko mar chuny boma nikech ma en chenro mar neno ni ok gikalo wang' apaya ma Harambee Avenue, ok gikalo wang' apaya ma Kenyatta Avenue nyaka Uhuru Highway kaka ne otimore chieng' tich ariyo. Mae e yo mane rowere kata jong'anyo tiyogo mar chopo machiegni kod od bura mamalo kata National Assembly. Ne gimuomo obila bang' kane gichopo e chuny boma. Koro mano emomiyo obila ok dwa ni rowere kata jong'anyo ochop e chuny boma bang' chopo e wang' apaya ma Kenyatta Avenue kata kar wang' apaya ma Uhuru Highway ginyalo chopo nyaka machiegni kod kar jot ma jatend piny. Ma emomiyo oket pickups go 3 go mar riembogi. To seche miriembogi en riembogi to ikiro kuomgi iro malungo wang' to moko kuomgi bende imako. Mano e chenro ma sani obila go tiyogo odiochieng' ma kawuono kendo mano osereso onge ng'anyo ma osechopo e chuny boma hie hie kama wantiere ni Joyce. Erokamano ahinya Chris Owino, wawinjo kanyo kaka ilere yo makare kaka obila temo mar mondo mi giga jopiny kik chop e chuny boma ma Nairobi odiochieng' ma kawuono. Kata kamano in bende anyalo mana kwayi mar mondo mi iritri e yo makare kaluwore ni nyaka sani rakruok ma kamano kik maki. Iwacho ni take care mar mondo mi e kinde ma ichwalonwa weche ma kamagi to in bende arita mari ibedo kata obedo e yo makare. Nyakwara Mugia Jwang' gi e thuoloni adwa ni wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Nakuru watudre kod jafwambo marwa mano Meriana Nyambura. Meriana Nyambura, umeshindaje mchana wa leo? Unaweza tuambia hali ikoje katika kaunti ya Nakuru hivi sasa? Kama tunavyozungumza na makabiliano ya usalama hapa na waandamanaji ambao wamejitokeza hii leo ikiwa ni takriban wiki ya tatu tangu maandamano rasmi kuanza. Na hapa waandamanaji walijitokeza kuanzia mwendo wa saa 6 mchana na kuanzia mwendo wa saa 7 hivi ndipo tukaona maafisa usalama ambao walikuwa wameshika doria kwenye barabara ya Kenyatta Avenue wakianza kukabiliana nao. Kufikia sasa tumeweza kuona waandamanaji wakitawanywa na maafisa usalama ambao walikuwa wamekita kambi katika eneo la Kenyatta Avenue ambayo ni barabara kuu ya kuelekea kutoka Nakuru, jijini Nakuru kuelekea barabara ya Eldoret. Kwa hivyo kufikia sasa tumeweza kuona tu waandamanaji wakizidi kusema hawata maafisa usalama ambao wanazidi kujaribu kuwatawanya, wanasema kuwa wanashikilia kuwa watazidi kuandamana hadi pale maafisa wa usalama ama hadi pale serikali itakaposikia matakwa yao. Makabiliano yanazidi kwa sasa. Tumeweza kuona maafisa usalama wakijitokeza wakitumia vitoa machozi, vile vile pia kutumia bunduki na risasi, na tukiona baadhi ya wakazi hapa wakisema wakitaka maafisa usalama kuacha kutumia risasi kuwatawanya, wakisema watumie vitoa machozi tu lakini wasitumie risasi. Kama unavyosikia, sijui kama unasikia sauti hiyo, ni sauti ama na picha pia moja kwa moja ya makabiliano ambayo yanaendelea hapa jijini Nakuru. Baadhi ya waandamanaji pia wameweza kukashifu maafisa usalama kwa kile ambacho wanasema kuwa ni kutumia nguvu zaidi. Wiki iliyopita tarehe 25 mwezi uliopita, watu watatu jijini Nakuru walikuwa miongoni mwa watu 39 waliopigwa risasi na maafisa usalama na kufariki. Miongoni mwao ikiwa ni Michael Kihuga mwenye umri wa miaka 28, vile vile kukiwa na Austin Onisa mwenye umri wa miaka 17 ambaye ni mtoto aliyekuwa na ana ugonjwa wa tawahudi, na vile vile pia kukiwa na Kevin ambaye ni wa miaka 24 alifariki hapo jana. Alikuwa akipokea matibabu katika chumba cha wagonjwa hali mahututi. Kwa hivyo kufikia sasa bado makabiliano yanazidi, waandamanaji wamejitokeza, lakini tutasalia papa hapa Joyce na kujuza mtazamaji wetu mengi zaidi kuhusiana na maandamano hapa jijini Nakuru na jinsi ambavyo itaendelea. Asante sana Marian Nyambura ukiwa katika kaunti ya Nakuru. Umetueleza hapo vile hali iko katika kaunti ya Nakuru hivi leo ambapo vijana wameamua kutoka nje ili waandamane. Nyakwara Mugia mano jafwambo marwa ma kaunti ma Nakuru. Marian Nyambura onyiso ni kaunti ma Nakuru bende en mana rakruok. Jopiny owuok oko mar mondo mi ging'anya odiochieng' ma kawuono ka koro gisundo piny owacho. Gidwaro ni piny owacho tim lokruoge mopogore opogore ma bende nyaka sani wasebedo kwalero ni moko kuom dwaro mag rowere mag Gen Z. Kendo adwa ni wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Mombasa, watudre kod jafwambo marwa mantiere kaunti ma Mombasa, George Aoko. George Aoko, iriyo nade kaunti ma Mombasa odiochieng' ma kawuono, to weche chalo nade e kaunti ma Mombasa odiochieng' ma kawuono ma ng'anyo pod waneno e kor gwenge mopogore opogore nyaka Mombasa kono? Aoko. Erokamano ahinya. Mombasa osebedo mana ng'wech chakre gokinyi nyaka gi seche mowuoyogi, ka koro sani koro chal ni ng'anyo ni koro ikone chal ni nitiere jonjore modonjo e iye, kendo koro gi dakika mowuoyo ni nitiere geche ma koro liel ma mach wang'o e apaya ma Nyerere, mano mana mantiere e chuny boma ma Mombasa kae. Kang'iyo gi kama nantiere ne anyalo kwano geche 5 maneno komoki kendo liel, ka obila osetemo kere gi jong'anyo gi, to kata kamano chal ni jong'anyo gi ng'eny mohewo teko obila. Ne gichake mamuol e apaya ma Moi kendo gidhi adhiya nyaka e Digo Road, giluoro nyaka Sabasaba, kato giduogo ka gitemo donjo e kar jot mar jatend piny Kenya, to kata kamano ne giyudo ka arita noket kanyo mager ahinya. Omiyo notamogi kaka ne ginyalo donjo. Koro wa kanyo giridore ka giduogo e apaya. Mantiere moko kuom dukni ma rowere mikoni koro chal ni gin jonjore mokikore gi jong'anyo odonje dukni kendo koro turo dukni ka kwalo mwandu mopogore opogore. Jok ma giromogo bende gikwalo. Obila otemo keyogi ka koro sani koro ne gigik e apaya ni ma Nyerere, kuma koro gima timore sani en ni koro nitiere geche maliel gi dakika mwawuoyeni. Koro obila temo mana keyogi ka gikoni koro jok ma koro donje ng'anyo ma kamae ni gikoni ok gin jong'anyo mamuol, gin koro jok machalo ma jonjore, nimar ka giromo gi ng'ato ang'ata, duka ma giyudo ka ni nono kata mago molor, nitie moko ma gitoyo kiyo kaeto gidonjo iye ka gituro. Koro gie sani mano e gima timore Mombasa kaendi. Kinyalo winjo nitiere magina ma obila diro e kor yamo mana mar temo keyogi, to kata kamano ikeyogi to thothgi chal ni ok dwa dhi. Koro en ena ng'wech ma gilawore koni gi koni, to pod wamedo mana ng'iyo ni to weche dhi chalo nade. Ohelni chiegni te e kaunti ma Mombasa sani olor, dukni te king'iyo olor, oganda manie mane wach ni nobiro e town bende kwan gi odok piny malich mokalo ka jok mane nitiere no aneno ne gin mana jong'anyo. Koro gie sani jok ma wacho ni ne nitiere ng'anyo mamuol bende thothgi chal ni koro wuok, koro giweyo mana ne jok malawore gi polise gi ma ikone chal ni magi gin mana jonjore koro gin jong'anyo. Kamano ahinya George Aoko ka intiere kaunti ma Mombasa, in bende dagomba danyisi mar mondo mi ine ni iritri e yo makare kaluwore ni in e wang'wa e kaunti ma Mombasa kono kiluwonwa kaka ng'anyo dhi mbele e kaunti ma Mombasa, ne ni iritri e yo makare mar mondo mi idhi mbele kod timo tiji e yo makare maonge hinyruok moro amora. Nyakwara Ramogi Ojwang', mana kaka inene e wang' jowi kanyo, mago pichni mabiro ni achiel kachiel kowuok e wang' apaya ma Waiyaki Way mantiere Kangemi mano buore Nairobi. Ka ineno kanyo ka nitiere rakruok e kind jopiny kaachiel kod obila. Jopiny bayo obila kod kite, to mano ema nyalo bedo ni kelo ich wang' ne obila, to koro obila bende koro bayo tear gas. Kata kaka ineno kanyo, apaya ma kamano bende koro lori, matiende ni ong'uko chenro mag wuoth madhi mbele e kaunti ma Nairobi ka odiochieng' ma kawuono. Mak mana ni jopiny e kinde ma iwuok oko mar mondo mi ing'anyi, to onego bed ni en ng'anyo mar kwe maonge ketho mwandu kata onge ketho gimoro amora. To ng'anyo ma kamago wajiwo jopiny ni kik obed ni bende en mano mar kwinyo obila mar mondo mi obila oba tear gas. Kata kamano jopiny nitiere kod ratiro mar ng'anyo, mak mana ni onego bed ni en ng'anyo mamuol ma onge ketho mwandu moro amora kendo onge tia mach e chuny apiny. To mana kaka ineno e wang' jowi mari kanyo, mano kaunti ma Nakuru ma nitiere jopiny moko ma owuok oko, moko kuomgi obedo e lam, moko kuomgi bende nitiere mana kod firimbi ma gikudho kaachiel kod onge gimo silaha moro amora ma giting'o, gin mana gi vuvuzela kaachiel kod firimbi ma gintiere godo ka ging'anyo odiochieng' ma kawuono. Wanyisi ni odiochieng' ma kawuono waluwonu ng'anyo e counties mopogore opogore. Gi e thuoloni adwa ni wadhi e county mano ma Nyeri, watudre kod jafwambo marwa mano Kamau Mwangi ka intiere kaunti ma Nyeri. Kamau Mwangi, umeshindaje mchana wa leo? Unaweza tueleza hali iko vipi katika kaunti ya Nyeri ambapo wananchi wametoka nje ili waandamane? Kamau. Asante sana Joyce. Na hapa katika kaunti ya Nyeri hii leo situation ni tofauti kwa sababu wale ambao walikuwa wamefika katika uwanja wa Whispers kuandamana waliweza kutawanywa na maafisa wa polisi, na hawakuwa ni vijana wengi, walikuwa tu ni vijana kama 10 hivi ambao tuliweza kuwahesabu. Na kufikia sasa biashara katika kaunti ya Nyeri imekuwa ikiendelea vile ambavyo inapasa. Wanafunzi, tumeweza kuona wanafunzi wakirejea mashuleni. Kumbuka leo ilikuwa ni siku mojawapo ya siku ambazo wanafunzi wale ambao ni wa shule za sekondari ama shule za upili walikuwa wanarejea mashuleni, na tumeweza kuona idadi nyingi ya wanafunzi wakirejea shuleni hii leo, hata ingawa kumekuwa na wazazi ambao tulizungumza nao na wakatueleza kwamba walipokea jumbe kutoka kwenye mashule yao ambazo ziliwataka wao kurejesha wanafunzi shuleni hiyo kesho, kwa maana waliambiwa kufuatia maandamano ambayo yalikuwa yanatarajiwa siku ya leo hawataweza kuwarejesha watoto wao shuleni siku ya leo. Kitu cha pili ambacho tuliweza kupata hapa katika kaunti ya Nyeri pia ni kuna zile biashara ambazo hazikufungua. Kumbuka juma lililopita Kulikuwa na maduka makubwa ambayo duka moja kubwa ambalo halikuwa limeweza kufungua leo, bado halikufungua, na pia likaongeza duka lingine moja, kwa maana supermarket ambayo haikufungua tu kwa ile hofu ya kuwa wanaweza kuwa watavamiwa na waandamanaji. Lakini kwenye miji ya Nyeri, barabara ya Kimathi, barabara ya Gakere, barabara ya Kenyatta, zote ni safi. Maafisa wa polisi wamekuwa wakipiga doria tangia asubuhi. Tumeweza kuona wakizunguka kwenye miji, maafisa kutoka idara ya magereza, maafisa kutoka AP ambao ni administration police, na ambao kwa kiwango kikubwa wamekuwa deployed katika mji wa Nyeri kuhakikisha tu kwamba hakuna lolote ambalo linakosa kuendelea. Ni hayo tu kwa sasa kutoka kaunti ya Nyeri. Hali imetulia, na iwapo kutakuwa na wale waandamanaji pia tutaweza kumletea mtazamaji wa Ramogi TV picha hizo moja kwa moja, lakini kufikia sasa hali ni tulivu na hakuna lolote ambalo limeweza kwenda kombo. Kwako Joyce. Asante sana Kamau Mwangi ukiwa katika kaunti ya Nyeri kwa mchana wa leo. Nyakwana Mogejwanga mana kake iwinjo mano jafwambo marwa mantiere kaunti ma Nyeri onyiso ni nyaka sani chenro mag ohala dhi mbele kaunti ma Nyeri e yo makare. Owacho kanyo ni obila maderom 10 kende ok obila jopiny mago maderom 10 nowuok oko mar mondo mi ging'anyi, kata kamano obila nokeyogi kendo nyaka sani koro chenro mag ohala dhi mbele kaunti ma Nyeri, mak mana ni ok gidhi mbele kaka pile. Moko kuom dukni olor kaluwore kod luoro ma jopiny nitiere godo. Wacho ni jopuonjre moko bende nyaka sani koro osechako dok e skul. Wang'eno odiochieng' ma kawuono ema moko kuom skunde ne dok kata jopuonjre ne dok e skul, mano tok ka gisewuok e yweyo mar half term mane omi nyithindo kuom thuolo mar mano juma mokalo. Kata kamano kaunti ma Nyeri chenro to dhi mbele e yo makare kendo onge ng'anyo kuro nyaka gi sani. To kinene wang' jowi mari kanyo nyaka Ramogi Ojwang' mano kaunti ma Nairobi odiochieng' ma kawuono ineno kanyo ka obila mantiere kod faras nyaka sani koro gibiro e wang' apaya. Mano kaunti ma Nakuru, kaunti ma Nakuru obila mago mantiere kod faras owuok oko mar mondo mi gike jopiny ma nitiere ng'anyo. Ka bende nasingsi ni jopiny nyaka sani ging'anyo ka gisundo telo mar William Ruto. Nyaka sani bende ne gidwaro ni owit oko mano usuru mijuogo mag udi, mago housing levy, ka nyaka sani mane moko kuom gigo ma rowere mag Gen Z ne dwaro mar mondo mi sirikal owit oko. Bende ne gidwaro ni sirikal oriembe tich moko kuom jotend migepe ma chind mibadhi mieno. Nitiere jotend migepe kata jotelo mopogore opogore ma nitiere sirikal ma chind mibadhi mieno. Mage moko kuom gigo ma jopiny sundo godo sirikal ni ogol oko, ka bende gidwaro noduok mano chenro mar thieth, mano mar Linda Mama program ma yande konyo ahinya mine mapek ka gidhi e ute thieth mar mondo mi gikonyre kata ginyuol. Bende ne gidwaro mar mondo mi ochuog kendo mano duola matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC, mano kuom thuolo mar ndalo 30 mabiro mar mondo mi omany commissioners manyien mag IEBC. Kaluwore ni commissioners ma kamano koseyiergi to mano biro konyogi mar mondo mi girikola kata gigol kata githul oko jood bura. Ma nyaka sani koro giwacho ni jood bura okosebedo ka chwalo dwaro mar jokenya e yo makare. Ne gidwaro ni kosechuog IEBC to gine kaka ginyalo thulo oko kata riembe tich jood bura duto mar mondo mi oyier jood bura mamoko manyalo chwalo dwach jopiny ma ok ging'e dwaro margi giwegi. Bende gidwaro ni jatend piny kata piny owacho one ni oluwo chik mar doho ahinya ahinya to mano mar tero obila e pinyno mar Haiti. Negi piny owacho kata doho ne odagi ni obila ok onego bed ni dhi Haiti. Kata kamano nitiere obila ma tielo mokwongo mago obila maderom 400 waseneno ka giwuok e pacho kae ka gidhi e pinyno mar Haiti. Mago mana moko kuom gigo ma rowere dwaro ahinya ahinya to gi sani ma giwuok oko ka gintiere ng'anyo. To mana kaka inene wang' jowi mari kanyo, mago pichni mabiro ni achiel kachiel kowuok e kaunti ma Nairobi ka odiochieng' ma kawuono. Kaunti ma Nairobi waseneno rakruok mapek e kind jopiny kaachiel kod obila. Obila ne tiyo kod iro malungo wang' ka gigayo jopiny mondo kik chop e chuny boma ma Nairobi, nikech ging'eyo ni ka obila jopiny ochopo e chuny boma ma Nairobi To nyalo bedo ni chuny boma ma Nairobi nyalo bedo machiegni kod kar jot mar jatend piny Kenya. Kata kamano, wang'e ni mano juma mokalo e kinde mane rowere ng'anyo ne gichopo e chuny boma ma Nairobi ma gimonjo nyaka od bura. Gino mane ok odonjo ne obila e yo makare. Kata kamano ema ne momiyo odiochieng' ma kawuono gitemo matek mondo giga jopiny kik donj e chuny boma ma Nairobi. Arita sani koro jiwe apeyni mopogore opogore e kaunti ma Nairobi ka maneno ni jopiny ok ochopo e chuny boma ma Nairobi odiochieng' ma kawuono. Podi jofwambo marwa magwa goyo tacha e counties mopogore opogore odiochieng' ma kawuono kama waluwonu e ng'anyo ma kamano achiel kachiel. Rakruok manitiere e kind jopiny gobila bende wakeloni. Kata kamano wakwayo jopiny ni ng'anyo nitiere katiba ma pacho kae. Katiba oyiene jopiny mondo owuog oko ong'anyi, mak mana ni obed ng'anyo mamuol maonge ketho mwandu, maonge kwinyo obila ni koro ibayo obila gi kidi mar mondo mi obayi gi tear gas. Magi e weche makelo ajema, magi e weche makelo hinyruok mag jopiny. Koro jopiny kowuok oko to gibed e ng'anyo mamuol. To kinde ma jopiny ng'anyo to bende kik obed ng'anyo mag ketho mwandu, mag vunjo dukni, mano ok en tim makare, kata ng'anyo mar wang'o ndara. Ndara ma kamano kuwang'o to mano ndara monego bed ni konyou e kaunti maru kama udake kanyo. Omiyo jopiny kiwuok oko mar mondo mi ing'any odiochieng' ma kawuono, obed ng'anyo mar kwe mana kaka ineno e wang' jowi mari kanyo. Mago jomoting'o mana onge silaha moro amora ma giting'o. Aneno ka nitiere nyadendi moro kanyo, nitiere mana gik mofwayo e lwete, gichalo taulo mag ria ma oting'o e lwete kofwayo kanyo. Nitiere jomoko oting'o mana bendera mar piny Kenya. Ranyisi ni mano en mana ng'anyo mamuol kendo onge rakruok moro amora kod obila mwaneno kanyo. To minene e wang' jowi mari kanyo mano pichni mawuok Waiyaki Way mano buore Nairobi kae. Nitiere ng'wech e kind jopiny koro ringo kanyo tok obila bagi kod tear gas. To jopiny go ema waneno ka moko kuom gi kawo kite duoko bayo ne jopiny. Aneno ka ng'ato ogwe tear gas kanyo mar mondo mi oduok ne jopiny. Kata kamano bende gidino wang' apaya. Magi moko kuom gigo ma wanyalo wacho ni wang'o i obila kendo miyo obila bayo ji gi tear gas. Kata kamano jopiny kowuok oko to obed ng'anyo mar kwe maonge ketho mwandu moro amora kendo onge timo gino manyalo kelo ne ng'ato hinyruok. Obila bende onego bed ni chiwo arita ne jopiny mar mondo mi ochiw arita ne jopiny mar mondo mi jopiny e kinde ma ging'anyo kik jomaundu riwre ei jopiny. Wang'e ni jomaundu ema kokikore kod jopiny mane ng'anyo muol, mane ng'anyo e yo mamuol, ema jomaundu ma kamago nyalo turo kata nyalo kelo mago monjo kuonde mopogore opogore. To magi gik ma kinde mang'eny thoro ketho lwasi mar ng'anyo mamuol. Japiny kiwuok oko mar mondo mi ng'any, obed ng'anyo mamuol maonge ketho gimoro amora. Nyakor Mogi Ajwang' bende mana kaka anyisi ni waluwonu chenro go kowuok e counties mopogore opogore. Bende adwa ni wane ane pichni mane wamako chon kowuok e county ma Migori, kama jopiny e county ma Migori notiayo mach e chuny ndara kata chuny apaya mano ma Migori kochomo Isibania. Gino ma ok ni kare kaluwore ni apaya ma kamano in kaka japiny in emithoro tiyo kod apaya ma kamano. Kitiaye mach, apaya ma kamano kosekethore obiro bedo kong'uko chenro mag wuoth. Wuoth ok bi bedo kadhi mbele e yo makare. Omiyo jopiny kiwuok oko mar mondo mi ong'anyi, obed ng'anyo mamuol, obed ng'anyo maonge wang'o ndara, onge kelo tulo moro amora, onge kwinyo obila mar mondo mi obila obau kod tear gas. To mana kaka ineno kanyo, mago pichni mane wan makonu achiel kachiel kowuok e kaunti ma Migori. Jopiny ne keto kite e wang' apaya ka gindino wang' apaya, ne gimoko mach e dier ndara kanyo, gino ma ok ni kare kaluwore ni ndara ma kamano un jo Migori un ema utiyo gi ndara no kinde mang'eny. Kuwang'o ndara, ndara kokethore un ema nyamburko magu bokethore kinde matiyo gi apaya ma kamano. Koro ok ober ka jopiny tiayo mach e apaya e kinde mag ng'anyo. Obed ng'anyo mamuol maonge ketho gimoro amora. Nyakwar Mogi Ajwang', chenro mag ng'anyo e counties mopogore opogore podi waluwonu achiel kachiel, kendo wabo medo menyoni matut. Kaluwore ni odiochieng' ma kawuono rowere oseramo ni podi gibiro bedo ka ging'anyo, ka gisundo piny owacho. Bende mineno kanyo mano pichni mane wakawo ni motelo e county ma Mombasa. Jojo aoko ka nitiere e county ma Mombasa osenyisowa ni jopiny e county ma Mombasa odiochieng' ma kawuono ne giwuok oko ka ging'anyo mamuol. Mak mana ni nitiere jomaundu moko ma koro ne okikore ei jogo mane ng'anyo mamuol. To adier adiera kineno jo Mombasa go nyakwar Ramogi Ajwang' ne gin mana jogo mang'anyo, giting'o mana oboke e lwetgi, giting'o mana pi e lwetgi, bende aparo ni moko kanyo e laro pi kanyo. Gionge silaha moro amora. Mak mana ni nyaka gi sani kinde mane watudre kod jojaoko onyisowa ni nitiere jogo kata jomaundu ma koro nokikore e kind jong'anyo. Bende ne giwang'o moko kuom nyamburko e kaunti ma Mombasa kono. Gino mane omiyo obila koro tiyo kod iro malungo wang' e keyo jopiny. To mana kaka ineno motelo, ne giwuok oko kar romre margi kata kar romgi mar mondo mi gibed kod ng'anyo mamuol. Mak mana ni jogo makelo ajema koro gin jogo ma gin jomaundu ma koro dwaro ni oti kod ng'anyo mar kuo to gino ok en gino makare. Ok en gino makare ka koro jomaundu kikore e jogo mang'anyo mar mondo mi otim maundu mopogore opogore. Mano ok en chik moyie godo. Kendo ka obila oyudo ng'ama kamano to chik oyiene mar mondo mi omake kaluwore ni en okwelo kar mondo mi obed e ng'anyo mamuol. Kata kamano, kaunti ma Mombasa ne waneno ng'anyo mamuol mano okinyi ma kawuono e kinde mane jopiny owuok oko ka ging'anyo. Mak mana ni nyaka gi sani koro weche nokethore e kinde manitiere nyamburko moko manotia e mach odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Mombasa kono. Haya, nyakwara Mugia mana kaka ineno kanyo mago pichni mane biro ni achiel kachiel kowuok e kaunti ma Nakuru kama ng'anyo podi dhi mbele. Waneno kanyo ka rakruok e kind jopiny kod obila ne dhi mbele. Aneno ka Wilberforce Otieno orona ote moro kae wacho ni those lighting fire on our roads in Migori should be told without fear of shame that their actions are despicable, outrageous and uncalled for. Wacho ni there is no need to destroy our infrastructures and businesses regardless of the situation. Owacho kae ni jogo ma wang'o apeyni e kaunti ma Migori, owacho kae ni onego bed ni ng'isogi ni gitimo tim marach ahinya. Onge tiende mar mondo mi waketho apeyni magwa kaachiel kod ohelni makonyo jopiny. Kata obedo ni ji ng'anyo, obed ng'anyo moro amora, ok ber ka iketho apaya kata gigo makonyi in kaka japiny. Nyakwara Mugia Jwang', podi wamedo luwonu ng'anyo matimore e counties mopogore opogore odiochieng' ma kawuono, kaunti ma Nairobi, kaunti ma Kisumu, kaunti ma Mombasa, kaunti ma Nakuru, Narok. Mago moko kuom gwenge ma waseneno ka ng'anyo dhi mbele odiochieng' ma kawuono. Pod wamedo luwonu kaka ng'anyo ma kamago timore kendo wabobedo kwakeloni godo achiel kachiel. Par ni ng'anyo ma kawuono en mano mar sundo piny owacho mar mondo mi ochop dwaro kata dwaro mopogore opogore mar rowere mag Gen Z ne onyiso sirikal ni nyaka koro chop kare. Adana kaw yueyo madundo gi sani, oriti masani nyinga Joyce Oduor. Aweyi kod pichni achiel kachiel mar kaka ng'anyo dhi mbele e counties mopogore opogore ma pacho kae odiochieng' ma kawuono. Au, tena kwanza. Walikuwa na gari walikuwa ati wanataka kuiba. So Wasomali wametoka wawili na pistol. Wametoka na pistol. Wakaanza kuwapiga. Polisi Baba, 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 wale jamaa wamechukua kwa pale Hello? Huyo jamaa anasema amepiga kauli sasa. Eh, hiyo picha ushike. Huyo jamaa. Hiyo hiyo huyo. Kanga. Hello. Eh. Poa. Ah, ano uba. Acha ni picha yangu kwanza. Mama kitu wa Uganda, kitu wa Kenya. Nani Uganda hapa? Mimi si Uganda hapana. Mimi Mkenya. Najua shida. Rosa, for you. Naona wamenini pale. Wamenini wamenini. Hello. Jack. Sawa. Ulikuwa unaniambia nini? Ako. Gazi huyo hapa. Wewe ndio mwanzo kitulia hiyo zako. Mtu ampatie namba yangu. Nimpatie sura. Naenda dina. Naenda dina sasa. Sijapeana. Naenda na wewe. Siwezi. Hata nikikuuza na kuuza na kwa mtu mungwana sana. Yao. Patrick, twende hivyo, twende hivyo. Eh? Hakuna. Si vitu zinapigwa mpaka ujui zinapigiwa wapi mpaka inabidi hata wewe ukae kama. Twende hivyo, twende. Twende hivyo. Huwezi kuwa na bodi ndani watu hapa. songa songa Dennis. Toka hapo wewe nawe. Polisi tutole mbele. Songa, songa, songa faster. Sawa. Songa, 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 songa. Yo, bro. Utapiga hivi ama utapiga hivi? Kama wewe ni media house kubwa ndio wako media house kubwa. Ongea hivyo tu. Ongea tu hivyo. Iko matai. Wengi hapa. Watanganyie shot na nikubadilisha. Lakini mtoto wangu. Wewe wewe. Wewe. Toka toka toka. Bana, kila mtu anaenda huko. Tulia, tulia, tulia kwanza. Tukaribie jioni. Usitoke, yani shot rudi nayo pole pole. Rudi na shot pole pole. Nazungukwa. Eh, ndio sasa tutazungukwa. Sasa kama kama. Kama makaramba. Nafaa, nafaa. Kana hiyo shot, kana hiyo shot. Lakini kana wenzetu, kana wenzetu. Kana majamaa wengine wako. Ino, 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 ino. Unazipiga mwanzo. Mambo ni morai. Good afternoon to you. security officer through in retaliation. Anaomba reinforcement huko juu sijui. Nani? Nataka yule mwenye alitoka NTV. So, kinatoa katikati ya barabara. Sasa na pale karibu jirani. Wameweka majeneza kando ya barabara. Ndio huko watu sasa. Twende. Hapana. Nasema live imetupa ya. Fanya nini? Kuna live iko hiyo sasa. Nasema Unless pengine tuzime kwa sababu imekuwa tu sawa tangu asubuhi. Kenyatta Avenue. Kenyatta Avenue. Niko back F2, 2. Back 2. Nimepigiwa simu. Alafu ameketi mmoja. Vidole imeganda. Mbele please. Wamerudi sana. Oya, oi, chief, kidogo. Oi, oi, oi. Mana kamano nyakwa Ramogi, mago gin piche mabiro ni achiel kachiel kowuok Waiyaki e boma ma Nairobi, kama jong'anyo osebedo ka ng'anyo chakre okinyi e chuny boma ma Nairobi, Mombasa, Kisumu, Migori to gi bombe mamoko kaka Nakuru kaachiel gi Narok. Ka bende ote en mana achiel ni gidwaro ni mondo ochop dwaro duto magi mane gisechwalo ne piny owacho. Inyalo paro ni kweth rowerego mong'ere kaka Gen Z nochwalo dwaro mathoth mokalo ne piny owacho ma gin kaachiel gi dwaro ni mondo mi jatend piny obed ka miyo luor chik mar doho. Gigo duto ma doho wacho onego bed ni jatend piny miyo luor, to gichiwo ranyisi mag gik moko ma bende giwacho ni doho nokwedo to tend piny Kenya pod odhigo nyime machal kaka osuru mar udi. Mago eko gin moko kuom gik ma osebedo ka timore chakre okinyi ma kawuono. Chuny boma ma Nairobi obedo gi ng'anyo ma to ma korka orumo sani no, abiro nyisi twak mar telo mar duond bura mar ODM kata Azimio ma bende oloso thuolo machuok mokalo ni ka koro sani eri en sama koro obila pod medo rakore goganda kidhi e alwora ma Waiyaki Way ne en ng'anyo chakre okinyi chuny boma ma Nairobi. Inyalo paro ni motelo kanyo rowere nodhi iwacho ni ne gikwalo sanduge mag maiti kendo gikelo nyaka e chuny boma ka gidino go ndara. Mane ote ma obila wacho ni ne okwal kendo kel ka idino godo ndara. Kaka kamano obila nokawo sanduge go eko mag maiti ma okete lori margi ma gia godo kara kama kamotergie bende pod ok oyangore maler. Nyakwa Ramogi en ng'anyo mane ochakore okinyi e boma ma Nairobi, to motelo ne mano e seche mag okinyi, jopiny kata rowere ne wacho ni ka obila ok owe gogi to gibiro ng'anyo nyaka tarik 7 chieng' 7 maonge yweyo. Mane ote mane gichwalo okinyi ma kawuono ni kapo ni obila odhi nyime gi kedo kodgi, rakruok kodgi, to gibiro ng'anyo nyaka tarik 7 ka gidhi mbele chieng' 7. Mago gin duond rowere. Kata kamano gima ne watemo neno ka nitiere kweth jomoko mane temo muko udi moko mag ohala e buore Nairobi ka joneno moko to wacho ni chal ka gima mago eko ne ok gin kweth jong'anyo. Kata kamano obila nyalo nyisowa ni to ne gin joma nade to mak ji adi. Wachore ni nyaka sani kwan mar ji mosemaki ni malo. E boma ma Mombasa bende omak ji buora ma bende ne ng'anyo kawuono. Inyalo paro ni boma ma Mombasa ema kawuono ng'anyo ne pekie moloyo kata mana Nairobi, ka jong'anyo mathoth ne owang'o nyaka nyamburko mag oganda mane ni kanyo. Ne waneno tipo mar jal moro mane owang' nyamburko mare. Gima noreso en mana bag kende mane nie nyamburko no mane ogolo to ringo dhi godo e mtok obila ka chunye norumo malich mokalo. Wacho ni ne owang' ode, ne owang' nyamburko mare to en owuon ne ok en e ng'anyo. Tipo madhi nyimego nyisi kuonde mopogore opogore ma ng'anyo pod dhi e mbele. Kinyalo neno jogo mantie Waiyaki Way koro giwuotho awuotha mos ka gichal jogo eko moting'o thidhe ka giwacho ni onge gimoro marach ma gidwa timo, gin ging'anyo gi kwe. Mak mana ni giting'o nyaka bandera mar Kenya, to kamoro nyalo chopo kamoro ma bende ipo mana kobila koro chal marakore kodgi. Inyalo neno nyamburko mag obila odin apaya kama jong'anyo ochomo cha e koma obila nitie. Koro kang'eyo gima nyalo timore mbele kanyo, obila odin apaya gi nyamburko magi ma apaya no ok nyal kalore. Mana Nairobi ka bende yore duto mochomo State House ma Nairobi odin. Chuno ni kapo ni mane yori mar dok pacho kata mar donjo e tich, chuno ni mondo ikaw yore mamoko. Kuom ranyisi jogo ma bende wuok machal kaka kambiwa ka, nyaka ikaw mana yo machielo. Inyalo luwo Chaka Road kata inyalo dhi Yaya Center eka koro idog town. To town bende e seche motelo nyamburko ne ringa ringa e seche mag okinyi. Bang'e no ero to weche odhi okethore ma koro sani kata mana nyamburko madhi e boma tek ahinya neno, ikwano akwana motelo gokinyi to chenro ne ni kare. Kata kobedo ni jong'anyo ne ni e chuny boma to ne nitiere mana kaka ne wanyalo neno ka nyamburko moko bende dhi mbele gi tich. Ka weche mamoko bende nyisowa ni Migori bende ng'anyo ne pek ma inyalo yudo ka Wanyalo ng'iyo picha ma Migori kapo ni wanyalo yudo mano otimore motelo. Migori ne nitiere kaka rowere bende nomoko mach. Nomoko mach ka giwang'o tair mag nyamburko to giwang'o gik moko magalagala ka gigo koko ka giwacho ni jotelo moko e pacho ka nyaka dog pacho. Mano en achiel kuom gigo eko mane otimore. Sani koro chal ka gima jong'anyo dhi kalo machiegni gobila. Ok wang'eyo gima nyalo dhi timore kanyono. Kama inyalo neno noero jong'anyo kama gikaleno mbele kanyo nitie apisa mag obila. Wabiro ng'iyo ane ni to obila wacho nang'o. Jopiny bende nikech Donche nowacho ni ok owinjore mondo obila oti gi iro malungo wang' e keyo jong'anyo kendo ok owinjore giti gi magina aching'. Ka ok wang'eyo gima nyo timore odiechieng' manyoro bende e kaunti ma Migori en ni komanda mar obila moro ma Migori kocha Ego Kegonga nye kuom hawi marach obila wadgi ochielo gi magina moninde bade. Mano ote mane oseornwa kowuok e kaunti ma Migori. Mano ne en kuom hawi marach. Kaeto komanda mar obila ma Migori owuon owacho ni nye en hawi marach nikech nye opango store mar bunde to kuom hawi marach nitie kaka achiel kuom bundego nomuoch ma ochielo bamb apisa machielo no ma bende iwacho ni osewito ngimane. Ng'anyo dhi mbele gi e thuolo ni nyakwa Ramogi, mak mana ni mano nyoko otudore gi ng'anyo nye en odhiambo manyoro. Ka nyaka sani nyalo neno piche mantiere Nairobi CBD, apisa mag obila pod go patrol. Komachielo koni jopiny bende wuotho awuotha ka gima gin gi kwe. Giwacho ni gionge oharo, onge lweny Mombasa, Nairobi, mak mana ni Mombasa obedo matek. Kaluwore gi kwan mamalo mar jopiny manowuok mane kwedo moko kuom gigo eko ma giwacho ni piny owacho timo ataro mar chik. Nyakwa Ramogi en odiechieng' machielo ma rowere nochiwo milome ni gidhi bet e lam mondo mi giwacho ni gidwaro ni mondo mi owinj dwaro margi. Inyalo neno nyamburko moko moto gi kite. Mano en nyamburko mag obila ma bende jopiny nogo gi kite ma bet otore. Kio ma mbele notore. Kata kamano jopiny bende ywak ni obila ema sandogi. Jogo makalo machiegni kanyo kalo mana koting'o badgi malo mangeche ni ana sarenda onge lweny. Kendo aparo ni apisa mag obila bende ng'iyogi ang'iya. Gima ok waneno ahinya kawuono e chuny boma kamoro nitie kaka tudruok obedo. Apisa mag jolweny ok ne ng'eny ahinya kaka ne gibedo odiechieng' mokwongo. E chuny boma kanyo inyalo neno gi mana gi mabor, mak mana ni ne gionge. Gachegi madongo mane go patrol e chuny boma ne onge. Ka koro kuom mano kamoro gin gi chike ma nyaka migi eka mondo mi giwuog oko. Kuom mano waketo wang'wa e Ramogi TV ka jofwambo mawa ni oko chuny boma ma Nairobi, Migori, Kisumu, kamoro amora, Nakuru, Eldoret. Wang'iyo kuondegi duto te mondo wang'i ane ni to chal nade. Nitiere weche mamoko ma bende ka waseyango to wabiro keloni maber e weche manyien mag ang'ich welo kaachiel kod oimore. Inyalo ng'iyo Mombasa kaka chalo, jopiny wuotho giting'o kanyo gik machalo it nas, mano gichalo thidhe, gichalo it nas. Kamano ero bende e ng'anyo margi mamuol. Ma bende motelo ne mano ne gisewang'o nyaka nyamburko moko kanyo. Kaka nasenyisi mae motelo kaka nobedo Mombasa, magi pichni mane osekalo. Watemo ywani chien kamoro no kiwinjogi, to kata kamano mane kaka ne weche chalo Mombasa. Ne en aena wuoth mamuol maonge oharo, mak mana ni nyamburko moko to oyudo mach. Waneno kanyo ka jal moro manowang' nyamburko mare oywak ahinya kendo wacho ni en onge ng'anyo. En odhi mana e yorege to geng' nyamburko mare mowang'. Koro ok wang'eyo. Nyakwa Ramogi, gima bende kamoro jopiny onego ng'e en ni kata mana pesa mwawacho ni ok or e counties, pesa ma wawacho ni ing'e ni nitiere seche moko ma bende wan be kaka jopiny onego wang'i. Waywago ndara, wang' ni ndara moa kama kama madhi kama kama ok ber. To seche moko bende wan kaka jopiny waketho gigi wawegi. Sama ng'anyo owach ni en ng'anyo mamuol, ndara ok okosonwa, ndara otimonwa maber nikech wanyalo ringo maber. Kata ka nitiere wach moro emergency to wanyalo ringo. To ka wadok wawang'o ndara, wawang'o kibanda mag ji, wawang'o duke mag ji, wawang'o ute ji, to ok en gima mit ahinya nyakwar Ramogi. Omiyo akwayo ni kata ka ne en ng'anyo, watime uru e yo mamuol ka wachwalo ote ne sirikal. Bende ang'eyo ni kotime e yo mamuol to kata mana sirikal kata obila ok nyal bedo gi lweny gi ng'ato. Mago gin piche mane otimore Mombasa motelo. Ineno kwan mamalo mar oganda mane owuok oko mar ng'anyo. Koro wang'i ane Migori kaka nobedo. Wang'i ane piche mane otimore Migori ka director mara nyalo miyowa Migori. Mane kaka ne Migori otimore kane gidino apaya. Inyalo paro ni mane bridge madonjo e Migori town. Kane odin ndara kendo nobedo matek mokalo. Koro ne gigo mpira nyaka e dier lam bang' dino ma koro chenro mag wuoth nochung' duto te, onge nyamburko madonjo, onge nyamburko mawuok. Apisa mag obila bende nobet gi chien ka girango kendo ging'iyo ni to chal nade. Bang'e no ne gikawo thuolo ma gichorore machiegni ma bende gigolo kata gisimo mach manende lielno ma gichwe gigolo kitego eko e ndara. Apisa mag obila kawuono osetiyo matek ahinya nyakwar Ramogi e gwenge mopogore opogore. Gisetemo kar ma ginyalo, mak mana ni jopiny bende gik minyalo nenogo gigo opira mana e chuny ndara ka giwacho ni ok gimor gi mago ma sirikal timo. Wang'eyo ni jatend piny nyocha noloso kendo nowacho ni oikore mar romo gi Gen Z, to Gen Z bende owacho ni aa, wan nitie kama warome, thuolo mane onego warom kodi nosekalo, ne wasewacho to kiwinjo. Koro wanyalo romo mana e mbui marwa kata e space marwa mar X kanyo kama bende wanyalo twakie, to romo kodi aching' ok bi nyalore. Kata moko kuom riwruoge mag oganda nye wacho ni romo aching' no ero nyalo bedo matek nikech kata mana roweregi ng'ama ong'e jatendgi onge. Ng'ama ong'e jatendgi onge, gin agina kweth mag rowere ma bende gin jo Kenya, to chal ka gima igi owang' kendo ok gimor ahinya gi gigo matimore e piny owacho ma Kenya, ka giwacho achiel kuom gima duong' mokalo en mibadhi ma giwacho ni gidwaro ng'eyo kaka kata omenda mosehol duto osebedo ka tiyo. Nikech chik mar omenda, paro mar chik mar omenda manyiche noketi ma bende nomiyo gikelo koko, chal ka gima ema ne owang'o igi mokalo. To kata tok golo oko chik mar omenda no, pod giwacho ni nitiere dwaro ma gidwaro ni mondo ochopi. Nyocha waneno ka jatend piny William Ruto bende ogolo oko pesa kata omenda mano onego bed ni iketo e apisi mar mikai mokwongo gi mikai mar ariyo kaachiel gi mano mar mikai mar jatend jotend migepe, ma bende jopiny ne wacho ni omenda go koriw to nyalo konyo e chenro mathoth kaka ndiko jopuonj, ng'iewo yedhe e osiptal to gi mamoko. Mago gin moko kuom ywak ma rowerego ne nigo momiyo ging'anyo. Mana kaka anyisi e seche mag okinyi, ne giwacho ni kapo ni obila omedo sandogi to gibiro sandore nyaka tarik 7 mar dweni pile pile. Mano ne ote mane gigolo, mak mana ni jodolo kaachiel gi jokristo duto te kata mana jowetewa mag josalam, aparo ni de obedo maber ka dhano odhi e chonggi mondo okwa kwe mondo oduogi e piny Kenya, nikech piny ma otimo koko ok en piny manyalo dongore, ok en piny maber, ok en piny man gi kwe. To kwayo marwa maduong' en ni kapo ni jopiny bende nyalo hore ma ng'anyo gitimo atima mamuol. Anyalo paro kinde moko mane ogai mar ODM kindeno Raila Odinga ne dhi chamo muma kaka president mar oganda. Chieng'ono kane osego ji mohiny ji mathoth mokalo, chieng'ono mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ne ogolo chik ne apisa mag obila ni kik gidhi Uhuru Park, kik gidhi, kik ginyon Uhuru Park. Kendo oganda nopong'o Uhuru Park, Raila nochamo muma ma ji nowuok gi kwe. Onge mwandu ng'ato manokethi, onge gir ng'ato manokethi. Mangeche ni samoro bende ka wakete gi kwe, to samoro obila kok odonje to onge mwandu ng'ato minyalo kethi. Oganda moko bende kawo thuolo ma kama e yako mwandu ji, ok en gima ber. Kuom mano, ka wawacho ni en ng'anyo mar kwe, watemuru bed mar kwe, nimar ok ing'eyo kama mach nyalo lware ka apisa mag obila oyawo dho mach, nikech waseneno kata kobedo ni doho kwer, to moko kuom apisago osebedo ka medo yawo dho mach kendo oganda osewito ngimagi mathoth magi magina mag risasi. Mago gin piche manotimore achiel kachiel, matimore achiel kachiel Waiyaki Way, kendo giwuotho awuotha ka obila bende chal makowogi gi chien kanyo. Ing'e ni kata mana apisa mag obila gin dhano, ginyalo kata mana ol. Oganda wuotho gi tiendgi, gionge ng'wech moro ma gidwaro ringo. Gin agina jok machal jok mikowo, kendo kata mana e boma ma Nakuru chal ne en mana kama. Wayudo ripode mopogore opogore ma bende kwaseyango, to wabiro keloni weche manyien, mago motenore gi josiasa moko manosiro paro mar chik mar omenda mar higa 2024. Kapo ni waseyango wechego, adieri margi, to wabiro keloni weche manyien koromo saa 1 mar odhiambo. Nyakwar Ramogi, odiochieng' machielo ma kata mana sikunde ma Nairobi ka, jopuonj mathoth ne ochiko nyithindo ni kik dhi e sikul kaluwore gi bedo ni ne gionge gadiera garita mag nyithindogo, nimar ok nong'ere ni ka ng'anyo dhi timore to biro chopo kama nade. Inyalo paro ni skunde moko nitiere e chuny boma, e chuny town wuon wuon. Kuom ranyisi Moi Avenue Primary School en mana e chuny boma ma kapo ni oba kata tear gas to donjo nyaka e skul. Nitie skunde mamoko bende mokiewo gi boma. Kuom mano en geno marwa ni kamoro bang' ka jopiny biro bedo kosechwalo dwaro margi gi ng'ur margi to weche biro bedo makare. Piche ma pod inenogo gin mag jopiny mawuotho Waiyaki Way, ka mbele kanyo nitiere riwruok mar Msalaba Makwar, the Kenya Red Cross Society, ma bende emotelo e wuoth ma kamano. Gidhi adhiya mos ka gitemo keto arita kendo gibet akicha mar konyo jogo manyalo bedo nohinyore, nimar nche nwaneno ka riwruoge moko kata mag laktache mochiwore kendgi giwegi, ne otemo konyo, to kata kamano piny nobedo negi madiny, nikech ne ogogi tear gas mano e kanisa mar Holy Family Basilica e boma ma Nairobi, kendo moko kuomgi bende nohinyore mane thiedho jotuo, moko kuomgi bende tear gas ne odogo hinyo. Ing'e ni tear gas nyalo moni yweyo maber, ma bende kodhi marach ahinya, to nyalo ng'ado muchi. Kuom mano mago e piche matimore e chuny boma ma Nairobi. Inyalo neno kaka kuondego moko nowang', moko nomokie mach, kaeto obila gi jopiny mamoko bende, man machiegni gi obila nodhi osimo maego, to podi en mana lweny kaluwore gi kaka Gen Z go wacho ni pod ok gibi ol. Nyocha giwacho ni kata no obila negi to githoth, jomodong' biro konyo Kenya. Mano ne pachgi. To sama giwacho kamano, mangeche ni gin jogo moikore mar rakore. To gin jogo ma bende Donche nosewacho ni kik chielgi gi magina, nikech seche ma bende ging'anyono, kata mana sirikal noyie ni nyithindogi noting'o mana simbegi mag ong'we yamo. To koro simu wang' nomi chiela gi magina nang'o? Magi weche ma bende wuok manyiedhore, ma bende oganda penjore ni to karang'o momiyo pod obila tiyo gi teko mang'eny. Kinde moko ne watemo tudo jopiny e yo machalo kama, mano higa mar 2017, kendo nobedo matek, ma nochuno ma nanindo e studio ka nikech natemo tudo obila gi jopiny to konyo oganda onagi mane nie bwo monj. Kata kamano nitie kaka jogo bende notudore, nobedonwa matek. Omiyo kata mana tijwa mar fwambo ni nyaka wa appreciate jofwambo marwa mane pap kocha, nikech gintiere kamibaye lisasi, gintiere kamibaye kite, ma samoro ng'ato a kanyo oringo, mwandune olal, oketh simbe, okwal simbe. Jofwambo tiyo matek mokalo Nyakwar Ramogi mar mondo mi ibedi e thuolo mar neno gigo matimore maonge gimopandi, kaluwore gi bedo ni ng'ato ang'ata nigi thuolo mar ng'eyo gima timore. Japiny, nikech in e jachul osuru, Onego ing'e kaka pesa ni tiyo, onego ing'e gima timore kobilo rocho chik, onego ing'e gi gik machalo kamagi. Pod wang'i ane pichni go eko mabiro achiel kachiel kowuok e chuny boma ma Nairobi, mano Central Business District ma Nairobi, kama bende inyalo neno ka apisa mag obila odino ndara. Ka bathe komachielo kocha en wang' apaya ma Waiyaki, ma bende oganda pod wuothe gi tiendgi, moko ringo gi apiko. To apisa mag obila bende nitiere kendo luwore bang' gi mana mos mos. Pod wang'i ane pichego mawuok Waiyaki Way, kaachiel gi Migori, kaachiel koda Mombasa. Makoro nie wang' jowino en piche machiel kachiel mawuok e gwenge mag Nairobi, CBD ma Nairobi, kaachiel bende gi gwenge mamoko Waiyaki Way, Kangemi bende wakawo piche mag Kangemi mondo wang'i ane ni to kare rang'iny mar ng'anyo ma kawuono ochopo kama nade. Nyakwaramogi, pod wane pichego, pod wantiere, iluonga ni Milton Ochieng', pod an kodi nyaka thuolo mabiro go. Wane ane pichego kaka dhi mbele. Mana kamano kaka ineno pichego kapod dhi nyime kanyo, mano picha mar Waiyaki Way. E bathe komachielo koni bende ineno ka nitie kaka rowere omoko mach ma to Migori, mano daraja madonjo Migori kata olalo madonjo Migori town. To bende motelo ne mano, kweth jotelo mag ODM noloso kotelnegi koda Edwin Sifuna. Ne en mano ma notelnegi koda Edwin Sifuna ma en jagoro maduong' mar duond bura mar ODM. Gi e thuolo ni eri, ODM wacho ni gichung' gi Gen Z. ODM wacho ni gichung' gi Gen Z. Kendo giwacho ni gisiro dwaro mag rowerego ma gisepedho ne piny owacho. Giwacho ni gichung' kodgi achiel, gin kodgi e paro achiel, kendo ni sirikal ok osebedo ka winjo dwaro mar jopiny. Kaluwore gi Sifuna, owacho ni ok en gima kare mondo jatend piny obuog migepe mamoko ni biro ng'ado budget margi kaluwore gi bedo ni paro mar ombulu mar kata paro mar chik mar omenda ma higa 2024 ogore e lwanda. Koro wacho ni ok en gima kare mondo jatend piny obuog migepe mamoko ni biro ng'ado budget margi. Ochiwo ranyisi mar bad migawo mar doho kaachiel gi mago mosebedo ka dhi e counties. Koro Sifuna wacho ni ok gibi yie ne piny owacho mondo oti gi yore mag oledhi mag ng'ado budget ma kamano. Bende ochako wacho ni kata kobedo ni apisa mag obila osebedo ka neko, mano kaluwore gi Sifuna, to jatend piny osebedo ka dok ne apisa mag obila mangeche ni ngima oganda morito ok ochune. Mano Sifuna wacho ni en gima kelo wichkuot mokalo ni jatend piny ma bende wachore notenore korka lemo ahinya ok dew ngima oganda kendo kata joma ochiel gi magina onge ng'uono ma jatend piny osechung' mokwayo ni yawa apisa maga mag obila notimo kama kama ne gineko koro wakwayo ng'uono. Wacho ni jatend piny William Ruto ok osekwayo ng'uono. Owacho ni duond jopiny nyaka winji. Owacho ni the youth have spoken, gisewinjo, giseloso, to kata mana jatend piny osewinjo gima yudhe dwaro, gima rowere dwaro. Koro gima duong' en ni mondo mi otim gima rowerego dwaro. Bende ka wachako wang'iyo ma, ochako wuoyo kanyo e korka weche motudore koda nek ma oyaye, nek ma oyaye mitimo go obila. Owacho ni bedo ni obila yudo chik koa kuom jatend piny, mano nyiso ni jatend piny ema biro kawo ting' ma kamano. Kaeto siemo apisa mag obila ni biro chopo kama bende ibiro kawogi achiel kachiel mondo mi giler kaka ne gineko. Odiochieng' manyoro nyo aneno ka joyudhe nye bao piche moko e chuny boma, nyoro kod nyocha, ka giwacho ni mago e apisa mag obila manonego oganda ma jong'anyo, kaachiel bende gi piche mag rowere moko manonegi e kinde ng'anyo mokalogi. Ne giwacho ni en wichkuot ni gidak e piny Kenya to sirikal mar Kenya ema negogi. Giwacho ni de obedo maber ka dowach niya nitiere jomonj moa oko momuomo Kenya to sirikal mar Kenya giwegi ema giwacho ni negogi, gino ma bende giwacho ni ok ni kare kendo ok ber kodgi kata matin. Oganda maonge wach wuotho awuotha Waiyaki Way kendo koro gichomo achoma dala. Aparo ni nikech onge nyamburko chuno oganda mondo owuoth awuotha gi tielo ka gidok pacho. Nyamburko moting'o pi miluongo ni water cannon koro kalo ka jomos, onge ng'ama jalweny sani. Piny chal mosemana kwe. Kata kamano e chuny boma ma Nairobi inyisowa ni rowerego pod nie boma, pod ok giwuok, pod gintiere e chuny boma, pod ok giwuok, pod giluorore koni gi kocha. To kaluwore gi paro ma gin go, tich ang'wen kendo ne giwacho ni biro bedo chieng' yweyo kata holiday, ka giwacho ni gibiro bet kendo e lam mar mondo mi gisund piny owacho mondo ochop dwaro magi duto te. Pod wang'iyo ane pichego kaka dhi mbele Waiyaki Way, chuny boma olor, chuny ndara olor gi lori mar obila kaachiel gi kite moko ma jopiny bende noketo. Wane ane pichego kaka dhi nyime. You see, I go back that the president is a lone ranger. Mana kaka wasebedo ka wabedo wacho ni picha minyalo neno e wang' jowi kanyo en mar Kenyatta National Hospital, kama Kenyatta National Hospital bende nitiere piche mabiro achiel kachiel, kamoro jogo eko ma bende noyudo hinyruok inyalo timnegi thieth mokwongo kata first aid. Mano en yo maber mar neno ni oganda go eko duto. Aparo ni nitiere moko ma bende wacho ni jong'anyo moko ne omonjo duke moko e chuny boma ma Nairobi. Mano e gima bende oganda osebedo kawacho ni nitie jomoko machal ma bende ok gin jong'anyo to gidonjore e kind jong'anyo mamuol kendo gik moko timore magalagala. Piche munenogo gin mag apisa mag obila mosebedo kakelo kwe e gwenge mopogore opogore. Mano gintiere Waiyaki Way. Par ni koro onge nyamburko kata matatu matiyo e alworano, manyiso ni kawuono biro chuno ni kijawuoth tiwuoth gi tiendi. Kata mana joriemb apiko luoro mako nikech ok ong'e ni kochopo mbele to obiro rado gi ng'ama nade. En wach matek mokalo nyakwar Ramogi, kendo piny ok osebedo mayot ahinya Nairobi kawuono. Ohala mathoth nendo lor. Nitiere moko mochwalore nyaka machiegni gi estate ma oganda odak e pacho ka. Mak mana ni kaka ng'anyo osebedo katimore nyaka estede duto te, bet kawuono okwe matin to entiere, bet okwe matin to en mana tiere. Kuom mano nyakwar Ramogi, nitiere weche moko ma bende wachore ni ja ohala moro ne otemo buogo jong'anyo gi bunde kane gitemo kwalo mwandune. Ka koro kuom mano wabiro chokonu wechego duto te kendo wabiro nyisou e weche manyien mabiro. Ne en ja ohala ma bende nigi magina. Koro chal ka gima ne odwa chielo jong'anyo gi bunde mondo mi kik gimonj ohande. Magi osetimore, moko bende timore. Ineno Migori kaka ne chalo, olor ndara, mago gin mach momoki e ging apaya kata e achuny apaya tir, manyiso ni weche ok osebedo mayot ahinya, weche tek, weche pek. Mano Migori minyalo neno no, kaeto jo od bura manogoyo yes, mano siro paro ma chik mar omenda. Pod waneno ka moko kuomgi nitie moro moloso nyaka t-shirt mondik ni I'm sorry, jaode bende ondiko ni he is sorry. Koro mangeche ni ji oseneno ka weche pek ahinya, kata gin bende gineno ni paro mar chikno ne dhi hinyo oganda. Kata kobedo ni budget iyudo kokalo kuom yore ma kamago, to ok osebedo maber ahinya, kendo chal ka gima oganda bende ok osebedo mamor. Paro mar chikno ero mar omenda ne nigi gik mathoth mokalo e iye. To jolony e weche mag ochumi to wacho ni nitiere kaka parono kata mana gik manogol ka manodongo ne nigi mathoth mopondo e igi ma bende pod nyalo kelo midhiero e yor paro mar chik machalo kama. Mano Migori minyalo neno sani, mano Migori minyalo neno sani, kaka jopiny ne bayo kite motelo, ka girakore gobila, mach manomoki e dir apaya, yo kata ranyisi ni ng'anyo nobedo mapek ahinya kawuono e alwora ma Migori no. Ne gitugo nyaka opira e dier ndara. Nairobi bende obedo matek. Seche mag okinyi nochakore makare kendo ne onge kata mana nyamburko mathoth. Oganda ne tiyo atiya kaka pile, to weche oduogo kethore e kor tich. Aparo ni thothgi bende oseduok pacho gobila, kendo ok wanyal neno kwan mamalo ahinya mar jopiny ma Nairobi ma bende pod dhi nyime gi ng'anyo. Nyakwar Ramogi en ng'anyo ma bende jopiny gi owacho ni ginyalo dhigo mbele, ginyalo dhigo mbele. Ing'e ni Jogi gin jok ma kochopo otieno to gisegolo program margi ma kiny. Samoro ginyalo wacho ni wachunge, samoro ginyalo wacho ni odhi mbele, gik machalo kamago. Kuom mano, piny nyalo bedo matek kapo ni giwacho ni koro ng'anyo dhi adhiya mbele nyaka tarik 7 kaka ne giselieko cha, to piny nyalo bedo matek nikech ohala biro kethore e boma ma Nairobi, piny biro kethore Mombasa, piny biro kethore Kisumu, to gi kuonde mamoko e alwora ni. Nyakwar Ramogi en Ramogi TV makelo ni gik matimore achiel kachiel. Okay. Koro wang'i ane Kisumu kaka nochalo. Wang'i ane piche ma Kisumu ka director mara nyalo miyowa. Aha, mano ne Kisumu motelo kaka ne weche chalo e boma ma Kisumu. Jong'anyo ne wuotho awuotha mos, ne onge lweny moro ahinya kawuono ni. Kata kamano ing'eyo ni ng'anyo ma pile ka pile to moloyo matimore e alwora machalo Kisumu, nyaka wang' niwinje ni bang'e no gimoro notimore, ka moko kuom oganda nindo nyaka e lam. Ma wuod kanye yawa. Mano ka ang' iwacho ni jo Kisumu nindo e lam to gibo wacho ni mago mana jok moa kama chielo modak e boma ma Kisumu. Ok ibi yie ni mano ng'at mani kanyo. En Kisumu bende en kama okikore, ji ng'eny mokalo moa kuonde mopogore opogore modak e boma nero ma Kisumu. Piche mabirogo biro ni motelo, gin mano biro motelo mowuok e boma ma Kisumu ka jopiny bende kawuono nochopo machiegni gi obila, kendo obila ne chal mok orakore kodgi ahinya. En gino ma bende osetimore mwaneno kawuono e alwora mar Kisumu kanyo. Pod waneno piche achiel kachiel mawuok e gwenge mopogore opogore: Kisumu, Mombasa, Nakuru, Eldoret to gi mamoko ma bende ne wayudo thuolo mar neno. Jong'anyo chal mochako wuok e town matin tin, nikech kawuono ni nok en lweny mapek ahinya kaka nobedo chieng' tich ariyo mokalo, kama bende oganda ne owito ngimagi kane gimonjo od bura. Moko kuomgi nochiel gi magina. Kata kamano joma nodong' wacho ni the struggle continues, kendo giwero ni freedom is coming tomorrow. Mano kaluwore gi pach Gen Z. An ing'e ni sani ang'a duong' ok an Gen Z, to wanyalo riwo gi paro, wanyalo tamore pachgi. Ng'ato ka ng'ato ong'e kama chunye ochung'ie. Kaneno ka bill no ema dhi golo Kenya e chuodho, tanyalo yie. To kaneno kapo ni en mano mahinyo jo Kenya, to an bende kaka dhano ok anyal yie. Wadong' ane mondi kwaneno pichego eko mabiro ni achiel kachiel kowuok e boma ma Kisumu. Gin mano otimore motelo, ok en achiel kachiel nyakwar Ramogi, kowuok e boma ma Kisumu, mondo wapim ane ni to ne chal nade Kisumu kipimo gi bombe mamoko ma bende nobago ng'anyo kawuono ni. Wane ane piche ma Kisumu go. Utaona moto. Utaona moto. Niangusha tu papa. Utapigwa na pia basi. Eh. Morisa, iko. Huyo msana hadi amepanic. Mwacheni tu demu amepanic bana. Niende nitetee demu. Maurice amezidi. Hata twende tumezoea. Kuna ujinga. Kuna gas mask. Tumezoea. Sasa ni ngori. Na watu niko nao hata ni waoga. Pod wakelo ni achiel kachiel weche mag ng'anyo ma bende osebedo ka dhi nyime pacho ka e bombe mopogore opogore kowuok Nakuru, Nairobi, kuonde machalo Migori to gi mamoko. Picha ma koro uneno sani mano e chuny boma ma Nairobi CBD kama jong'anyo nobiro mang'eny mokalo. Kata kamano obila ne otemo keyogi moduokogi chien. To picha ma bende uneno achiel kachiel en mano mantiere CBD Nairobi. Ineno ka chal ka gima apisa mag obila ema koro ng'eny e chuny boma ma Nairobi ka kwan mar jong'anyo chal nodok piny. Paro ni nitie kaka ne jomoko wacho ni samoro jomaundu moko bende nokikore iye kane temo kwelo. Mano en gima ok oyangore ahinya nikech mondo ing'e ni ng'ane ja maundu kata en jang'anyo nyalo bedo matek ahinya, mak mana ni jong'anyo mana kaka osebed kiwacho onego bed ni itimo ng'anyono ng'anyo ma kamano e yor kwe. Jotelo mopogore opogore, mbetre mopogore opogore osebedo ka loso nyaka ne ng'anyo ma tich ariyo mokalo timre kendo gikwedo okang' mamalo e okang' mamalo teko mobila osebedo ka tiyo godo e kinde ma keyo jong'anyo kaachiel bende gi jong'anyo ma bende monjo obila gi kite. Mago duto giwacho ni ok en gima kare kendo giwacho ni tiyo gi teko mang'eny no en gino mobalo gi chike. En gino mobalo gi chike ma ka de bed ni nitiere riwruok moro mar pinje to de gidonjore e wachni, de nitie riwruok moro mar pinje de gidonjore e wachni mondo ging'i ni jogo eko ma bende ohinyore kata oyudo midhiero oresi e yo moro mondo mi kik gichal jogo ma onge koda nyalo mar timo gimoro. Ka ok kamano nyakwar Ramogi, pichego pod gin mago mag Nairobi. Ineno ka jong'anyo moko pod nitiere to moko bende oling' aling'a, moko bende kineno kanyo luorore gapiko. Gima rach gapiko ka ni ka ng'wech owuok to samoro apiko nyalo dong' chien, kendo giluorore machiegni gobila. Obila bende chal mahore kawuono, ok en ng'wech ahinya kaka notimore tich ariyo mokalo kane jopiny muomore kadhi nyaka e od bura. Apisa mag obila kawuono chal mohore nikech ineno kata mana chuny boma ma Nairobi gikikore akika gi jopiny, kendo gionge wach, gichal joma onge wach. Weche nyalo mana bedo kaponi kama pichano nyiso chalo Moi Avenue, ochalo Moi Avenue kendo chal ya nikech aneno Moi Avenue Primary School kacha bath pap komachielo kocha, mano Moi Avenue e chuny boma ma Nairobi, kama koro jong'anyo nitiere odino yorno mar Moi Avenue. Mago gin yore ma bende nyaka waluw ka wadok pacho. Koro chuno ni Nyaka ang' wamany yore mag oyieyo nikech ok wang'e ni ng'anyo ma kama biro rumo sa adi. Opek, opek kamoro amora e pacho ka. Jopiny oseng'anyo, duondgi osewinji, koro ok ang'e ni ng'anyo biro dhi nyime nyaka karang'o. To gima ne giwacho gokinyi en ni ka sirikal ok owinjogi to gibiro dhi nyime nyaka tarik 7 mano chieng' Sabasaba. Kendo kata mana apisa mag obila, apisa mochung' ne weche mag ng'wech bende owacho ni nitiere gima iluongo ni Nairobi Marathon mano onego bed ni timore tarik 7 mano chieng' Jumapil. Koro osewite oko nyaka tarik 8 dwe mar 9 nikech chieng'no chal ka gima nitiere jong'anyo mosechano ni biro bago ng'anyo e boma ma Nairobi. Koro e weche mag tuke kanyo en ni Nairobi City Marathon mano owinjore otimre tarik 7 koro osekethi kendo koro obiro timore bang'e. Obiro timore dwe mar 9 tarik 8. Mano bende biro mana nyalore kapo ni kwe biro bedo koseduogo. Nyoro nyiwinjo ka jatend piny lose gik mopogore opogore. Nyocha kane idayo dhoge mano chieng' Jumapil gotieno, nowacho ni moko kuom gigo mabende odwaro ni mondo mi okethi gin gik machalo kaka arambe. Nowacho ni kapo ni arambe ema miyo jogo ma chunygi ng'won ikawo kaka jomibadhi, to nyalo biro chuno mondo mi koro chung arambe. Pok ochunge to wacho ni nyalo biro chuno mondo mi koro kum arambe. Koro dhano ne nigi paro mang'eny ni kodwa kumo to kum mana josiasa kende kata jok ma bende iseyogo jo sirikal, to jopiny to wewe otim arambe mar go pach jopiny ma oselosogo, kendo gineno ni kochung arambe to chenro mathoth nyalo kethore nikech samoro nitiere ng'at man gi yore mag osiptal onego ochulne bil, nitiere jogo madwa dhi somo onego manynegi otonglo kaka gidhi somo to gi mamoko. Kuom mano giwacho ni kapo noketh wach mar arambe chutho to nyalo kelo midhiero machielo ne ngima oganda ma ne onge ng'anyo. Samoro in jatuo, isebedo matuo nyaka ne ng'anyo chakre. Mae kama koro waneno ni chalo anniversary. Ochalo anniversary, ochalo anniversary nikech aneno en Moi Avenue, en Moi Avenue podi nikech anyalo neno Clarion Hotel, anyalo neno Cooperative Bank mantiere kacha, kendo ochalo mana Moi Avenue podi kama jong'anyo nitiere, apisa mag obila bende nitiere. To ok en lweny mager ahinya nikech kata jo apiko bende ochung' achung'a kacha cha, ok giringi, obila bende ok monjgi. Aparo ni obila bende nitie kaka olosgo nikech ing'e ni kapodi lweny omedo dhi matek, jotelo mag siasa manie kweth mar Azimio nyocha nowacho ni ogai mar obila Japheth Koome ema biro kawo ting' mar jok motho duto te lwet obila. Kaachiel bende gineno ni en owuon omake modhi odonjne. Aya, wadhi Kisumo, kama koro ineno no en Kisumu. Mano en Kisumu ma koro inyalo neno e picha sano gigo manotimore motelo Kisumu. Ok en picha masani, manotimore motelo Kisumu. Ineno kaka jong'anyo ne ng'anyo, to mana kaka Nairobi, ok obedo moro mapek ahinya ma gima paro ni samoro Nairobi ne otimo mopogore mapile gi mapile en kawo sanduge mag kano ringre jomotho magikelo e chuny boma, kendo ne gidino godo wang' apaya. Mano notimore Nairobi. Kaeto Mombasa gimotimore malich en ni ne gigeng'o ne nyamburko moko magiwang'o, kaeto gichako yako spare mag nyamburko go. Ka weg nyamburko bende neno, ne en gima lit mokalo. Ok otimore maber. Kata kamano nyaka wang'e ni jogo nigi chenro magi. Obila nigi tich mar chiwo arita ne jong'anyo, to kodhi matek inyalo neno jogo manyalo yudo thuolo mar neno Nairobi sani. Nitie kaka obila koro ochung' mana gi jopiny giloso, kendo onge lweny. Jopiny nyisogi ni to yawa, ung'e ni wakedo nu un bende. To obila bende chal maonge wach. Kata mana jofwambo bende kawuono yudo thuolo mayot mar go picha nikech obila ok lawre kodgi. Nitie seche moko ma kata jofwambo go Obila moko chal ka gima rocho ga ratiro margi, ka moko igoyo, moko imayo kamera magi kendo kethore. Watemo tudore gi jofwambo mawa mantiere kuonde mopogore opogore. Koro wadhi Kenyatta National Hospital. Chal ka gima nitiere jotuo mokel kanyo kata jok mohinyore. Wabiro nyisi ni to chal nade Kenyatta National Hospital. Kaeto bathe komachielo en CBD, CBD ma Nairobi, kama gik ma kamago timore. Ng'wech lawore kon gi koni to bet chal mokwe bang' kane osetimore seche motelo. Kenyatta National Hospital kama nitiere jotuo ma itero kanyono. Jogo mong'e Nairobi, unyalo neno ni mano stage. Ka nyaka sani pod ok wang'eyo ka nitiere kwan jok ma onegi kawuono kata motho, wabiro nyisou ka jofwambo mawa osefwambo. Kendo kwaseyudo ripot makare mar obila manyiso kwan jogo ma bende giseyango nowito ngimagi. Chik bende ok oyie mondo kineno ka ng'ato nindo tiwacho ni ng'ane otho. Aa, laktar nyaka puodhi mayangi ni ng'ane otho mar adier. Nikech ng'ato nyalo bedo ni nobuok abuoka gi muoch mar lisasi, koro chunye pod olal matin, to kisewacho ni otho, familia mare nyalo kawo ni ondamo kaponi odogo chiew mothiedhe mobedo kendo mangima. Mago gin jotuo miloro kendo irwako e osiptal maduong' ma Kenyatta National Hospital. Te bathe komachielo kono pichego gin jong'anyo e chuny boma ma Nairobi, ma bende kawuono loso mana gobila kendo obila buogo gi abuoga to kawuono penjo obila ni to koro idwa chwada nang'o, atim ang'o? Kaeto jopiny moko bende nyiso obila ni kawuono onge lweny, kawuono onge lweny, wan wan e tijewa, ubeti mana maru, miwauru arita, wan ok wan jong'anyo, wan mana jogo eko ma bende ni mana e tije. Ineno kirwako jotuo e kar thieth maduong' ma Kenyatta. Nyalo bedo ni gin jogo mohinyore e ng'anyo, nyalo bedo ni gin moko kuom jogo mohinyore e ng'anyo, ma nyaka wang'e ni to kawuono obedo marom nade. Adwa ni mondo watudre gi Walter Nyambaga mantiere Waiyaki Way. Bang' thuolo machuok wabiro tudre gi Walter Nyambaga Waiyaki Way mondo onyiswa ni to Waiyaki Way ng'anyo no obedo nade. Jofwambo mawa ni kuonde mopogore opogore, wabiro nyisi ni to chal nade. Ambulance machielo bende waneno ka koro donjo, kendo nitie kaka idwa gol jotuo mondo mi oketi e machela kirwako e ute mag thieth. Mano koro tanda mane osekel godo jatuo, kendo koro aparo ni en kama koro idwa golie jatuo kendo mondo mi otere. Nitie kuonde minyalo ketgi mopogore, nitie madwaro theatre, nitie ma inyalo thiedhi e casualty, tiweyo to dok pacho. Gin gik matimore ma jopiny onego bed ni ong'eyo. Ng'anyo ma kawuono ok obedo mapek ahinya kaka mano machieng'. Aparo ni ng'wech moro owuok kacha cha, aparo ni nitiere jakuo, ng'ato kwelo kendo temo ringo. Mano ng'at mokwelo aparo, kendo nyocha gichako ni ng'ato ang'ata moyud kokwelo to igoyo malony lepe duto te. Ineno kotemo ringo, kata kamano kapo noyude nokwelo to mano e gima timore sani Nairobi. Ji nie ng'anyo, kikwelo to en goch modhi wang' achiel. Taneno ka obila ochopo mondo orese, kendo obila osekawe kendo orese e lwet jogo mane dwa kawo ngimane. Ineno ka ji oting'o nyaka kite, gidwa ni mondo gigoyego. To apisa mag obila chuno ni mondo gichwad lisasi e kor lwasi mondo ji owuogi. Ing'e ni samoro bende ng'ato nyalo bedo gi jasike to To obukore abuka ni jakuo jakuo. Ting'e ni kisewacho kamano to koro en ng'wech. Aparo ni jopiny dwa maye obila, ya gisemaye obila. Jopiny omaye obila kendo koro en e lwet jopiny. Obila bende temo ywaye mondo mi okonye. Aha. Obila osediro iro malungo wang' kanyo mondo mi jopiny odhiyo. Kata kamano gisereso rawuoyino kendo gidhi kode, ging'ado kode ndara. Aparo ni gitere kama bende onyalo yude konyruok nikech kadoweye e lwet jopiny kacha to de ok oyude. Nyocha aneno ka gitimo moko bende. Aparo ni obila otimo maber nikech samoro ionge thuolo mar ulo madhogi mar wacho ni yawa anto ne ok ajakuo. Ng'ate mobukore na jakuo kata kwalo sim. To bende samoro iyudo ni gikwalo adier kata ka ji nie thuolo mar ng'anyo kamano. Mago iluongo ni Gen Z. Gen Z. Jogo ma ok ong'eyo Gen Z. Ing'e ni Z en leta mogik mar alphabet Z. Mangeche ni gin generation mogik ma koro ok dwar oyuma. Ni kokalo ka to Kenya okethore. Koro giwacho ni gin generation Z. Jomoko Z no giluongo ni Z. Koro nitie kaka bende iluonge ni Z. Koro mano en ni gin e generation mogik ma onego bed ni giloso pinyni. Nikech giwacho ni josiasa osetemo, sirikal ntiere kaka ng'ato bende nyiso magina moro kanyo. Wawinj ane gima timore Nairobi Hospital. Nairobi CBD. Those are the Mana kamano ne watemo ni mondo wawinj ane mago ma yawuoyi wacho e chuny boma ma Nairobi kama ne ginyiso magina moro ma giting'o manyiso ni chal ka gima ne ochiel magina no ero malo to ok omako ng'ato lwar piny. Mano iluongo ni live bullet. Kawuono bet opogore, ineno ka obila loso mana gi jopiny kendo onge en ana miel mamos. Nyadendi moro ka bende buonjo gobila kawuono. Nyocha ka nchi temo mano to ne bedo matek ahinya. Apisa mag obila otimo maber kawuono gibedo gi horuok. Kata goch moro ma gigo ji ahinya bende onge. En mana ng'wech ma koni gi kocha to gibende giseneno picha giwacho ni makwauru mondo newa. Onge lweny. Bas mano chuny boma ma Kisumu. To Nairobi bende aneno ka kwe oseduogo. Ng'anyo mapek ahinya onge. Mano pod en Moi Avenue. Aneno Cooperative Bank no mano nitie Moi Avenue. Ma bathe koni nitiere magawa maduong' mar Clarion. Jogo mong'eyo en yo mochomo Central Police gi Nairobi University. Kanyo bende Kenyatta National Hospital. Jogo madonjo matuo chal ka gima gin jok mohinyore e ng'anyo. Kata manyalo bedo ni samoro ogo. Ing'e ni kata kogo ng'ato nojakuo. Obila komaki to teri e osiptal mokwongo mondo chieng' moro idhi e doho mondo idhi wach madhogi kane in jakuo kata oyo. Nikech ng'ato nyalo bukore abuka ni jakuo te kaka ihinyori ma koro onge giminyalo wacho. Thoth ohala ma Nairobi olor kawuono kendo jopiny ne ok oyudo thuolo mar timo gik mathoth mane gichano mar timo kawuono nikech oloro ohala mang'eny e chuny boma ma Nairobi. Bas, kama ineno en kar thieth maduong' ma Kenyatta National Hospital kama girwake jotuo mopogore opogore mondo mi okonygi e yore mopogore opogore kaka girwakore mangeche ni jotuo gin jogo ma nyaka iritri maber ka in laktar nikech ok ing'eyo ni to rang'iny mar tuo neno nyalo chopo kanye. Nyaka irwak PPEs. Nyaka irwak PPEs makare nikech ok ing'e ni ng'at mokelni onyalo bedo ni en gi tuo manyalo landore ma kok irwakori maber kaka laktar to kamoro nyalo gore kuomi. Mago duto timore kendo medo timore ka wang'iyo kaka gidhi nyime. Kendo jogo mohero weche mag tuke anyalo nyisou ni Nairobi City Marathon mano onego bed ni ibiro bagi chieng' Jumapil koro ochwal mbele mano kaluwore gi Athletics Kenya giwacho ni Chenro mar ng'wech ma kamano ok nyal timore kaluwore ni tarik 7 giwacho ni chal ka gima nitie kweth ma bende osechano ng'anyo moro mabiro timore e boma ma Nairobi. Ka koro biro chuno ni tugo nero mar Nairobi City Marathon ibiro ringi mana tarik 8 dwe mar 9 mano higani. To mano biro mana nyalore bende ka kwe oseduogo. Piche muneno achiel kachiel gi en mago madonjo e kar thieth maduong' ma Kenyatta, mago matimore sani Kenyatta National Hospital. Ng'anyo otimore Kisumu, Migori, kaachiel koda gwenge mopogore opogore, Mombasa to gi Nakuru. Weche mathoth mokalo mabende pod ok wanyisi e thuoloni ibiro winjo e chenro mawa mopogore opogore mabiro. Erokamano ahinya. Koro wadhi achiel kachiel nyaka Waiyaki Way. Wuoyi mathuon kadhi to duogo Walter Nyambaga othuon kendo kata magina bare kon gi koni to dhi kacha mondo okelnwa lipot kawuono eka yien othuon. Walter Nyambaga, kinyalo winjowa, nyiswa ni to chal mar Waiyaki Way ni nade chakre okinyi nyaka thuoloni. Milton Ochieng, jowi mathuon emichuogo piene kawuono. Jok mathuon madhi kaduogo bende goro nyalo bede, mak mana ni chal mar kor lwasi kawuono en mana irono kende. Gima kelore kor yamo moro bang' moro, mak mana ni nyaka chop seche gi apaya mitiyo godo e jogo ma tiyo kod apaya ma tudogi mawuok e dier boma luwo Waiyaki Way kendo pinyore Limuru kendo moko dok Narok kar Mayu Mayu kanyo. Ok nyal tiyo gi apayano kuom seche mayo 6 kaluwore kod ng'anyo mapek mosemoko e kind jogo ma ng'anyo ka gitemo sundo sirikal e chenro mopogore opogore magidwaro ni mondo opichi oko mana kaka oselieki kod mago kod kweth mag jok matindo madendore ni Gen Z. Nyaka chop seche endi nitiere obila mosebedo ka rakore kod jogi endi kendo kata mana kaluwore kod pek mar ng'anyo mosebedo ka dhi nyime. Yiena mondo aliekni ni nyaka chop seche endi komanda mar obila ma boma Nairobi Kennedy Edison Bungei osechopo mondo mi otem tem jolo kit pek mar ng'anyo mosebedo ka dhi nyime kaluwore kod dwaro mar mosebedo mar medo kwan mag obila mondo mi ochop e apaya ma Waiyaki Way kata Kangemi koni kaluwore kod jong'anyo mane koro bet ka thothgi onuro obila kendo waneno gi wengewa ariyo ka jogo ma osebedo ka wacho ni tuganyoni kata majoni osechopo kaendi kod loche ariyo kendo moko kuom jogo ma bende osebedo ka itemo jiwo kit jiwo siro kata gayo kit ng'anyo maken kod mani magin special unit bedo chopo ka kod Land Cruiser manyalo chopo 3 manyiso ni nyaka chop seche ni wan kod geche moyo 14 mago mag obila. To kata obedo ni mano osetimore kaendi Milton, e kit rakruok kod obila ka kite bayore kod gi koni osebedo ka en gino machalo kaka chal mar odiochieng' kaluwore kod jong'anyo gogo mageto moko kuom dag mwandu ma pacho moro pacho kendi mane nitiere machiegni kod kar logo mauta mantiere gi apaya ma Waiyaki Way e Quickmart mane nitiere kaendi mak mana ni GSU go notemo rakore kodgi kod iro malungo wang' kendo temo bayo magina malo nyaka chop seche gi onge jalo mosehiny kod obila mak mana item kod iro malungo wang'o kendo bende item gagi gi chien. Motimore en ni kata mana jogo ma jochwal arita kwe ma jochiw sir machalo kaka Red Cross obedo mana kicha kaluwore kaka rakruok ma obila temo ni mondo oduog chien. Gin bende gitemo pilore kendo gidonjo gibuto kuonde mopogore opogore nyaka chop seche gi endi en ni apaya kanyakla kod kata mana olalo kata daraja mitiyo godo mar jowuoth ok osebedo mayot ahinya mondo mi jowuoth oti kode kaluwore kit kaka ogeng'gi kendo rang'iny mar rakruok pod dhi nyime nyaka chop seche gi kaluwore kod rang'iny ng'anyo mane koro bet kometni mokalo kaluwore kit kaka kite ne bare ochunowa mondo wan bende wayud kumoro ma wanyalo bago wang'wa ma kata mana mwandu ma watiyo godo ok oyudi kuomwa kaluwore kaka osefwenyore ni nitie jonjore moko ma ofisore e kind jong'anyo gendi man kod paro moko maricho mana mar lodo mwandu kendo bende rungo oganda e simbe bende ichal ka gima gilodho kuom jopiny kaachiel kod mwandu mamoko. Koro en mana bedo akicha kendo tang' mokalo kaluwore kaka e kit ng'anyo ni endi medo e sudo malo Milton. Mak mana ni nyaka chop seche gi endi rakruogno pok odok chien, mak mana ni osemed obila kanyakla kod GSU mondo mi omed chwalo arita mojing' e alwora mar kar dak jot ma Kangemi kendi. Jopiny mane osebedo ka golo ng'any ywak kaluwore kod iro mane idiro kata gigo ma teargas canister kata iro malungo wang' mane idiro nyaka kuonde ma ji ojotie, mine wuok oko ka ywak ni ngang' ma koro sa adua teng'a ni ma nyalo kelo kata mana wang' mag kuonde ma ji odakie kod donjruok kod ngima oganda ma seche moko nyaka chop seche gi endi ni kod tuoche mopogore opogore. Mak mana ni rakruok no endo ok osedok chien kendo chuno obila mondo mi otem biro jong'anyo go endo mondo odog yo kuonde ma giwuokie machalo kaka Uthiru, Kangemi kuonde gi endi, kendo lisasi ywak ka kod kacha gi bunde motimo ka chieng' ma ok akodho radhni makana ni dhano obedo negi achicha kinde ma dok chien nitiere obila sundo gi mondo mi gitem wuok oko mar boma kendo kik igolo kite modin godo apaya ma kendo bende oyangore en ni wuodhe duto oyudo ng'ol jogo mane temo kata mana wuok e boma ma Nairobi katiyo kod geche kata nyamburko mago masombo jopiny kadhi e gwenge mag alwora mar dho nam Lolwe kata counties machalo kaka Narok, Kisii, Kisumu, Migori, Siaya kod alwora magi ok nyal tiyo gi apaya no kendo gi seche gi gima obila timo en ni mondo tim tem gol kite mondo odin apaya go kendo miwe thuolo kopo ni ogik e seche mag otieno ka ginyalo temo apgi mar sudo to mano nyalo bedo ka dhi nyime mak mana ni ywaruok e kind obila kod jogo mang'anyo kanyakla kod olethe moko ma bende omuomore e jong'anyo go pod dhi nyime. Yiena mondo ang'ad yweyo nikech teargas moro chako bol kendi abiro chuti mathoth kaka seche dhi nyime. Giluoro sama koro ji duogo ni teargas kende ma ohingi. Kara kamano, erokamano kuom ripot ma jaber ma kamano Walter Nyambaga. Mano Walter Nyambaga ka nitiere Waiyaki Way e boma ma Nairobi. Winjo kaka owacho ni kata mana chenro mag wuoth oseng'ikore kaluwore gi bedo ni ng'anyo pod dhi mbele e alworano. Ing'e ni mano e yo ma koro iwuok godo Nairobi kende midonjo godo Nairobi. Kiwuok kanyo Westlands kanyo kidonjo Nairobi e Waiyaki Way mano e yo nogono monego bed ni idonjo godo. Kata kamano kaluwore gi bedo ni koro ng'anyo pod dhi mbele, chenro mar wuoth nyalo bedo matek. Jogo matiyo Nairobi to dak oko mar Nairobi kochomo yo Limuru kocha biro chuno ni mondo oluw yore mamoko. Nitie yore mamoko ma ginyalo luwo mano kata ginyalo luwo yor Kiambu Road to gitude gi toke kocha, giwuok Runda, gik machalo kamago bende to gidhi to gituch gi mbele mar Waiyaki Way. Kata kamano mago e gik matimore e kuonde mopogore opogore kaluwore gi ng'anyo mosechakore okinyi ma kawuono kendo pod dhi nyime nyaka sani. Picha munenogo gin mag kar thieth ma Kenyatta National Hospital ka nitiere nyidendi moko ariyo kanyo modonjo ka girwako sura mar tich. Koro chuno ni apisa mag thieth mondo oluw bang'gi ni to kare mudonjo mana kuchalo jolweny ni ang'o matimore. Chuno ni apisa mag thieth mondo oluw bang'gi mondo ng'i ane. Nyalo bedo kata ni watgi moro kamoro nohinyore e ng'anyo kendo kele kar thieth ni machuno ni mondo gidhi giluw bang'e ging'i ane ni to ang'o ma osetimore gi e thuoloni. Gi e thuoloni eri picha munenogo gin mag kar thieth maduong' ma Kenyatta e chuny boma ma Nairobi. Ing'e ni Kenyatta National Hospital en referral kendo okonyo jotuo mawuok nyaka e pinje mopogore opogore, Uganda nyaka Tanzania, pinje mag Rwanda. Oganda mathoth biro e thieth Kenyatta National Hospital, omiyo en kama odich ahinya. Ma kochopo kendo ni kwan mar jong'anyo mohinyore bende bedo mang'eny. Anyalo koni ni laktache ma Kenyatta National Hospital thoro bedo gi tich matek ahinya mar neno ni gikonyo oganda mowuok e pinje maoko iluongo ni IP ngeche ni International Patients, kaachiel bende gi kuonde mopogore opogore. Ok ang'eyo chenro ma gin godo nikech kidhi e pinje mamoko kaka India to ka nitiere jok ma owuok e pinje ma oko gin gi kargi kendgi. International Patients nitie kama jogo mowuok e pinje ma oko dhiye tithiedho, daktache to gin mana makamaka. Mak mana ni koro chopo kama gihewo kwan mar daktache mantiere te pinje machalo kaka India gin pinje mosedongore yore mag thieth kendo kata mana yore mag thieth bende nengone ok tek nikech macha en gima ng'eny. Osiptal ni kamoro amora, yien nengone ni piny e piny mar India. Mak mana ni samoro piche gi imaging migogo ema nyalo kawo mwandu omenda mathoth nikech e hinyruok machalo kamagi samoro biro chuno laktache mondo oti kata gi CT scan mondo mi gine kaka nyalo timore. Kinde moko anyalo paro kinde moko chon Kenyatta ni nyalo tero jatuo e masin mar MRI to obro rito jumbe 2 e laini eko chop goye picha jumbe 2 kendo bang' jumbe 2 ochako rito jumbe 2 eka duoko duogi. To sani picha mar MRI wuok e bwo dakika 30. Kosegoye bang' dakika 30 iseyudo duoko mari kata dakika 20. Omiyo aparo ni gik moko oselokore mathoth. Masinde go bende osebedo mang'eny, chon ne gitin ahinya e buore Nairobi ka kata mana Kisumu, to kaluwore gi lony mosemedore ka gi joket mwandu ma bende oseyawo osiptande mag ji giwegi, e sani koro inyalo yudo chenro ma kamago e yo mayot kuonde mopogore opogore e pacho ka. Nitie kata kuonde moko mag thieth moseyaw mana matimo gik miluongo ni imaging. Kar thieth ma Kenyatta en kama odich ahinya nyakwar Ramogi, ma seche ma koro ng'anyo chalo kama to bedo matek mokalo. Kwan mar jotuo medore nikech kata onge ng'anyo to Kenyatta kidhi tinyalo kawo thuolo malach mondo mi okonyi, mondo mi iyud kaka ikonyi, kaluwore gi bedo ni thuolo tin. To sani bende ute mag thieth mopogore opogore bende kawo jotuo, kata mana osiptal ma Mama Lucy nitiere osiptande mopogore opogore, moko nitie Dandora, Korogocho. Mago gin osiptande mag piny owacho moyawo bedegi matindo tindo manyalo tiyo tije mopogore opogore ma kotamore to koro gichako giterogi Kenyatta. Kama koro waneno no en CBD ma Nairobi. Maeri en chuny boma ma Nairobi kama weche mag ng'anyo pod dhi mbele. Kinyalo ng'iyo tineno ka obila bende pod oting'ore ka gin gi ikruok makare mar rakore gi ng'ato ang'ata manyalo dwaro kelo manyalo kelo lweny, manyalo dwaro kelo lweny mondo mi gine ni kwe obedo seche duto kamoro amora. Bas, mana kaka nwawachonu nyakwar Ramogi, wabro medo kelonu mathoth e seche mabiro go, e weche manyien mabiro. Ket mana wang'i chuny boma ma Nairobi, apisa mag obila kawuono onge lweny. Aparo nolos kodgi kaluwore gi riwruoge mopogore opogore ma bende nyocha nowuok oko kawacho ni obila timo marach. Gitiyo gi teko mohingore, teko mokalorego, ka girakore gi jong'anyo. Inyalo neno ka jong'anyo kawuono ochung' achung'a but obila. Gino manche waneno mokwongo chieng' mane jolweny owuok, jong'anyo ne dhi machiegni gi jolweny, onge lweny mane jolweny kelo. Ne gimosore amosa gi jong'anyo to gikowo gi mos. Mae gima koro waneno kawuono. Nyalo bedo ni twak moro osebedo kaluwore gi kwet mosekwedgo bad migawo mar obila, ma bende iwacho ni osebedo ka ok dhi maber gi jofwambo, ok dhi maber gi jong'anyo, ok dhi maber gi laktache matemo reso ngima jong'anyo mohinyore e sach ng'anyo. Waneno kaka wuono kwe nitie, bet kata kobedo ni rakruok nitie kaka Waiyaki Way, wuoyi mathuon onyisowa ni ne ng'anyo nitie kendo pod dhi adhiya mbele nyaka sani. Orocho chenro mag wuoth, mano e gima adwa penje motelo, ni to chenro mag wuoth koro dhi nade e alworano. Ok ane ka ok ane ka chenro mar wuoth nyalo timore e alworano. Jogo mawuok oko ma Nairobi to kata mana chuny boma ma Nairobi nyalo bedo matek yudo nyamburko mawuok. Jogo manobiro e tich boma nyalo chunogi mondo giti gi apiko ka gidok, to kama itiyo gi apiko no bende ok ing'eyo ni kamoro idhi rakori gi jong'anyo moko mbele, gibro mayi mwanduni. Koro otek, piny tek e dala ma Nairobi, ok en gima yot. Wang'iyo kon gi koni kendo watemo kelo ni ripode duto matimore mondo wachopie giko mare seche mabirogo, ka wabiro medo kelo ni pile ka pile. Kapo ni ng'anyo ma kama odhi mbele to wabiro kelo ni ka jotelo mopogore opogore oloso to wabiro telo ni. Mana kadok e weche manowach gi duond bura mar ODM kokalo kuom jagoro margi Edwin Sifuna, nowacho ni gichung' gi Gen Zs kanyakla kendo gisiro paro mar Gen Zs matemo reso piny Kenya. Sifuna nowacho ni gima ok morgi en ni ji mohingo 50 nyaka sani osendhi kendo onge ng'ama ong'eyo kama gintie. Owacho ni mano e achiel kuom dwaro mag Gen Zs ma Gen Zs oseketo ni nyaka we thuolo jogo duto mosendhi, nikech ondhigi kaluwore gi weche mag maandamano. Bende owacho ni ok onego bed ni jatend piny William Ruto temo buogo migepe mopogore opogore ni kaluwore gi gol oko mar bajet kata mar paro mar chik mar omenda ma higa 2024 ni koro biro chuno ni mondo ong'ad bajet moko, bajet mar doho, bajet mar madhi e counties to gi mamoko. Ka nyiwinjo chenro mar kaka wanene to nye gileroni maber kaka bajet mar counties onego bedie to gi kaka ok osebed kichopo rang'iny mowinjore ochopie kata ne pesa michiwo madhi e counties. Koro kendo kochako ng'ade nyalo bedo gi pek moro kata ne chenro mag dongruok e counties mopogore opogore ma bende nyaka sani kaluwore gi ng'anyo gin bende giwito osuru nikech inyalo paro ni jatend piny nowacho kinde moko ka ma jatend piny machon Uhuru Kenyatta nowacho kinde moko ka ni pile ka pile pesa malal e Kenya kaluwore gi weche mag mibadhi en siling bilion 2. Koro bilion 2 ni kigo gi ndalo maromo 300 gi wiye ok en gima yot, en pesa mang'eny nyakwar Ramogi. To ka koro ochako medi kendo gi lal mayudore nikech jo ohala ok nyal timo ohala, ok ginyal loko, ne ok ginyal yawo duka, to en lal maduong' mokalo ne Kenya. Ineno ka ohelni moko bende jopiny owang'o kuonde mopogore opogore, nyamburko mag ji bende otia e mach, ute ji jogo ma bende samoro ne onge ng'anyo otia e mach. Ketho winjruok mar mbetre mopogore opogore bende biro kuom ranyisi kaka nyocha ne waneno ka Uganda House owang' e dala ma Nairobi, to eka ne sirikal ma pinyno otimo gundho e odno kendo nonego bed ni yawe kendo ayanga. Kata kamano jopiny notia e mach. Nitie gik moko manyalo ketho winjruok mar mbetre mopogore opogore ma jopiny onego were godo. Kata kobedo ni ich wang' nitiere, samoro piny libamba ok okelo ich wang' machalo kamano. Wadok Kenyatta National Hospital kama ineno gintiere no, gimedo yudo jotuo, gimedo yudo jotuo mawuok oko madonjo, kendo nyaka sani gibet akicha mokalo. Mano emidwaro ni ubet kendo urito. Ute mag thieth moko nitiere ma saa bil aneno ka ng'ato dwa donjo kacha to itame, itame donjo. Ok ang'e ni en gi jatuo oseyiene modonjo. Kendo wadok e chuny boma ma Nairobi, mano CBD, tear gas moro cha oseba kacha, kendo aparo ni mano dhi buogo keyo ji. Akia ni en ot mawang', ok anene maber, aparo ni en tear gas. Kendo jopiny ma bende wuotho maonge gimoro ma giting'o e lwetgi, aneno ka obila ok chandre kodgi, obila ok chandre kodgi, mak mana kiting'o ligangla mar lweny, mano to obila nyalo kwanyi kendo nyalo hinyi. Rawuoyi cha otony matin ahinya nikech mae gima koro sani jopiny timo. Koyudi ni kwelo, to jopiny mana kodi kendo ok ginyal weni thuolo. Moko bende ilonyo duk tiwang'o lepgi, koro idwa dok kodi nang'o kaka ni wuotho ng'at ma dichuo. Nyocha aneno ka bedo matek ne oganda moko. Koro lwete kende e nanga ma en go, okia ni oum mbele, akia ni oum chien, en wich kuot maduong' ahinya. Koro kidhi e ng'anyo we kwelo, idhi kwelo nang'o, ji nigi lit, ji thagore. Aneno ka rawuoyi moro okwayo obila pi, kendo obila otimo mang'uon omiye pi, pi modho. Aha, ya ranyisi maber sana. Ka wanyalo bedo gi Kenya machalo kama, ni ka jong'anyo ni oko tinyalo kwayo obila pi modho, nyalo bedo na gima ber mokalo, kendo wanyalo bedo piny molony. Apisa mag obila ochung' gi chien, gin gitemo mana ng'iyo ka dipo ni koko moro dibedie. Kawuono, rotho mapile cha, ng'wech ma koni gi kocha ok obedo mang'eny, en mana matin nono ka seche moko oganda moko ne dwa muko udi mag ohala. Ineno ka obila kawuono obedo osiep jopiny, gimiyo jopiny pi modho, ma nyocha ni nyocha ok inyal chopo machiegni gi obila kamano. Kawuono, aparo ni mae Kenya mwadwaro, Kenya mwadwaro ma onge sigu e kind obila koda jopiny. Gima adwa ni mondo japiny ong'e en ni obila, kata kwa jomoko wacho ni obila rach, obila rach, nitiere sama koro nyaka wa appreciate ni obila onego bedie piny. Namba 1, ka kuom ranyisi obila ma pacho ka te owacho niya, Wan wang'anyo. Ok wanyal, ok wanyal, ok wanyal tiyo. Koro kata jo mahundu omonjou to ok wabi. Parane ni piny nyalo bedo nade? Ok nyal bedo mayot. Koro nikech jo mahundu nyalo kawo thuolo ma kamano, koro obila nyaka bedie. To mak mana ni koro gin bende giluw aluwa chike. Kaka kawuono, kinyalo ng'iyo chuny boma, giwuotho awuotha, jopiny, jo apiko bende tiyo atiya tijegi, onge ng'ama chandogi. Mopogore gi kinde duto ma kata kikalo to en aena gima koro nyaka uh, ndai arungu eh, jonam luongo ni ubo eh, mago ema timore ka chuny boma ma Nairobi to gi kuonde mamoko. Wamedo kelo ni pichegi e achiel kachiel kowuok e chuny boma ma Nairobi. Eh, gin piche mabiro ni mabende ne wachako keloni seche mag okinyi kendo pod wakeloni weche manyien ma saa achiel gi saa adek mana ng'ich welo kod oimore ibiro yudo mathoth ma bende ok iyudo thuolo mar neno e picha ma kama eh, ma wakeloni achiel kachiel ni. Aneno ka obila bende koro idho lori giwacho ni yawa kawuono to ok waring ahinya eh, ok waring ahinya koro kata ka nitie chiemo minyalo mi gi sirikal mae ema do bedo gima ber Ka japiny moro bende do nyiedhore gi chiemo to miyo obila ni yawa chiemuru tiyo matek. eh, ti, chiemuru tiyo matek nikech gin bende aneno ka gin bende gichiwo uh, pi ne jopiny ma riyo hewo. Eh? Koro japiny moro bende do wuok to wacho ni apisa mag obila otiyo matek mak mana ni eh, seche ma kamagi bende ma nyaka ji bed akicha nikech ng'ama okeloni chiemo no nyaka ing'e ni en ng'at manade nikech sigu moro nosebedo mbele kanyo koro ok inyal amini ng'ato ang'ata ni ng'ane omiya gini nacham to akiaye. Jomoko nya bedo gi nia marach. Kuom mano eh, osiep mwaneno kawuono e kind apisa mag obila gi jopiny eh, ni kare mak mana ni eh, kuonde moko to bende weche notimore mopogore opogore ma ok beyo. Ineno ka jo apiko kawuono wacho ni ye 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 leo tunafanya kazi hmm? Chuny boma ma Nairobi uh, apaya mwaneno no chalna mana machiegni kod uh, Jivanji, ok ang'e nene maber ahinya. E, kata kamano apisa mag obila moko koro wuok, aparo ni lori no ni nono. E, obiro mana kawo apisa mag obila aparo. Uh, to pod biro chuno ni gibed akicha e, kik giwuogi e chuny boma sani. Obila ok onego wuogi e boma sani. Aneno ka teargas moro bende oseba kacha. Oh, oh, oh. E, mano chal mar Kenya. E, kwe ne nitie koro teargas moro bende oseba kanyo. To teargas gi e, wang'eyo ni seche moko nitie kata mana jopiny moko ni kodgi. Moko obila bayo to ok muoji. Koro ka en e lwet japiny to gin be gimuochogi. Mano en kodgi kocha. E, koro teargas nyaka ing'e noa kama nade. Nitie sama obila nyalo diro mar keyo jogo madwa kwelo. E, ting'e ni teargas no kobila oyudi e dier teargas, koro kata kogoyi kapo ni nufunjo kata duka ng'ato, ohand ng'ato, onge makosa, in bende koro iyudo mana osara mar gima idhi timo. To ok en gima ber, ok en gima ber yako mwandu ng'ato ka ji odhi e ng'anyo. Ineno wuoyi chande ma igocha, aparo ni long'o osemaye, koro en mana gi kinyasa ma iye, eh, kendo obila orese ka jopiny nosechako gweye. Eh, aparo ni mak momakego cha bende okonye akonya kendo oreso ngimane. Nyakwar Ramogi, mago pichni mag chuny boma ma Nairobi eh, mabiro ni achiel kachiel eh, kaluwore gi mago mosebedo katimore. Chenro mag wuoth uh, wanyalo neno matatu moko matindo uh, kata matin ema ringo to biro chuno ni jopiny nyaka wang' nodog pacho ok gibi nindo e town uh, to kapo ni ginindo e town eh, to samoro nyaka winjruok bedie ng'ato onindi kata ka giwinjore ka in gi ng'at manyalo konyi kar nindo kawuok e town nyalo bedo matek mano bende nyalo bedo makare. Kata kamano e kaka weche dhi, chenro dhi, chenro tayore e yo makare, onge oharo moro amora manitie. En chal mar Kenya e ng'anyo odiechieng'ni eri ma kawuono. Waketo itwa, wachiko itwa Jofwambo mawa kamoro amora ma gintie gibiro nyisowa ni to otimore nade kawuono nikech ok wanyal nyisogi duto e piche kuondegi. Nitie kuonde moko ma jofwambo nitie to bedo matek chopo kata kawo picha mapiyo kaluwore gi chal mar lweny e alwora ma gintiere. Koro wan bende nitie gimoro mawacho ni ngimani ema duong'. Kochopo ni ichung' kamoro ni ikaw picha to obila bende yawo dho mach ok nyal bedo gima kare. Ibiro ng'iyo ngimani mokwongo ipondi mondo mi kik ngimani kaw ka in e yor tich. Jotuo medo chopo e kar thieth ma Kenyatta. Bath picha no ero korachwich kanyo inyalo neno mano kar thieth maduong' ma Kenyatta National Hospital kama jopiny medo chope. Bathe komachielo kocha cha macha chande aparo ni Moi Avenue nikech aneno kacha chande Archives, National Archives, aparo ni mano National Archives. Macha chande machiegni gi sa macha machiegni gi sanamu mar Tom Mboya, macha machiegni gi ambassador, jogo man kanyo nyalo neno picha kata sanamu mar Tom Mboya, mano machiegni gi stage mar ambassador. Ok ang'e ni ji kalo kanyo, jomoko bende chal mohinyore e ng'anyo kendo osekel e ute mag thieth. Laktache tiyo kawuono, tich omedore, ambulance mopogore opogore ringo, kendo Nairobi ka nitie ambulance moko makonyo ji ahinya, moloyo to kuonde dak mongore ma kapo ni ng'ati tuo to en aena simu to gikawi to githiedhe kata nono. Omiyo gin gi tich maber mokalo kendo waduoko negi erokamano kech sa asaya migo simu to gibiro. Mana kamano, weche mamoko ma bende watemo luwonu en okang' ma bende samoro duond bura mar ODM nyalo biro kawo ne jogo ma bende gin jokanyo mag duond burano to nyocha nosiro paro mar chik mar omenda. ODM nyocha nowacho ni ibiro kawo negi ondamo mar chik. Mago bende kete mane Ramogi ka sa asaya momuoch to wabiro nyisi gima timore mondo wang'i kaka weche dhi nyime. Jogo manie chuny boma ma Nairobi koro nyalo wuotho gi kwe nikech gin bende gineno ka apisa mar obila onge lweny kodgi kawuono. Mae madwarore, mae dwarore kabisa. Kanyalo timore kama pile, ji ng'anyo ang'anya mamuol, onge ng'ama kwalo mwandu wadgi, onge gimoro amora matimore marach, to nyalo bedo gima kare. Waikonu mathoth mokalo, mana kaka nasewachonu ni ka wang' oromo sa 1 to wabiro keloni weche gi adimba kaka ne gitimore e bombe mopogore opogore: Mombasa, Nakuru, Migori, Kisumu, Homa Bay, kamoro amora ma ng'anyo ne nitiere. Wan gi jofwambo mawa ma bende biro ketowa e ler kendo nyisowa ni to ochopo e rang'iny machalo nade. Gima aneno kawuono ok ochalo gi ng'anyo ma tich ariyo mokalo, kama moko kuom rowere nomuomore mochopo nyaka e od bura. Taparo ni okang' mar jatend piny mar golo oko paro mar chik mar omendano ma higa 2024 abet okweyo mirima mar jong'anyo kata kobedo ni pod ging'anyo, to mano e chal mar Kenya. Kamano bende wachiko itwa koni gi koni, gigo ma jatend piny biro wacho, gimoro amora manyalo bedo ni timore, wabiro ketou tesre mondo ung'e gigo duto matimore kamoro amora. Kendo kata mana Mombasa, aparo ni ji pod nie chuny bomano, pod ging'anyo, kata kobedo ni thothgi bende osewuok e chuny bomano. Moko kuom jong'anyo thoro ga wuok e boma gotieno, githoro ga wuok e chuny boma gotieno, gino ma bende nyalo keto ngimagi e kind akuru gi asumbi, kaluwore gi bedo ni ka ng'wech owuok otieno, onge matatu materi ot, onge apiko. Kapo ni obila odinoni, mano ema koro iwinjo ni ng'ato olal go nono, ok oyud kama entiere. Maeri en CBD, chuny boma ma Nairobi. Mago gik migore nyamburko ma Nairobi. Aya, aha, ma chalo mana Tom Mboya Street kanene. Tom Mboya Street kanene ema ler kama kawuono. Opong' ga kendo odich ga ahinya. Kata kamano nyakwa Ramogi, Ramogi TV oikore mar miyi gimoro amora, saa moro amora ma gitimore, kendo kamoro amora ma gitimore. To en kwayo marwa ni meda bedo jomoko yudo thuolo mar mondo mi onegi e television kuom thuolo mokwongo. Koro gitimo ma ginyalo. Ka gidok e ot ni be nunena, be nunena. Ayaya. Moko tek, moko tek. Aha. Pod wan e chuny boma ma Nairobi, bathe komachielo, kar thieth ma Kenyatta ringo koni gi koni kaluwore gi jotuo mosebiro. Gin bende ging'eyo ni kamera ni kanyo. E kar thieth ma Kenyatta ging'eyo ni kamera nitie kendo ni gidhi achiel kachiel. Moko bende oting'o mabango mawacho ni gidwaro ratiro ne Rex Masai. Rex Masai en rawera mancho ochiel gi magina mowito ngimane. Gino ma bende aneno ka Edwin Sifuna wacho ni jatend piny pok okwa ng'uono kaluwore gi gik ma obila ncho timo. Aparo ni twak mosebedo kaachiel gi kwet mosekwedgo sirikal omiyo kawuono apisa mag obila otiyo mamuol. Ok girakore gi jopiny e yo moro manyalo hinyo jopiny. Gitimo atima mamuol kendo makare mar neno ni gibedo osiepe jopiny mana kaka jolweny nyocha nogolo ranyisi maler kane okuorgi e chuny boma mondo mi gitem kelo kwe. Ne ok gigo ng'ato, ne en aena jok makowre gi jopiny mos mos nyaka nobila kendo oyawo dho mach. Chuny boma chal mokwe. Gima ok inyal ng'eyo maber ahinya en ni to seche mag otieno wang' nochal nade. Ing'e ni nitiere jo ohala moko maywak ahinya, to moloyo jogo man go ohala mar video e boma ma Nairobi, nikech kindegi tuke moko dhi mbele mag Kosafa, tuke mag Euro. Ne jogo mohero tuke anyisou chon, Kenya kawuono ochwado Zimbabwe 2-0 kendo jotugo mag Gor Mahia kende emoloyo. Austin Odhiambo gi Benson Omala emolo Zimbabwe gonde ariyogo. Ubiro winjo mage weche mag tuke gi James Opondo seche mabirogo. Ne en mor marwa neno kaka jotugo mag klab mar Gor Mahia oting'o nying Kenya malo e tuke madhi nyime e piny Afrika ma milambo. Kaeto bende e kar thieth ma Kenyatta, ripot mwayudo en ni moko kuom jogo mikelo, moko kuomgi gin jotuo mapile, to moko kuomgi gin jogo mohinyore e ng'wech mane ringore koni gi kocha, ma samoro nonyon. Ing'e ni nitie gima iluongo ni stampede. Sama ng'wech owuok cha, samoro inyalo nyon ng'ato, gik machalo kamago. Koro apisa mag thieth bende nigi riekni kendo gilony ma gisesomo manyalo konyogi kedo gi gik machalo kamago mondo gin bende gine kaka weche nyalo dhi. Ka ok kamano, bang' thuolo machuok ahinya, wabiro bedo ka wagoni oriti mondo wadog e tije mamoko ka waikoni weche manyien. Mano bang' thuolo mar dakika madirom 4 kama, mondo wang'i ane ni to koro wachomo kama nade. Migori, ng'anyo ne pek. Waiyaki Way Nairobi, ng'anyo ne pek to dogo kwe Mombasa. Gima otimore Mombasa en ni nyamburko bende owang' moko, kendo jopiny ne temo yako mwandu kowuok e nyamburkogo. Moko naneno ka temo golo kata mana taya mar nyamburko, ka korka nyamburko osim, owe liel. Koro ing'e noso lwete to chuma wang'e to wuodho lwete. Jakuo ok oluoro chuma maliet. Ambulance mopogore opogore pod molo e kar dak mar Kenyatta National Hospital ka en ranyisi ni weche pod ok okwe maber. Nitie jok ma pod medo hinyore, moko bende igolo kowuok e osiptande mamoko to gikelogi. Nitiere moko mawuok e osiptande mamoko timiyo referral. Ka koro wadok achiel kachiel nyaka Mombasa, kaka gik mane otimore motelo e dala mar Mombasa, mano e kit ng'anyo mane nitiere e alwora ma Mombasa. Piche munenogo kwan mamalo mar oganda mane owuok oko Mombasa kane odhi e ng'anyo, giwacho ni giol gi telo mar Kenya Kwanza, singo manoketi ok chopi, gik mathoth mosetimore e pacho ka ma giwacho ni obalo gi chike kendo marocho ratiro mar oganda. Thieth ma Kenyatta National Hospital kendo nimar jotuo medo chopo ka chakre seche mag okinyi. Kaka asenyisou ni nitie jotuo migolo osiptande mamoko tikele kar thieth ma Kenyatta bang' kosetimnegi thieth mokwongo kata first aid, kaluwore gi bedo ni Kenyatta e kama jolony nitie ma timo gik mopogore opogore e weche mag thieth ma samoro ok nyal timo osiptande matindo. Ka nyaka sani gin gi ikruok makare. Kinyalo neno ikruok ma gin go, kar thieth maduong' ma Kenyatta ma bende ithiedhe oganda mohinyore kaachiel bende girwako jotuo mowuok e ute mag thieth mamoko. Magi duto medo biro ni kowuok e Ramogi TV achiel kachiel. En gino ma bende wasebedo kwakelonu chakre okinyi, kendo en mor marwa ni isebedo kodwa, iseyiero Ramogi TV kaka kanyono ma inyalo nene weche mang'eny manyien mopogore opogore. Kar thieth maduong' ma Kenyatta waseneno jok mohinyore kokel, waseneno kar thieth ma Kenyatta jotuo mohinyore mosekel kanyono. Mago mawuok e kar thieth maduong' ma Nairobi Hospital, kama bende thieth osebedo katimore chakre okinyi. Ineno ka jothieth orwako PPEs mag geng'ruok, gige geng'ruok mag thieth manyiso ni gin gi tich matek mokalo. Jotuo mapile, jotuo mawuok e pinje maoko Jotuo ma bende samoro oyudo hinyruok kaluwore gi weche mag ng'anyo to gi mamoko. Omiyo waketo wabet akicha e bombe duto ma pachoka kaachiel koda kuonde duto ma jotelo nyalo bedo ni lose mondo mi wang'e ni to biro chalo nade e seche mabiro go eko. Pod wan oko e pap, Walter Nyambaga ni oko, Chris Owino ni oko, jofwambo wa duto Eric Owenga to gi mamoko te, Ben Kirui kaachiel gi mamoko duto te. Nakuru kocha bende wan kod Marianne Nyambura ma bende biro kelonwa mago matimore kowuok e alwora ma Nakuru to gi mamoko. Miyo wasingo ni gimoro amora matimore motudore kod ng'anyo ok bi kalo mak wakelonu. Kadok e weche manowachi gi telo mar duond bura mar ODM, en ni kokalo kuom jagoro margi Edwin Sifuna, ne giwacho ni ok gimor gi kaka jatend piny ok osebedo kanyiso ni oneno malit kaluwore koda hinyruok kata thoe mosetimore e lwet obila. Giwacho ni ok gimor ni jatend piny pok okwa ng'uono jo Kenya kaluwore gi kaka obila osenego ji nyaka nyocha ne ng'anyo chakre. Bende ne giwacho ni jopiny kata rowere oseloso. Ber ka ng'ato winjo gima nyithinde wacho, mano en achiel kuom gigo ma giwacho. Kaachiel bende giwacho ni ODM ochung' gi Gen Z. Giwacho ni Gen Z paro ma giwachogo kata gik ma gidwarogo gin gik makare. Gin gik makare monego bed ni piny owacho chopo negi. Gen Z nche nogolo moko kuom weche mane giwacho ni sirikal ok luw chike mag doho. Gin tidwaro ni mondo giluw chike ma pacho ka. Ka doho ng'ado gimoro, sirikal time mopogore. Mago kaka Gen Z wacho. Koro nitiere gik mane gidwaro ni mondo okethi kaka apisi mar mikai mokwongo, mikai mar ariyo, mano mar jatend jotend migepe. Mago duto nche ni jatend piny owacho ni mago to koro ibiro golo oko. Mak mana niya, jogo magin rowere giwacho ni ok gidwa dhi romo gi jatelo e kar jot mare. Giwacho ni kama ginyalo romo en mana e mbui. Koro ka nitie ng'ama dwa romo kodgi, mondo rom kodgi e mbui. To bende gigolo chik niya, gidwaro ni kapok giromo, jogo duto mosendhi ma bende pod ok ong'e kuma nitie. Aneno ka ODM owacho ni nyaka sani osendhi dhano mohewo 50. Giwacho ni jogo mosendhi gobila ma pod ok ong'e kama nitie, gidwaro ni mondo we thuolo. Kapo ni twak moro amora nyalo bedo. Nyocha wawinjo ka jatend piny owacho ni sirikal mare ok bi yie wach mar dhi oganda kata nek ma aoyaye. Koro kuom mano wan gi geno ni kata jogo mosendhi kapo ni owegi thuolo to wegi kapod gingima mondo gidhi nyime gi kedo ne ratiro mag oganda kaka gisebedo ka gitimo. Thuolo mar katiba oyiene ng'ato ng'anyo. Ka in gi gimomiyo idwa ng'anyo, nitie kaka thuolo mar katiba oyie. Mak mana ni nitie kaka onego iluw. Igo lipot ne obila ni ibiro bago ng'anyo ma kama kama, to obila tich mare en miyi arita makare. Ma ka ok kamano to kawuono emwaneno ka obila miyo jopiny arita mopogore gi 1 2 3 mane dwa turo ute moko mag ohala ma bende noba gi iro malungo wang'. En ote mobironu maber mokalo kowuok e Ramogi TV. Pod wan ka, pod waikore mar keloni mathoth kowuok e chuny boma ma Nairobi, Migori, Homa Bay, Kisumu, Mombasa to gi kamoro amora ma ng'anyo nobede kaka Nakuru to gi mamoko. Omiyo akwayi ni mondo imed mana kete ka, pod wan ka, wago tach ka. Seche 24 Ramogi ok wasim gotieno, nochopo saa 6 ni wasime. Kochopo seche moko to bende koro injili ema koro iwinjo wende mag pako Nyasaye. Ka ok kamano, iluonga ni Milton Ochieng', pod wan kodi ka nyaka seche mabirogo. Erokamano ahinya kuom yiero Ramogi TV.